Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Nakupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Asante Viusasa? sana. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Weh, nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Higni 2 nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Chenro mar Injili Kalo biro iri e alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi Jokristo mag Anglican Diocese Mabondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma Mabondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiochieng'. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, hey, Timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musa jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, sa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso sa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni ng'enya the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogejo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chwo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi oduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kiny wanalimi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono koni tanyono koni. Ah, owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitarigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manumu. Sukari onge, ng'ich bende ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuonyra kodi nyathini ang'ara chwo. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil saa 2 gi dakika 15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Oyawre nyaka Ramogi Jwang' machiegni. Nonro mar gazet chako sani kaka urwako ni ka gik matimore e gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard ma bende omi pek odiochieng' ma kawuono. Antiere kae nyaka Ramogi Jwang' mondo mi koro wabed kod ng'eyo ni gazet kata koro ang' watime e yo machalo nade, ang' isome e yo machalo, walidhoni alidha ka ibed kod siso mano mar ng'eyo gigo mantiere iye kae. An nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar mokewo nyaka Chango to antiere kae gi wuod Uyoma. Akia Uyoma Katweng'a koso Daniel Ogeta lerna ne oganda odiochieng' ma kawuono. Oyawre kendo machiegni. Chiew nade? Achiewo maber. Anto an ja Uyoma. Uyoma, Uyoma cha en Kabudha, koso nitiere Katweng'a, koso Nitie Kabudha, nitie Katweng'a, to gi korwa but Uyoha kanyo, Uyoha village. Mano koro e thurwa. Koro en Uyoma ka. Wiya owil go lakini. Wiya owil go. Aya. Ramogi ka wantiere kod Jakatweng'a, mano James Opondo japicha, wantiere kod Jakabudha, mano ma bende iluongo ni Alex Obado, director, mano okinyi ma kawuono ka wang'e maber ni wadhi bedo kacha ka warange e kinde mopogore opogore. Kata kamano machiegni ahinya kawuono ka nitie weche mathoth ahinya mantie e gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Akwayo mondo mi wachak gi gazet ma bende in achiel kuom jogo mane oketo pachgi kendo nondiko e yo moro malach ahinya kuluwe ka untiere karu mar choko weche manyien ma wach mar Kawira Mwangaza. Omiye pek e ite mar 4 kod ite mar 5. Kata kamano mae gima ondik kar ka. Iwacho ni ero ma koro en impeachment survivor. Kaka entiere kar ka. Ineno ite ni mana mokwongo ka kama entiere. Ang'e nang'o warange kaeto bang'e sigana no wuon wuon to nitie ite mar 4 mana kama bende in achiel kuom jogo ma bende ochopo kar kanyo. Mano ka gindiko. Ineno kanyo kondike kanyo ero Daniel Ogeta inene yo machalo nade? Nitiere kanyo Mwangaza ochopo e nyim od burano mano mar Senate odiochieng' manyoro kendo koro otony. Koro gin naluwe matin to kendo aluwe ka koro orumo. Naluwe kochakre kanyo tich ariyo kendo to gi nyoro kanorumo. Sama koro ne ochopo akirikiki, kama koro ne nyaka koro ji go ombulu, senators ka go ombulu ma aneno ka nimiyo the governor chance mogik mar loso gi senators to gi ji. Aneno ka owacho gi dhoge mabutume ni kapo ni jogi ong'uonone to odhi riwo leaders ma gin godo e ground kucha mondo giti kanyakla. Kendo awinjo kokwaye nyoro ka ne koro ochopo akirikiki kendo ni kosekosone ng'ato ang'ata to mondo owene. To moloyo to nokwa senators ni mondo omiye second chance. Mapani ng'eni ng'ama omi second chance joma osewe mondo ka capture recapture ong'eyo. Koro second chance to koro ok onego bed ni waste. Koro ang'eyo ni kani koro kodok dala ni gini koro oduoke kendo survive mar ariyo. Omiyo iluongo ni twice lucky. Nyiso ni more than once osebet kikele ka inya paro 10 months ago gimoro November December ka nene kendo e mbele Senate gi same fate ni jogi ne nothiche oko ni koro as the oversighting body, not body but house, ne nyaka chopo wachno e mbele gi kendo ne girese. Kane chopo nyoro kendo yudo ka ne en about seven accounts mane giwacho ni gida impeach godo. Koro ka luwore gi senators ok ne gineno grounds ko. Yudo ka mokwongo ne nitie contempt of court, mano nitie contempt of county assembly, nitie misuse. Wacho ni kaka otiyo gi mwandu mag county. Then wacho ni nyaka ni kaka ne nitie yo moro kanyo yo thurgi kocha ma omiyo nying wuon pargi. To iwacho kendo ni ochayo leaders ma gitiyo godo kendo kucha. Mago gin kuom gik moko 7 mane omiyo obedo impeached e county ne kendo Senate norese mana matin to. Ka wang'iyo kaka jogo norese iyudo ka machiegni mapiyo piyo iyudo ka list chalo kama kuom misappropriation mane wacho ni tiyo gi gik county marach, tiyo gi mwandu county marach ne ji senators 19 noyie notiyo gi mwandu go marach, lakini ne gin 28 nowacho ni notiyo go maber. To kendo iyudo ka just kane pok jogo ogo kura, speaker nolero ni kapo ni one of the 7 nitiere accounts ma wachre ni ma senate oyudo ka en ground for impeachment to bodhi. Lakini kata kamano iyudo ka mago te onge mane ochopo threshold ma mane kaka notony. Koro naluwe matut nyaka kaka notony gik manowacho nyaka bang'e kane owuok kendo kanogo picha gi mor gi bathe kanyo oko mar the house yes od bura ma mane okelo report ma kamano ma ok ni the survivor. En e page en e ite mar 4 to gi ite mar 5. Kamano. Mamano bende kama sigana nitie nyakora mogi jwa ang'e ni ute fwambo mopogore opogore ondiko sigana no e yo ma opogore opogore kendo kawuono ang' wayudo thuolo mar rango ni kata obed gazet mar Standard, obed gazet mano mar People Daily girange e yo machalo nade. Ma sigana mantiere kar kae Daniel kendo nitiere wach momi pek e ite mar 7, ite mar 10, ite mar 12 kod mar 14 ma ochiw gi kar kae e gazet mar Daily Nation e ite mokwongo kar kae. Nitie sigana mantie kae giwacho ni State of the Nation kawuono ka jatend piny Kenya loso. Ang'e ni mano e kama entiere kar kae kendo ka ochiwo paro mopogore opogore weche chal mar wach e pacho kae. Penjo mantie maduong' iwacho ni will Ruto rise kata raise Kenyan soap. En ang'o mantie kar kanyo monya bedo kanyo ni geno mane ma jo Kenya obed godo e twak modhi bedo go kawuono. Iyudo ka mae e twak ne mokwongo modhi bet godo gi e bunge. Kendo gi sani iyudo ka nitie jo Kenya ng'eni wacho taxation. Nyaka sani ng'eni kapo ni dwaro ID manyien sirikal dwa ng'eyi to nyaka ichul 1000. To kidhale to 2000. Iyudo ka tax ni omedre mang'eny ahinya. Iyudo ka ji wacho ni koro haiwezi tumechoka. Mago nitie kanyo e mbui mar X. Lakini ji ng'iyo, ji expect security, ji mondo olos. Iyudo ka Lamu, Baringo, onge kwe. Ji gore, polise negre. Nyocha machiegni ka iyudo joma polise manoneg kane dhi gin exam mar KCPE. Iyudo ka adier ji rito mondo owinj kaka odhi loso wach security. Then kendo yudre kama tek kabisa. Iyudo ka kane pok oyiere ker ne oppose BBI. To sani odhi kewet gi maiden speech mare just before the bipartisan talks. Iyudo ka kete kama tek ahinya kabisa. Mama ang'e ni magi weche ma ji expect kuom moko mang'olose kaka osetiyo kuom higa achiel to gi agenda mare mar bottom up. Yes. Mane kama nitie kar kanyo koro mogi jwang' mano mipe kacha ite mano mar 7 ang'e ni ang'o nyalo nene ite mar 7 kanyo kama waneno Anne Waiguru bende nitiere kar kanyo ma koro irango ni gin gik mage ma osebedo kar kae ka iwacho ni duoko piny kata thiro wechego mago mag loch gwenge wanyamana nene kar kae achiel kachiel mago wechego mantiere kar ka ma expectations kata gigo migeno jatend piny dhi bedo kaloso odiochieng' ma kawuono bende omi pek kar kanyo ndike kanyo kod Roslyn Obala kod Samuel Owino. Roslyn Obala bende koro ondiko sigana mag jo counties gi ka koro iwacho kar kanyo ni Anne Waiguru kaachiel koda governors mamoko bende koro romo mondo mi girangi ni gin gik mage mantiere kar kacha monego bed ni irango okenge mosego mago mag loch gwenge dala. Iyudo ka sani gidhi rado gin Kericho koso kure? Apani gin Kericho. Yes. Iluongo ni Kerokok Lodge. Girado mondo gine kaka okenge ma gisegoyo kaka the 47 governors under caucus iluongo ni Council of Governors COG. Koro gin kanyo for 2 days mondo under the theme iluongo ni reflect, realign and renew. Ma mondo gine kaka gisetiyo for the last 1 year. Omiyo apani bang'e to gidhi ng'eyo the ways forward gin gima gise make steps forward to gi mage ma gise make backward then gidhi realign. Yes. Nyokoro mogi jwang' iyude kar kanyo kaachiel koda ka gik moko ma opogore opogore. Jood bura bende koro puodho. Iwacho ni MPs approve all envoys nominated by president. Mago jombetre mopogore opogore madhi e pinje maoko bende nitiere kar kacha. Ero senators bende koro dwaro kanyo mondo mi odhi choko jatend migawo mochung' ne wechego mag chwalo tije kata chenro mag sirkal e kuonde mopogore opogore mago tudruok mag migepe mopogore bende koro wacho mondo mi Moses Kuria odhi choko paro mantiere kar ka. Aneno Aaron Cheruiyot, Senator Samson Cherargei nitie kar kanyo. Koro en ang'o mantie kar ka? Iwacho ni en embarrassment ne jatend piny kata okelo wich kuot ne jatend piny Kenya. Mano be achiel kuom gigo ma inyalo wacho ni oromo golo ng'ato e apis. Ineno ka ofis ma Kuria nitiere godo nitie dwaro some sense of decorum. To lewe muma aneno kondiko ni lep en gimoro matin kendo onge kata chogo lakini onya wang'o kendo onya gero. To mar Kuria ni chal ni wang'o. Iyudo ka mae ok en the first time ma jogi wacho mondo impeache. Last time iyudo ka ne wuok tung' mosuo gi jofwambo. Wang' ni koro ka ne nitie impeachment debate mane nitie e bunge ni kendo niyudo ka nitie weche moko manondik e mbui mar X kanyo mane ok mor jogo. Kendo ka nomiyo paro opogre. Mano nyiso the divide mantie e sirikal nikech nitie joma neno ka gimo push agenda moro jogi be ok oyie gi wachno. Mano nyaka joma nie Kenya Kwanza wacho kamano. Yes, koro no expose the divide. Aya, nyakoro mogi jwang' mano ka nitie kar kanyo ng'e ng'iyude ne thuolo ma opogore opogore mano mar rango gik mantie kar ka. Ng'e ni ite mar 2 kod ite mar 3 nitie sigana maduong' ahinya ma koro nitiere kar kae. Iwacho ni en ang'o mosebedo kacha ka timore Eastleigh. Kendo iwacho ni dipo ni Eastleigh yudo mbi mane ong'eye godo machon bende ni duogo. Iwacho ni ma en Little Mogadishu mano kama nitiere oganda jo Somali mathoth ahinya mantiere buore Nairobi kar kae. Nyakoro mogi jwang' nyalo some mondo mi obed ane kod ng'eyo ni gin gik mage mantiere kar kanyo. Nitiere weche mag Climate Change Fund ma bende jo Kisumu tarik 16 tarik 17 ondike kar ka mondo urangane kaka udhi bedo ka udonjo e wechego mag public participation. Nyakoro mogi jwang' weche thoth ahinya kama gintiere kar ka to ang'e ni ang' wayudo ne thuolo mar rango iwacho ka ni ero koro gin gik mage ma wadhi bedo kae ka warango. Nitie sigana kae mondik kanyo ite mano mar 12. Kata kapok ochopo kanyo nitiere ite mar 10 ma koro nitiere ka jotelo ma bende koro ogeng'negi kotenore kod kuo mano mar penj. Mano iwacho ni pod en gik milieko ni kuo gi timore penj mar KCSE osechako kendo paro ma kamagi pod nitiere. E ite mar 10 kanyo momiyo sigana mapek. Iyudo ka nyoro ne principal mar Nyambaria High School, Nyambaria noyombo kendo perform last time. Principal en center manager mar Kisii. Oka jogo nondhiye iwacho ni nikech irregularities mag penj. Koro mathoth to pok ong'ere en mana ni nyabeto ni jogi ne en mpango mar kwalo penj. Ok awacho ni mano mana pacha, mano opinion na. Lakini wachre ni no ne ondhiye nikech giene mag kwalo mag irregularities mag exam. Ma gin gi nitie students ma bende nomaki, nitie students moko ariyo mawuok Nyambaria gi other school heads mawachre ni nitie kaka in a way gi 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 ginene mar kwalo penj kata gin standards mag exam go. Yes, ineno ka bathe kanyo bende iwacho ni school sirikal gitung' kocha matin ineno kawacho ni sirikal otamo school heads medo school, school fee bende. Iyudo ka en ga gima timre pile ka pile ni ka ji yawo ka ji chako term to principals osehero ga mondo gimed school fee but mano ka sirikal owang'o to otamogie. Cleophas. Haya, weche thoth nyaka romo gi jogo mantie kar ka. Koth chwe, jogo ma riembo nyamburko loruru dirishe, gik moko donjo e iye kanyo, koro kik ubed gi luoro. Iwacho ni ka koth chwe Nairobi, gik mathoth timore kar kanyo. To kata kamano kopogore gi mago, weche makuo mag piny nitie kar ka dan, ang'e ni ang' wamed mana luwogi. Iwacho ni komake to tiende nang'o? Dipo ni giyudo weche moko mantiere kar kanyo kaachiel koda ka weche mag medo omenda. Winnie Atieno bende ondiko sigana no ka. Mano wacho ni skunde ma opogore opogore kaachiel koda ka jotend skunde mano kama gintiere kar kae mondo mi warangane. Koro otamgi chenrogo mago mag medo omenda mag somo. Iwacho ni kama ne gintiere kanyo, skunde moko osebedo kacha ka keto e sikunde. Ineno kae mano 200,000 dang'. Skunde moko osebedo ka chajo omenda maromo kamagi. E sikunde mago mag piny owacho, nitie mag ji giwegi, nitie dwaro mane kata jonyuol osechako ng'ur ni nitie chal mar wach ni ginyalo bedo ni higa manyien skunde sekondar dhi bedo gi fee mamalo. Yeah, en luoro mantiere ga kendo sani kendo iyudo ka kendo gin mo right nikech iyudo ka taxes medre ji onego somi gik ma kamano timre to kata kamano iyudo ka ginyago mondo gimed school fee lakini sirikal owacho ni gidhi dong' at the capped rates machon mane gin approved ka ma onyisgi ni kik gitem mano ka gi CS Machogu mochung' ne education. Aya, nyakoromo gi jwang' sie ma kamago pod nitiere som gazet nitie tenda moko bende mantie kar ka ang' irange ane ite mar 12 kanyo nitie sigana machielo ma bende ang' warang kanyo nitie jok ma koro odong' ka onge kod udi ma gidage kuonde ma gininde pi oula medo donjo e kuonde mopogore opogore nyaka sani alwora mar Tana River nitie anyuola maromo 1,000 gi wiye ma bende koro sani onge kama gijote kaluwore kod koth mapek mamedo chwe. Mago bede sirkal kata bede migepe mopogore opogore bende medo mana chwalo kony. Ka moko nono odiochieng' manyoro ka nireso koket mana e yie ka giringo mana kanyo e alwora nimar pi odonjo nyaka e miere. Iyudo ka koth for odiochienge mokalo osebet ka chwe mang'eny ahinya kabisa. Kendo iyudo ka kuonde ma gin flat kaka ang'e ni Nyando ka Tana River gini be gin flat iyudo ka wachre ni ji 1,710 kaluwore gi Red Cross gin joma onego bed ni ikonyo mondo like ireso to koth pod medo chwe ji pod medo bedo iyudo ka jomoko onge udi udigi kethre yore kethre gi gik ma kamago kendo ineno ka mago bende ketho kendo miyo ni havoc ya ma kethruok mang'eny mang'eny nitiere nyaka Kaluo ineno ka Rachuonyo gini nitiere kanyo Kisumu nitiere Nyakach magi to gi Baringo Baringo be ing'e ni diere ma koth chwe kamano kamae to kuonde moko jabedo ga ji bedo ga distress nikech iyudo ka koth chwe mang'eny to en flat koro homes moko bedo ga swept away yeah. Aya, koro mondo jwang' ni saa medo mana ringo kar ka to koro ang' warang ane ite mar 14 kae nitiere sigana ma bende ondik kar ka kod Angela Okech. Iwacho ni sani en mane ma koro machalo net. Yes, sani net manyien, net manyasani manigi teko mar bet 2 more months mopogore gi net manyachon cha. Ma maniwacho ni kendo ibedo chocho ni mano ema koro konyo kedo gi tuo mar malaria kabisa. Yes. To en tuo mar malaria ma bende iwacho kaka kaluwore gi nonro mawuok kuom riwruogno mano mochung' ne rango weche mag thieth e piny mangima WHO. Oganda maromo 12,000 owito ngimagi kaluwore kod tuo makama. Ma nyalo bedo okang' mogo mano mar neno ni oduoke piny ahinya e gwengewa ma Kaluo iwacho ni kanyo mothoth ahinya kata gwenge mantiere kod nembe ma bende nyalo bedo ni suna gi nyalo bedo ka nyuolre. Mineno kata ka idhi ka dala kiduogo gi penjo ni kia dala iyudo ka ipenji ni in gi malaria iwuotho Kaluo. Nikech ong'ere ni Western gi Nyanza mantie but river but water bodies nigi gine mar malaria mang'eny. Koro Mae ma mana okang' mar duoko thoye mabet ga koya ka wuok kuom malaria piny. Aya, nyakoro moge jwang' entiere kar kae wacho ni the new dual active ingredients. Wacho ni dual AI. Mano kama entie. Ok en artificial intelligence, en active ingredients. Mano kama entie kar ka. Insecticide treated net. Mano mantie ma koro bende onego mi chak ke kuonde mopogore opogore ma bende ibone kanyo ni ere kaka odhi bedo kar kacha. Iwacho ni the Global Fund bende koro owacho ni onego bed ni ichak chwale ne oganda mondo mi onene kaka inyalo duok kwan no chien. Daniel, ang'e ni nitie sigana mathoth ahinya mantie e gazet mar Daily Nation. Wadarango ite mokwongo mar The Standard kod ite mokwongo mano mar People Daily. To kata kamano, kona ni gima timore e cartoon kae ite mar 17. E ite mar 17 kanyo ema nitiere kanyo. Wacho ni Senate nitie gimoro matimore ka, akia ni ng'ato owuok e podium koso donjo gi mzinga, akia ni kanye. Waranga ne e ite mar 17 mano kama nitie kanyo ni the Senate. Paro mane minya neno kar kanyo. Kwara Moge Jwang' bende ang'e ni nyalo yudo thuolo mondo mi one ane gino ma bende walose sani ite mar 17. Ineno ka ng'ama chalo speaker omako dhoge. Ma ineno ka en wach matek kabisa, iyudo ka omake gi buok. To ng'ato bende machalo Kuria bende chalo ma odonjo e Senate gi ginene, nitie kaka gik moko wuore kama chalo dhoot koso dirisha wuore kendo ofuyo kodonjo. Ma luwore gi kaka kaka inene, but kineno pichni moting'o koni gi chal na jok moko manie sirikal. Iyudo ka koro keto kama iyudo ka ng'ato komako dhoge kama nyiso ni en kama tek. Mano tension. Ma kata obedo face gi decision matek kabisa. Ma jomoko kanyo kobuok, jomoko be Moting'o mesa no chalo Cherargei. To manie bathe no bende Aaron Cheruiyot. To modonjo no. Speaker ne kata modonjo no be chalo Moses Kuria. Odonjo gi mzinga. Magi migone ka jatend piny Kenya obiro. Odonjo gi jatend piny fuyo. obiro. Moko miluongo 15, en ga 21. Aya. Kwa vishindo. Nyokora Moge Jwang' inene nang'o? Konwa. SMS line en 2 3 6 0 0. Pod wantiere kar kae. Waranga ne ite mokwongo. Gazet mano mar People Daily kod gazet mar The Standard ma pod nitiere kar ka. Ng'eni ang' wayud thuolo mar somo gazet mar Daily Nation mathoth e kinde mabiro. Ka koro ang' wanyalo yudo ane gazet machielo mantiere mbele kanyo mondo mi ang' koro kwatieko to wabedo koro e yo makare. Mano koro wadhi bedo e yo makare ka wan gi gazet mar The Standard kar kanyo achiel kachiel mondo ane ni ite mokwongo no ni ochal nade. Mano kama entiere kar kacha. Ero. Exam queries. As top teachers thrown out. Mano machal gi mantie Nyambaria cha. Mano emomiyo pek kar ka kod wechego mago mag pogruok e camp mano mar jatend piny Kenya kod joge mano mantie kar kacha kaachiel koda ka gik ma Ruto onego bed ni mulo e twak mare odiochieng' ma kawuono. Wach mantie kar kanyo Dan minya neno ite mokwongo. Ineno ka Standard omiyo pek irregularities mantiere exam. Sani ji timo KCSE ma kane exam heads kaka ma Nyambaria gi skunde moko ka kano ndhigi ma ogol gi iluongo ni ogol gi kano ndhigi police over irregularities to mano nomiyo nikech exam en gima duong'. Penj ni education is a key to success. Koro iwachre ni education ema en ga equalizer. Koro kaluwore gi standard ma gima duong' nikech iyudo ka o affect ji mang'eny. O affect the future kata destiny mar nyithindo mang'eny. Emomiyo ne gimiye pek kamano. But iyudo ka content en same, koro ni koro en fwambo kaka jomoko ndike, kaka jomoko ndike mopogre. But king'iyo kidonjo Nyambaria kendo giwacho history mar Nyambaria ni ng'ani ne last time noyombo Kisii ma nobuogo buoga ji, wacho ni nobuogo buoga ji. To wang'ni kane en center manager kendo nyoro nono ndhiye ka luwore gi regrets mane nitie godo go. Koro mago nitie kanyo gi kaka jopenj joma jogo ma gin mochung' ne penj gi wacho ni ok gibo yie kuo moro amora e penj matime sani ni. Yes. Mane pek, mane gima Standard omiyo pek e penj e penj tu margi. Aya, nitie machielo ka ite mar 8 higni osekalo mathoth ahinya. Are higa mar 2018 mano ne Mei. Ang'e ni wantiere mana od fwambo ka wapuonjore weche mag fwambo. Ang'e mano ok wadonjo ka weche mag internship tiwinjo ni Solai Dam ero onego ji mathoth ahinya. Nini gino naneno ka jomoko ochiewo oyudo ka gisetho. Nikech gicha obiro gi teko momo. Yudo ka gin gionge piny ka. Koro ne en wach mit ahinya ka iyudo ka diere ka ne pod apuonjra an intern. Ma koro nyoro kanochopo to jogo no reach out of court settlement ma nitie joma nohinyre gi joma notho iyudo ka nomi pesa mopogore opogore. Iwacho ni joma nitie joma omi 800,000 to gi joma omi 1.2 million. But ne en wach mit ahinya kiyudo ka dam nomuoch. So that dam nitie Nakuru. Koro ka nomuoch to gi pika te no noywero kodhi piny kamae. Ng'ata ng'ata mane nitie on the way either no move kata nonego kata nohinyo. Iwacho ni sani nyaka romo gi jwang' kisomo ite mar 8 idhi bedo ane kod thuolo mar ng'eyo ka koro iwacho ni nitie jogo madhi yudo 1.2 million ka jomoko bende dhi yudo mago nyithindo matindo dhi yudo 800,000 mano kama gintiere kar kacha ang' wayud mathoth bende kotenore kod wechegi ma koro iwacho ni nyaka sani nyaka romo gi jwang' mago kind weg yawo ma kamano kod jogo ma bende nitie kacha mano mako bura ma kamano mano Kenya Human Rights Commission mano mantie kar kanyo mana anyuola maromo 29 nyaka romo gi jwang' nitiere gik mathoth ahinya mapod nitie kar ka piny mar gazet mar The Standard nitie harassment ka koro iwacho ni kanyo jood bura bende koro owuok tung' moso kod KRA kuom gino ma gitimo e airport ka giseto mokalo ahinya. Sani kiwuok kata idhi e piny Netherlands kacha kitieko tiegruok mari kacha kiduogo kiting'o gik moko e ofuki iseti malong'o mondo mi irang ni ng'ani to ting'o ang'o kokalo 75,000 Ichulo chulo tax. Ichulo kata gidong' ka. Kata gidong' kode. Iyudo ka koro gino keto ji kama tek ahinya nikech iyudo ka samoro igombo duogo dala isesomo maybe iyudo scholarship koro iduogo. In nitie gima iluongo ni koro souvenir. Gima ibo paro gima ne itimo Netherlands. Samoro iting'o na buge, samoro electronics. Kichopo kata to ikalo 75,000 to chuno nyaka koro either ichul tax no kata gidong' kode. Lit ahinya. Nyakoro mondo ijwang' som gazet mar The Standard ibed kod ng'eyo toke kanyo nitie tuke ma obag kuonde mopogore opogore ero Man City kod Leipzig koro donjo e round of 16 watieko gazet to warang gazet mar People Daily gazet mar People Daily dan ang'e ni waonge kode ka chieng' wantiere kode e yor mbui ka wanyalo mana nene kar kae kamae kaka entiere to koro ang' wayud ane neno ite mantiere piny kar kae ma ite mokwongo kendo gino mantiere ka ang'e ni ang' wa ero macha celebrating freedom fighters ma gik motimore nyoro bure Nairobi ka ang'e ni ang' wayud thuolo mar nene kata e ite machielo mano ite mar 4 ma gima nitie kar kae wacho ni jatend Azimio la Umoja Raila Odinga bende koro oromo kod kwethno mano mag jok manokedo mano ne loch ma pacho ka kawuok e lwet jowagunda kendo kamano e kaka bende omiyo pek kar kanyo kiwacho ni koro en kumachielo bende minene buk moro ma bende gintiere godo ma bende ne giyawo wacho ni the betrayal of my Mau Mau freedom fighters in Nairobi ero mano chenro manotim odiochieng' manyoro kata kamano nitiere sigana ma pod nitiere e wiye kanyo mano mano ba kanyo odiochieng' manyoro Iyudo ka gigi en mana ni koro iwacho ni ka wadok tuk kocha to wan owete. Koro kaka kaka konene koni opogre. Koro ka ineno ka PD omiyo expectations gima ker mar piny dhi wacho kawuono. Gipenjre ni ang'o ma ji expect. Mana kaka nanyisi ni security ja mondo olose e kwe gi taxation mang'eny ni kendo oyudre kama tek kabisa nikech iyudo ka kane pok oyiere ker no oppose BBI. Sani kendo oloso kapok nitie bipartisan talks mabende dhi mbele ma bende dwa mondo okel ji kamoro achiel gik ma kamago. Koro neno magi te ema ang' jatend piny ka biro iyudo ka kendo malo mar People Daily no okete Kawira Mwangaza. Iyudo ka ne oketo iluongo ni a spirited fight mondo mi o save the job. Ne ochopo akirikiki ma koro joma ne nya konye ne gin mana ji miluongo ni senators ji 77 ji 47 ma nyoro kendo kane givoto ne gikonye ma kendo sani en senator but kata mana wacho ni gik ma osekel e mbele nego nokwa ni mondo ji mondo owene ma apart from weruok manokwayo no nokwayo ni mondo ji mondo forgive to kata nowacho ni kendo kapo ni owene chance mar ariyo no to kendo odhi unite ji kendo odhi tiyo kamiyo. Mano e gima omi pek e pipo mar e pipo dairy kawuono. Aya, nyakoro mag jang soma ni bed kod ng'eyo gigo mobedo kata katimo Daniel Ogeta. Erokamano ahinya. Kaka ono iluongo weche Cleophas- mopogore opogore wach mari mogik nyabedo mane. Nis na motimo penj. Iluonge Mano ni penj mar KCSE. KCSE. Kamano. Homa Bay kucha iluonge ni Baina Masewe. Kendo en St. Bakita Girls man Homa Bay. Akwayo na hayo maber. E skul ma St. Bakita. St. Bakita. To kata kamano last time nawacho 95 kar 59. Akwayo mos ahinya. Aneno ka wuod wuora Brian Opiata. Nowuok koda tung' mosuore ka dholuo bagi nade. Mos. Aya, kata kamano erokamano ahinya kendo maber weche ma kawuono kidhi luwo weche mopogore opogore mano ka in kanyo e gazet mano mar Daily Nation odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Joana kelo chenro ma kawuono e chenro mar Upiny anyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Chango nantiere kae kod wuod Uyoma makia dalagi owacho ni Kabudha Katweng'a mago to kwargi mathoth to pod nitiere kete mana kar ka Sharon Ong'awo donjo kae kod twak mano mokwongo ka warango chal mar weche mag limbe pacho ka inyalo jiwe e yo machalo nade oriti masani. Next on Shambhala Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face. Say it to my face. But you know I don't have any land to sell. They can't take the bombs. What are you doing here? Or a boy, even. You know, consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. We'll die alone. The church is broke. I'm not. Shambhala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chuth. Yie ni chako mine nikech mine ma pitho. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidino duong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mogejwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni ng'enya the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogejo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P4 Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema adhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandason, Tabule, Mbilia Bel, Johnny Junior kod mamoko riwore to mana e tie dero. Kawapanjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Riwri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana e tie dero. Ngeso ka ngeso, sa apar odhiambo, mana e Ramogi TV. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo hidho. Bende ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre sa 2:30 nyaka sa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'awo. Chieng' tich ang'wen chakre sa 2:30 nyaka sa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Unaona ni how much iko hapo juu? 1,100. 1,100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? Star 487, then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na Asante ndio hiyo sana. matokeo. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nyakwar Mgajwang' dakika en 14 tok sa 1 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni ma en chenro mano mar Rupinya machiegni mar mondo mi wabed gi twak. Okinyi ma kawuono Nyakwar Mgajwang' ber kwa twagi ahinya ahinya kaluwore kod dwaro mano mar piny owacho mar choko osuru e migepe mopogore opogore. Wach mabende osebedo kata mana katimore kinde thuolo mano mar jumbe 2 mosekalo. En kaluwore kod dwaro mano mar KRA mano duol mochung' ne weche mag choko osuru e pacho ka mano mar yaro bedegi kaka ginyalo choko osuru. Ne gichiwo milome ne oganda ma pacho kaende ahinya ahinya ma bende wuok gi mwandu kawuok e pinje moko maoko kabiro godo e paw ndeke mano ma pacho ka ni mwandu ma bende gibiro bedo ka ginyiewo Mano mokalo siling $500 ma bende sani en siling 75,000 e pacho ka nyaka gichul ne osuru. Wach ma kamano nwaneno kata mana e paw ndeke mano mar JKIA chieng' tich ang'wen mano mar juma mokalo ka mwandu mopogore opogore mago mokadho siling 75,000 ma bende oganda ma pacho ka nadonjo godo ni ikawo negi osuru. Kaluwore kod KRA e kind thuolo mano mar dweche 4 nyakwar Mgajuang'a chakre dwe mar 7, dwe mar 8 kanyakla kod dwe mano mar 9 gisechoko omenda maromo siling milion 51 mane osuru e mwandu mopogore opogore e paw ndeke mano ma JKIA. Omiyo kiny ma kawuono ber mar mondo mi wago mbaka. Bende okang' ma kamaendi samoro thiro limbe e pacho ka. Wagone mbaka kotenore kod bero weche mag limbe e pacho ka. Nitiere kod welo, kapok anyisi welo mantiere godo aparni mana sigana ma bende jafwambo marwa Chris Awino ni otimo. Wawinjano monde. E paw ndeke maduong' ma JKIA e buore Nairobi, waromo kod jawuoth moro mawuok e pinje jowagunda kaluwo chenro mag goyo kogno mwandu mage. Let us cross for privacy. Mae en chik ma pile ka pile e paw ndeke kinde moro amora ma ng'ato olor kowuok e pinje ma oko. Kata kamano, jalni nenore ng'at man kod ywaruok kod apisas mag duol mochung' ne choko osuru KRA ewi mwandu mage. Or you declare the values and then I'll compute the taxes for you. Not a problem. Okay. Bang' chopo machiegni, wayudo ni lak nyang' mar chik manyien mar KRA ewi juogo osuru mwandu mabiro pacho kae ma nengogi ohewo 75,000 ema omako jalno. Mabiro kaluwore gi simbe ong'we yamo 5 kido mag iPhone mane jalni oting'o. Mae en achiel kuom buche mosebedo kagoyo duol mar KRA kuom thung'o jowuoth kod welo mabiro pacho kae gi osuru manyien e paw ndeke ma JKIA. Jopiny osebedo karodho duol mar KRA e yore mag tudruok manyasani ewi okang' ma kamano ma giwacho ni dhi mayo piny Kenya welo mathoth. Kata kamano, duol mar KRA wacho ni chik mar juogo mwandu ma jowuoth obirogo pacho kae ma nengogi ohewo 75,000 ok en chik manyien. So the law has been there, ECMA has been there since 2004. That value has been there. In actually, previously, the value was $300. It went up to $500. And one of the things we are saying is we appreciate that the value is quite low now, so it cuts off a lot of purchases. Kaluwore kodgi, chik ma kamae ne opuodh kod pinje duto mag Afrika ma Ugwe e higa mar 2004. I think I need to clarify, it is being enforced in other countries. Yes, it is being enforced in other countries. I think for Kenya, probably we're a bit more diligent. And you see, for us, we are, as I said before, it's not just about revenue. It's not just about revenue. It's more of, actually, the bigger element is the protection of the borders and our society. We need to make sure Kenyans are protected, you know. Po nono ni chikni osebedo chakre higa mar 2004, en ang'o momiyo koro eka KRA kete e tim? Duol mar KRA wacho ne gikawo okang' mar kaso chik ma kamano kaluwore gi kwan mathoth mag mwandu ma nengogi korgi lach manyocha osebedo kachopo pacho kae dweche buora mokalo. So it's not a new law. It's been there. We've actually been implementing it all along. But what has happened is in the last one quarter, so July to September and basically even October, we've noticed an influx of high-value items coming in. So passengers coming in with 5 iPhones, 10 iPhones, 15, you know. Duol mar KRA bende oyango moko kuom mwandu mag machienglo mag weche hera magisemako kowuok kuom jowuoth e paw ndeke ma JKIA. Duol mochung' ne choko osuru KRA wacho ni chik mar juogo mwandu ma jawuoth moro amora obirogo pacho kae ma nengone ohewo shillings 75,000 en chik mane oketo e tim e higa mar 2004 kod pinje duto mag Afrika ma Ugwe. Chris Owino, Ramogi TV, JKIA, Nairobi. Nyakwar Mgajwang' mane thoro wach ma bende odwaro loso okinyi ma kawuono sigana ma bende nochiwnwa kanyo kod Chris Owino. Penjo ma bende oganda pod medo penjore ni nang'o meni koro KRA ok ochako rido okenge ka bende chik ma kamano oket e higa mano mar 2004. Kanyalo paro ni chik ma kamano osebedo kuom thuolo mano mar higni 19. Kata kamano, jood bura jopiny ywak matamre gi nono ka bende gidwaro mar mondo mi KRA bende koro omed omenda ma kamano kawuok siling dola mano 500 nyaka dola 1000. Mago mwandu ma bende oganda ma pacho kende ka donjo godo, bed jowagunda kata mana oganda ma pacho kende modhi e pinje maoko, ka giduogo e pacho ka, ka gintiere gi mwandu ma ginyiewo mohewo siling 55,000, nego bed ni ok kawnegi osuru. Omed omenda ma kamano nyaka siling milion 1.5. Wach ma kamano inene nade? Ioronwa ote, namba mar ote en 23600. Mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod Citizen Digital aneno ka wantiere achiel kachiel. Inyalo oronwa ote ma kamago mar mondo mi wasom kwadhi nyime gi chenro ma kama. Okinyi ma kawuono antiere kod welo. Welo mantiere godo gin welo mantiere sekta mano mar weche mag limbe e pacho ka. Mokwongo antiere ka gi Kevin Owino, jatelo mano mar Keitan Safaris. Arwaki ni machiegni. Erokamano ahinya, ago erokamano kuom rwaka e chenro ni. Thuolo mar moso oganda okinyi ma kawuono. Amosou te, an Kevin Owino, an e jatend Keitan Safaris, ma en kampuni ma tiyo gi tours and travel e Nairobi kae. Watero ji kuonde mopogore opogore, kuonde mantiere gi chwech mabeyo beyo, to gi kuonde ma ji onyango. Erokamano. Erokamano ahinya. Geno mara ni biro bedo kinyisowa po nono ni okang' ma bende koro sirikal osebedo ka kawo mano mar yaro bedegi mar choko osuru. Samoro thiro kata mana weche limbe kaka jala mantiere sekta mar weche limbe. Nyakwar Mgajwang' kopogore gi Kevin, bende antiere gi wendo e kaunti mano ma Mombasa ma bende tudre kodwa achiel kachiel mano kokalo e yor lony ma nyasani. Wamanye mar mondo mi otudre kodwa, wantiere gi achiedh nade ma koni kod kocha. Nyinge Julius Owino, jata tije mano mar duol mong'ere kaka Kenya Tourist Coast Association. Ka watudre kode, en bende biro bedo konyisowa pache kaluwore kod thor wach ma bende wantiere godo. Kevin, achak kodi. Kaka jal mantiere sekta mano mar weche limbe, ineno kaka KRA osebedo kaka osuru. To wach chik ma kama ne en mar higa mar 2004, mano mar East African Community Custom Management. Penjo maduong' ma bende oganda penjo. Nang'o mino ka koro gichako ride? Kata kamano iwinjo kanyo Lilian Nyawanda ma bende en achiel kuom apisa mano ka KRA wacho ni influx of goods, medruok mag mwandu ma bende inyiewo kawuok e pinje maoko medore e pacho ka, emomiyo ne gikawo osuru ma kamano. Awinjo na pachi kotenore kod mano. Mokwongo wawach ni choko osuru ok en gima rach, en gima ber nikech odhi miyo wanyalo bedo gi dongruok e piny. Lakini bende onego otime gi e yo makare, e yo ma ok dhi miyo welo neno ka gima warido negi sana mondo ka gitemo donjo e pinywa. Airport mar JKIA en kaka dhoot ma pinywa. Koro welo moro amora ma biro e piny onego wa treat e gi decorum, onego wadhi mos. Kik wa ketgi e weche mang'eny ma biro miyo gi nyis jomoko ni kik idhi Kenya nikech Maka kaluwore kod in mos kuom ng'adi, kaluwore kod in neno ok gibed treated gi decorum kaka iwacho. Yeah, nikech ka sani ka wang'iyo dollar, dollar rate oseidho sana. Chon dollar 100 to 100 shillings, $1. Kata ne en kata ne buo 100, Buo higa mar 100. 2004 ne en mana 79. Yeah. Manyiso ni ndalogo gima nengone chopo dola 500 ne en gima duong' sana. Lakini sani kaka dola value ne oidho ni malo, onego gimed nengono kaka iwacho 1.2 million mondo nikech gimoro kaka simu achiel matin dhi chopo amount no. Kuom ranyisi nineno kata mana achiel kuom jogo eko mabende natimo limbe pacho ka, mano ma wuok e pinje maoko, jawagunda moro. Nineno simbe rang'iny mar iPhone ma bende noting'o. To iPhone ok en mana simu okalo ka, moko en mana siling 100 gi wiye, ahinya ahinya iPhone 14. Achiel kende romo dhi kalo threshold no. To nitie joma ng'eny mabiro Kenya, jomoko biro gi gifts gikelo ne nyithindgi. Nitie joma nigi nyithindo koni, nitie joma be biro product development, nitie joma biro timo research. Ibiro gi laptop ni manyien madhi almost 200,000, koro inyisi ni nyaka ichul osuru ewi laptop no. Ber ka wakawo osuru, lakini wadhi mos mondo kik waketh nying pinywa maberni. Kotenore kod mano, akia ni kaka Keitan Safaris bende useneno kata mana jogwe koso un udil mana gi customers mawuok kanye? Dibed e pacho ka, mawuok e pinje maoko? Nikech kata mana jo Kenya mo, kata mana mago mawuok e pinje maoko kende, jowagunda. Awach ni kata mana ka an Sharon Ong'adhi kata mana e piny Dubai, to kaduogo tanyiewo kata mana mwandu moko mohewo siling 75,000, mano $500, nyaka kaw osuru kuoma. Bedo ka thiro kata mana weche motenore kod limbe pacho ka? Thiro weche limbe, nikech iyudo ka koro ng'ato bro ng'iyo, bro kete balance ni adwa ni adhi e piny moro, adwa dhi limbe, lakini kadwa dhi to what is the reception? Abo chopo nade? Kachopo kacha, gik madwa nating' gi be gibro yie ni mondo adonj kodgi, koso gibro keto, gibro medo na nengo ewi safar mapango? Wach ni ipango ni dhi Masai Mara, to in ipangori gi dola 2,000, awach for example, lakini kichopo e port of entry to nyaka ichul kendo osuru moro ma ok ni ipangone. Koro budget ni dhi bedo curtailed, manyiso ni koro spending limit mari odok piny. Koso wang'iye gi wang' machielo, nikech oganda mamoko nyalo neno ni wathiero mago weche mag limba ahinya nyaka wuok e pinje maoko, nikech ka nanyiewo mwandu tabiro godo pacho ka, nyaka kaw kuoma osuru, to osuru ma kamano samoro konyo, samoro bende iwacho ni piny Kenya samoro wadhiero dwaro mar buy Kenya, build Kenya, nyieuru mwandu kowuok e pacho ka, mok ni kowuok e pinje maoko. Mano ber, lakini ing'e ni Kenya ok wan ok wa produce gik mang'eny. Yeah, gik moko kaka simbe sani e kaka wachako, ema wachako discussion mar chako produce gik Simu. machal kamago. Nitie gik ma ok wanyal produce. Yeah, kata wanyalo, lakini podi pok wachopo kama wa produce. To manyiso ni nyaka gia e pinje maoko. To ka en ng'at ma o travel go nikech o travel go nikech en gima odwa tiyo godo, en gi hitaji kode. Koro to nengo mar dola ema odhi malo since 20 2004, wacho ni 2004. Ne en siling mia mano ne e higa mar 2004. Dola kipimo gi nengo mar siling e pacho ka ne en 79. Mago higni almost 19. 19. Koro the same amount. Kaka dola medo idho, to be nengo ni be onego omede, nikech koro bech gik moko be ni malo ma ji ng'iewo gi dola. Kotenore kod bero limbe e pacho ka, nitiere kaka nyadendi mano Lilian Nyawanda en commissioner mar KRA mochung' ne weche mag customs kanyakla kod border control, kaka inyalo ga tong' mano ma pacho ka kanyakla kod pinje mamoko. Owacho ni kata mana pinje mamoko mopogore kata mana gi mar Kenya bende osebed kijuogi osuru, mok en wach mawendo. To ineno kata mana moko kuom jowagunda kana gitimo limbe pacho ka, ahinya ahinya e tipo mabende nwanyiso nyakwar Mgejwang' mar chieng' tich ang'wen juma mokalo, gintiere koda buok nikech giwacho ni samoro nok ging'eyo ni neno jal ma bende oting'o simbe kanyo, moko bende noting'o to nowach ni toys mopogore opogore bende ni neno gi kanyo nyakwar Mgejwang', en buok ma bende giyudo. Akia ni kotenore kod mano, ng'ato neno ni aa we koro adhi kata mana e piny Tanzania, e piny Uganda mar mondo mi ater mwandu kono. Akia ni piny Uganda gi Tanzania bende tiyo kode, nikech wantiere gi gimoro, chik mong'ere kaka East African Community Custom Management Act mar higa mar 2004, manyiso ni mwandu mohewo siling dola mia Mia abich abich, yeah. nyaka ochulnegi osuru. Pinje moko go be kawo osuru no, lakini the way ma gikawe ema mata. Ing'e ka ng'ato orwaki e ode, to kaka oyawni dhoot, kaka onyisi ni karibu, bro determine kaka ibro feel seche ma idonjo e ode no. Koro ka gini be osebedo kotimore, ndio, ok watamre, nikech since 2004 gisebedo ka gikawo osuru no. To ok onge time ma wasebedo gi news machal kamae ma koro nitiere chal ka gima nitie chaos e airport e wach osuru ni. Lakini sani ema waneno gini manyiso ni gisebedo ka gikawo osuru no, but in a way that ok frustrate joma biro limbe e pinywa ka. Wang'e na mana kaka luwore kod dwaro mano mar KRA, mano mar choko osuru nyakwar Mgajwang'a e kinde thuolo mano mar dweche 4 kaka nesenyise, gisechoko osuru madirom siling milion 51 mage mwandu mopogore opogore ma bende idonjo godo e piny Kenya mane paw ndeke chakre dwe mar 7 nyaka dwe mar 10 mano mabende wantiere. Gisechoko siling milion 51 mana ka keto nigo e yo machuok ang'injnigo e dwe mar 7 kaluwore kod mwandu mana kaka nasenyisi cap rate mantiere kacha kidonjo gi mwandu ma ohewo siling 75,000 nyaka juogi osuru. E dwe mar 7 kaluwore kod mwandu madonjo e piny Kenya, KRA nochoko siling milion 8.1. E dwe mar 8 ne gichoko siling milion 9.4. E dwe mar 9 nyakwar Mgajwang' KRA nochoko omenda maromo siling milion 14, ka e dwe mar 10 ne gichoko siling milion 19.5 duto te e customs kacha. Mwandu ma bende donje pacho ka mana mohewo siling 75,000. Odiochieng' manyoro naneno ka Commissioner General mano ka duol mar KRA nochopo e nyim committee mano mar weche mag omenda e pacho ka. Ka koro jood bura e pacho ka endi Kevin. Gidwaro mar mondo mi otim revision mano mar chik manoket e higa mar 2004 mar mondo mi mwandu ma bende idonjo godo kawuok e pinje maoko kidonjo godo e pacho ka owuok kawuok siling 75,000 nyaka siling milion 1.5 ma bende koro jood bura dwaro ni mwandu madirom siling milion 1.5 ma bende idonjogo ema onego bed ni ijuogo e osuru. Akia ni mano nyalo bero weche limbe, in inene nade? Nikech bende KRA wacho ni ok ginyal mana loko chik ma kamano ka pinje mamoko mag Afrika ma ugwe ok otimo lokruok. Aneno ni wachno biro bero limbe e piny ka nikech kaka wacho bech gik moko sani oidho. Simu mane inyalo ng'iewo higni 8 mokadho mar siling for example mar 50,000 sani beche ni malo, ibo kawe gi 75,000 ma wawachono. Koro mondo wa mi ji freedom ma ginyalo biro gi gik ma gidwa biro go kaka kata visitors ma Kenya, jo Kenya mabiro maduogo Kenya ka giting'o ne nyithindgi gifts, wach ni ng'iewo ne nyathini iPhone, otieko klas 8, en gi nyithindo 2 gitieko klas 8 kata nyithindo 3, tidwa kelo negi simbe mag iPhone koya oko, to onego med amount no kochopo 1.3 million to bro bedo at least fair. Yeah, koro aneno ni mano nyalo bero limbe e Kenya ka. Erokamano ahinya Kevin. Kok manyo koro Mgajwang' bende anyisi ni kopogore gi Kevin Owino jatelo mano mar Kitan Safaris. Bende antiere gi wendo machielo achiel kachiel e gwenge mag okadho wadh nam chumbi, Julius Owino ma bende en jata tije mano mar duola mong'ere kaka Kenya Tourist Coast Association. Kinyalo mana winja Julius, amosi ni misawa, gwenge mag Mombasa ochiewo machal nade? Erokamano, Mombasa ochiewo maber. An iluonga ni Julius Owino, atiyo gi duol mar limbe miluongo ni Kenya Coast Tourist Association, en regional umbrella body mar tourism coast region. Kaluwore gi wach matimore sani mar KRA, gima timore sani ok ber. Kendo kaka wan jomochung' ni watalii kata weche limbe, weche matimorego ketho image mar destination ma kaka Kenya. Wendo kobiro e country, e piny kaka Kenya kae, wendo biro enjoy. Gi dho ngere wacho ni gibiro for tourism experiences. But then ka gibiro to gima timore en chaos kamacha ema gikuongo romogo. Mano mokwongo chiwo bad image kendo nyiso gi ni kama wadhiye ni ok ber. To pichego gigoyo to giketo e social media, to welo moko neno, to travel agents ma oko neno. Koro miyo kata tour operators makae tich matek. Nikech ka gidhi uso Kenya oko, to gipenjo gi ni to wakelo wendwa. To wendwa gi kobiro kama to mokwongo ichako chandgi e airport. Mar ariyo ushuru bo oidho. Koro nyaka wane kaka wanya tiyo karachiel. KRA ni ka, en kare kendo en within chik mondo gi collect revenue, but ginya time in a way ma ok gi chand welo, ma ok kel picha marach, nikech ok en Kenya kende ma collect revenue, ushuru e goods or anything ma watalii obiro go. Countries mang'eny timo, but onge chaos cha. Maybe gima ginya timo mokwongo en joma tiyo ne KRA customs gidware ni otimnegi gima iluongo ni refresher mondo gine kaka ginya handle welo in a professional way. Welo kaka watalii ok gin jok mauso ohand chumbu kaka kanjo deal gi ji e nini e town cha. Hapana, magi welo makelonwa pesa nikech king'iyo tourism support 10% mar GDP mar country Kenya kae. Ma wa earn around 400 billion to 500 billion e tourism kende. King'iyo kendo tourism e weche tije en ni out of five tourist mobiro e Kenya, tich achiel yudore. That means ni nyaka wati matek wakel welo mang'eny mondo wabed gi tije mang'eny mondo wayud revenue maber. But mano luwore mana kaka welo mobiro gi experience magiyudo from airport point of entry nyaka e barabara, taxi moyud moidho, hotel mobete, kata kowuotho e dho beach, beach mobete, kata ka en wendo modhi wach kata odhi e park, experience moyudo kanyo, mano is the whole experience, is a package. But kichako frustrate wendo e airport, mano ichako kethe kanyo. Ing'eyo chop motiek safari ne koa to oa gi bad picture mar country. To Kenya kae is a very good destination moingo destinations mang'eny kabisa. Wan gi gik mang'eny, wan gi beach, wan gi safari, wan gi culture maber. Sani kata king'iyo counties wa makaluo sana sana Kisumu, Siaya, Homa Bay. Homa Bay is doing very well kendo ayie gi gima governor Wanga timo kanyo. Gi open up. Wan gi gik mang'eny, but nyaka wa make sure ni kaka wan gi gigi e kaka be wa treat welo mobiro e pinywani. Ahinya, erokamano ahinya Julius. Ilere kanye e yo makare ka bende iwacho ni kitimo kata mana welo ma kamago kadonjo e pacho kaendi kaka gibedo handled, iwacho ni ok nyis pichni makare. Koso dibed ni pichni nikech chieng' tich ang'wen ema aneno ka ne gichako rido e okanda motegno, koso dina bed ni ne giketo mwandu mag-gi mar mondo mi jofwambo one? Koso ineno ni onego bed ni welo bedo handled nade ahinya ahinya gi mwandu ma bende ginyiewo kawuok e pinje maoko kabiro e pacho ka? Welo mabiro gi, most of them gibiro through gi pass through airports maoko. That means there's serious screening there. Two, welo gi, most of them gibiro through travel agents and tour operators. And tour operators sechego advice giga ni sama idhi e country kama, ma is the requirement. Kata kidhi gi luggage, ma is the requirement, luggage nini idhi pime, kata indo gi bed ni chulo pesa ma kama. Koro gigi, most of them osega nyisgi kama giwuoke. Koro ka gibiro ka, wayie ni airport nitie gik matimore, nitie jok moko ma be nya biro gik magalagala. Mano is not a problem. But screening and sorting mag bags go, kod luggage mag welo, kod kaka gibedo handle gi immigration, obede yo mwacho gi dho ngere ni a professional way. Kik handle gi ka ng'ama handle jok moko ma maringo e barabara or something, kata ka matatu, kaka ji handle matatu e barabara. Magi welo makelonwa pesa. Serikal nyaka wuog oko mondo ministries kata departments mopogore nyaka ti karachiel. Department mar immigration, department mar KRA and customs, department mar tourism nyaka gibed karachiel. Ni look, bwana, gima wang'iyo ni en gima kelonwa pesa to wadwa welo mang'eny. In fact, Kenya kapok wachopo ga kata welo milion 2.5. Welo mwaseyudo mang'eny is 1.5 mwasegayudo mang'eny. In fact, this year, mae year wa mar recovery from COVID, monego bed ni watimo madongo moingo chon, nikech mae ema koro wa recover from COVID. Wan kaka Kenya Coast kae, piny mar Pwani ka, wan sani otende most of hotels timo maber. In fact, we are doing 80 to 90% occupancy, ma en gima ber. Koro sani ema onego bed ni watayo watayo wating'o weche limbe ni kaka tong' mwataye maber, mwataye maber mondo wa recover maber. But sama wachako recovery kamae to kendo weche ochakore. I think ni jok mantie e customs, an pod I insist. Kata sani nitie bag moro ma an awuon aluwo nikech nitie wendo moro manobiro ka mar member wa moro ma tour operator moro to bag ne nokwamo JKIA chakruok Thursday. Wendo noa noa Canada. Bag ne pod okwamo kae. Pod wang'iyo mar iterowa ke customs mara KAA mara airline. Airline sani ne wasewuoyogo onyisowa ni bag no nitie gi customs to customs officer no en mana achiel en mochung' ne gino to ok onyal release bag no onyiso wendo no dog Nairobi that cost. Yet customs moro nitie Mombasa kama onya oro bag no ma bag no yaw mang'i wendo onge shida gi gino. So you can imagine an aseneno first hand, ok en story, aseneno first hand experience nikech nya bet gi wendo ni. Koro gik matimore kamano ok gin gik mabeyo. Nyaka koro wang'i kaka wanya loso weche limbe e yo makare. Kik wabed jok maketho waketho kama wachieme. Erokamano. Bag ma kamano noting'o ang'o ibiro bedo kinyiso nikech koting'o mana lewni ok apar kinyalo kata mana make kanya bed ni samoro wuon bag pok ochulo osuru kata ooyo. Julius ibiro bedo kinyiso en mana ni Kevin arwake network ma kama ineno kata mana kaka twak kwadhi godo nyime ineno kata mana thirruok ma bende koro oseneno achiedh nade mopogore opogore ma bende welo koro yudo kabiro e pacho ka. Achiel kuom gi ma bende Julius nawacho en kaka koro watang'o welo, ranyisi mar welo mabiro e pacho ka, kaka irwakogi. Ok rwakgi e yo makare. Welo nyalo kata mana luor mano mar biro e pacho ka nikech tipo ka bende koro oket e mbui kacha. Wendo samoro wuok e piny wagunda biro e pacho ka. Oneno mana ni piny Kenya chike oridore. Kata kamano ber mar mondo mi ging'e. Iparo neno okang' makare ma bende koro ka welo biro ahinya ahinya matimo limbe. Ging'e anena wants, needs, gik midwaro gi mok dwar. Nikech ang'e ni bende nitiere ndeke mamoko ma bende kalo e pinje mamoko kapok obiro e pacho ka. To gikalo akala gi mwandu go. Ka gichopo Kenya ka to koro oridnegi matek. Ok onego warid ne joma biro limbe nikech kaka Owino wacho, jogi ema kelonwa pesa nikech kiwe pur, tourism kelo ne Kenya a lot of revenue. To koro ka warido ne joma biro limowa to wanyisogi ranyisi marach ma koro ka gidok e pach ma koro ka gidok e pinygi to gidok gi a very negative review of the country nikech gidhi wacho ni gidhi wacho ni madwaro biro Kenya ni kidhi kucha to e airport idhi yudo chaos. Mano number one. To mane, like I said, mane point of entry ma onego o treat joma biro limbe gi decorum, onego treat gi maber. Joma tiyo e KRA, I think onego gibed trained kaka ginyalo treat wateja, joma biro limbe gi empathy. Nitiere kaka inyalo nyiso ng'ato ni we ang'i bagni to oboyie e yo maler ma ok okelo koko mang'eny. Lakini ka wan koro gimoro amora man bag mane bag wadwa ni wanon ni ma to oya kure oting'o ang'o. Dong mano koro tijgi nikech koro ketgi kacha kaka jo customs mano mar rango mwandu kaka mano tijgi, lakini jogo be osekadho e pinje mang'eny kaka iwacho. Gisekadho e pinje mang'eny ma be nigi anya wacho ni security margi en very very fast tracked, en security mani e gine mamalo. So ka gibiro e pinywa kae ok wanyal wacho ni nitie gimotimore ka gin e ndege to gichak gikaw gik moko gimed e begegi. Yeah? So as long as ni gin gik ma safe ma gibiro godo e Kenya ka, onego treat gi maber. Yeah, inyalo kawo osuru, inyalo ng'iyo bag ng'ato, lakini itime gi empathy. E dho ngere wacho ni empathy. In a way that ng'ani ok bi feel offended, ok obi neno ka gima itemo rido ne maisha sana, to en obiro relax. Oya kumoyae gi stress mage, odwa nobi Kenya mondo o relax, mondo one chwech mantiere e pinywa kae. Lakini the first thing moyudo en stress kapok ochako kata limbe. Erokamano ahinya. Julius, adwaro mar mondo mi wang'i kata mana e kinde thuolo mabiro. Po nono kata mana kochopo sani ni okang' ma kamano ok osebedo ka thiro limbe. Niwacho kanyo motelo ni e gwenge mag dho wadh nam chumbi uyudo medruok mag jogo eko matimo limbe. Bende iparo ni kinde thuolo mabiro kaka jala ma en jatije mano mar duol mar Kenya Coast, mano Kenya Tourist Coast Association, welo kata mana kwan welo matimo limbe nyalo dok chien nikech ang'e ni welo mathoth jabiro kata mana gi mwandu mohewo siling elfu pra, mano 75 ma bende idwaro gi godo go. Kaka awacho mokwongo ni sector ni en sector ma very sensitive. Gimoro matin kabisa nya kethonwa mabor. En very sensitive. King'iyo ndalo mane wabedo gi shida mar corona cha, chieng' mane oland corona 1, corona 2, chieng'no ema nolor e airport mok wayudo welo. Chieng' mane jonjore ogowa kae gi Kikambala chon, the same day cancellation ne wayudo. Koro weche matindo tindo gi i tourism gin very sensitive. Wanya kawo gin gik matindo but gin gik ma sensitive. Sani Kenya kae wayudo competition maduong' sana. Country matin kaka Zanzibar. Zanzibar sani is open. In fact, gik matimore kae gimor sana. Is open for tourist kucha. Nikech iyudo ni ndeke mang'eny sani dhi Zanzibar. Kenya Coast kae wasebedo kwagore ne gimoro ni open sky. Mwase open sky nyiso ni iyawo ne ndeke mang'eny biro land directly sana sana Mombasa ka. To ndalo manyocha wagore ne open sky no, iyudo ni country kaka Zanzibar oyawo. Gin gi yie ndege moro biro kanyo. Emirates donjo, Qatar donjo, Turkish donjo, direct. To wanto wang'ado Qatar ka, wang'ado Turkish ka, ok wadwa Emirates ka. Koro those conversation wasetimo, although government osetemo moyie ma ndeke moko biro. Koro there's gima wacho ni nitie countries ma kong'iyo gik mwatimo to gi celebrate. Sani kata nitie countries ndege mabiro Mombasa ka iluongo ni Lufthansa Eurowing oland directly Mombasa ka to land Zanzibar. Ndege no ting'o ji karibu 300. To joma land Mombasa ka gin owe kata welo 70 kende. Modong' dhi Zanzibar. Nikech ang'o? Kucha ging'iyo ni is more of a cheaper destination, and then two, onge hassles mang'eny. Ineno. Koro mondo wa mi ndeke maland ka to we, oland to welo donj ka, obed kae, sana sana charter flights, nyaka watim gimoriere. Gik matindo tindo gi. In fact, kata sani gimoro timore other than nini, visa aneno ka gitimo return, gitimo $100 from $50, $100 return. Gimoro kendo ma gitimo, interest fee gimedo malo. Gidhi medo malo, and then another hassle, pak kae bende ichulo gi e-citizen. Wendo mowuok loka, idwa no yaw e-citizen account. Aya, kata ka in tour operator, iyaw e-citizen account. Ichak yawo ni wendo ka wendo, kata in gi welo 100. Mano means nyaka indik jok moko. Cost of operation dhi malo. Koro nyaka wang'i, aparo ni sirikal ok okawo industry ni very seriously. And my conversation manya dwaro kata ni economic council mar president gibed piny mondo ging'i ni ba ma is a service industry. Ere kaka wanya treat it differently kaka wa treat jok moko. Mondo kata these decisions mwabiro go even at policy level gibed decisions ma moko mak nya hinyo industry no but nya kelo miyo industry ni idh malo, to wayudo welo mang'eny, to wayudo pesa mang'eny, to wandiko ji mang'eny, to country bedo maber. Mano e gik mwanego nang'iyo. Lakini gik matindo kaka matimore gi, gigi affect wa kendo nya affect namba ma welo mwayudo. Kokamano nyakwar Mgajwang' asoma ne moko kuom ote ma bende isebedo kioro. Asom kata mana ote ariyo kaeto Kevin abiro bedo kawinjo pachi kapok akwayo yo matin. Dominic Omolo iwacho ni Sharon gini dhi miyo jolimbe luoro biro e Kenya kendo gibiro dhi e pinje maluorowa ma weche osuru ok ni malo kaka Kenya. Ote machielo en mano mar mana kinyalo ketne ote machielo mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni sirikal onego dhi mos e wach osuru ni. Aneno ka welo dhi ringo Kenya te kendo ka wadhi nyime iwacho ni ka dhi nyaka e pinje maoko bende dhi hinyore. Magawa modhuro dhi podho ahinya to Mombasa dhi hinyore mokalo. Wacho ni winjo twak kintiere e gwenge mag Umoja. Mak mana ote gi kanyo nyakwar Mgajwang' abiro bedo kasomo moko kuomgi. Bende abiro oro kaka wanyalo bero limbe e pacho ka. Lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook, YouTube bende wantiere achiel kachiel. Ornwa ote mar mondo mi wasum paro chutho chutho kaluwore kod okang' mano mar yaro bede mago mag choko osuru. Kevin, awinjo mana pachi mano kotenre kod oganda ma pacho ka ma bende koro wacho ni dhi thiero weche mag limbe osuru maket kod ma. Ting'eni pok walose weche ma bende kata Julius nawacho. Mago motenre kaka passport, bende ing'eni passport bende omed nengone mar 32 pages wantiere gi 64 gi wiye. Mana awinj mana pachi. Weche mokwongo higa ni akia ni osuru adi mosemedi. Ging'eny sana kichako kwano to ok ibi tieko. To magi affect biashara sana mar tourism. To gi kata weche mar limbe iyudo ka ng'ato kapango dhi wawach ni idwa dhi Mombasa ichako pango mapema. Ok ichiew achiewa ni to kasto iwuok idhi Mombasa. Ichako pange wawach ni kata ndalo kaka dweche 3 kamae kata 4. Iseketo pesa ni piny, iwacho ni ndege dhi kawa pesa machal kamae, hotel adhi chulo pesa machal kamae, adhi ng'iewo activities mabotimo gi 1 2 3 mago isepango. Lakini kapok dweche 3 go orumo, iyudo ka e diere kacha nitiere a new tax mobedo introduced. Iyudo ka maybe park fees omedore. Iyudo ka bech mafuta odhi malo. Kaka wan joma timo tours, watimo ga group safaris seche moko. To gigi wapango gi for example in 4 months or 3 months time. Koro iyudo ka by the time ma wadhi safar cha, ka bech mafuta oidho, bech gari dhi idho. To bech gari koidho, mano nyiso ni cost of operation dhi bet malo. Gari mane iyudo ka for example kane iyudo gari for 40,000 in a day, iyudo ka koro bang' dweche 3 go koro iyude gi 50,000. To ma ka ok nitime costing kode, tidhi idhi asara. To kendo joma timo limbe Kenya kae, domestic travelers, ging'eny to gin be gijiwo limbe ei Kenya kae sana. To ka bech gik moko dhi malo, ing'e ni wantie ga gi gima iluongo ni hierarchy of needs. Yeah? To limbe en malo kabisa. Ichako gi chiemo, lewni, koro kibedie kama iluongo ni self actualization ma koro inyalo kawo pesa matin ma in go tiwach ni we adhi e limbe kamoro mondo a relax. Koro ka nengo mar dak odhi malo, mano nyiso ni joma ng'eny bro we timo limbe. Gibro reduce timo limbe nikech pesa matin ma gin go ni gidwa ni gichul osuru, gidwa ni gichiem, gidwa ni girwak lewni, gichul rent. Koro ka gisechopo kama koro gidwa ni gidhi e safar koso gidhi e limbe, giyudo ka pesa ma gin go tin ahinya, Tang'e ok ni nyal lokruok romo. thoth ne jogo eko matimo limbe kawuok e pinje maoko kabiro e pacho ka, gi mago matimo limbe kawuok e pacho ka kata mana kadhi e pinje Kadhi e pinje maoko, maoko. kata mana ka gintiere e alwora mano ma piny Kenya. Nikech odiochieng' manyoro bende weche ma bende biro bedo kwa kelo ni nitiere lokruok mopogore opogore. Sani ong'e ni opande jal ma timo new registration, opande ni chajo siling 100. Acho ni neno nono kaeto okete siling 100. 100, yeah. Sani ka koro ikawo opande manyien nyakwar Mgajwang' en siling 1000. Yeah. Ki renew mari olal, acho ni mara olal odiochieng' ma kawuono. Kadhi renew obed Huduma Center kata kanye, en siling 2000. Nineno mar passport bende. Oidho. Passport na pages matin mar 32 ne en siling 4500. Gi 500. sani 7,500 e kind mamoko. Naneno ng'ato ka namiya nyiero ni sani kata mana nengo kend kidhi kata mana Katoni Jenner kacha bende nengone ni malo nikech sani ne en siling 5,000 omedre nyaka 50,000. Ma en pek miwinjo go oganda ma pacho ka kanyakla kod mago mag pinje maoko. Julius kintiere e kaunti ma Mombasa, in bende awinjo pachi kotende kod lokruoge ma kama nikech bende ang'e ni lokruoge ma kamano bende mulo sekta mano mar weche mag limbe e pacho ka nikech aneno moro bende ponono ne an Sharon ong'awo kenda gi jawagunda moro mawuok kata mana e piny Germany mar mondo mi jalno ero obed kata mana citizen ma pacho ka nitie kaka omenda ma bende koro omedi ma bende obiro bedo kochulo. Awinj pachi kotenore kod mano kasto okaw yo matin. Kaluwore gi mano, nitie one major product ma sani wauso Kenya Coast kae. To en product ma wanya time even other counties manya kelo pesa sana. Product ni iluonge ni wedding. Kenya Coast sana sana Diani en biggest wedding destination sana sana welo maok loka gi welo mawuok East Africa, Uganda. In fact, sani kin gi hotel titimo wedding ma Uganda, 2 weddings in a month, you are able to break even. Because expenditure gima gi spend e hotel no en so high. Now, ma new niche product monego bed ni waloso. Mondo itim wedding Kenya kae, bende wendo tim wedding is a hassle, is a big hassle. Idwaro ni ibi apply kin ka, seche moko ipango kata wedding in 3 months, ibi apply kin ka, kendo iwuogi, mara idhi ka idhi office ni registrar, AG, those processes te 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 te. Nitie wedding moko mosetim ka nyaka ji apply morito certificate for a very long time ma itim ji otimo wedding virtual. To gini be wase raise gi ministry kata waziri manyocha owuok Penina, Honorable Penina Malonza nyocha wa raise kode gini. Kata wabo bedo gi romo gi waziri masani machiegni kaka Kenya Coast players kendo wabo pimo ne wachni. Kata ndalo before election, magi gik mane ne waromo gi presidential candidates, ma magi one among the things mane wanyisogi. Ma is a niche product manyien, kendo en niche product manigi pesa maber. Kata ka tour operators, travel agents ma local kanyo organize wedding, break even kata margin magiloso duong' sana. Sani, wedding nyomed nengo, civil wedding, 1. 2, processes mondo itim gino bende are so high. But ka wawe mano, sirikal ber ka solo osuru, kendo osuru no ema miyo piny ringo. But kik wabed ni koro en gimoro amora isole. Wang'iye kaka wanya kuza biashara be, mondo kik waneg biashara nikech wach osuru mwasolo. Tourism industry king'iyo is the most taxed. Kidhi e hotel, hotel chulo almost 30 licenses. County alone nigi licenses karibu 5, 10. Ichulo health, ichulo water, ichulo liquor license, ichulo single business permit, tourism regulatory nika, tourism 2% levy nika, NITA be moro biro ka ni NITA, gigi ng'eny. Koro kata ka udwaro, nyocha winjo ka jatelo moro wacho ni jogi onego bed ni reduce rates mar hotel. Inya reduce rates mar hotel ka most of the thing itere taxes and then modong dhi e operation cost. Nikech in gi staff mang'eny kabisa. And then margin miyudo is very little. At times en mana 5% margin without operations te. Koro nyaka wane kaka wanya ng'iyo wach taxes, general taxes, mondo kik wa make this nation very expensive. Erokamano ahinya kanyo ilero e yo makare. Nyakoro Mgajwang' aneno kanyo dakika odong' mana 2 kende mar mondo mi orom sa 2 mar okinyi. Gi kanyo adwaro mar mondo mi ok oyweyowa matin. Bende medo oro mana ote magi abiro bedo kar somogi ahinya ahinya kaka wanyalo bero weche mag limbe e pacho ka. Kotenore kod weche mag osuru ma bende koro waneno kata mana kaka KRA duol mochung' ne weche mag osuru e pacho ka osebedo ka choko omenda mano kawuok e paw ndeke e pacho ka ne jogo eko ma bende timo limbe e pacho ka. Obed ja Kenya modhi e pinje maoko koduogo to oduogo gi mwandu mopogore opogore mohewo siling $500. Bende or ote magi namba mag ote machuok 23600 mbui magwa iyudo wa Ramogi TV tudri koda page mara e mbui mar Facebook iyuda Sharon Ong'aw. We wakoyo matin aduogi ote magi kasto aduog tieko chenro makama kik dhi mabwaro. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 100,000 kila siku, 500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na Viusasa, kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe, unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Ah, owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitarigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manumu. Sukari ore, ng'ich be nong'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuonjra kodi nyathini ang'ara chu. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo hidho. Bende ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari. Talent ni no nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni ni talent koro biro no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kaka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji. To kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Kete mana ka. Ochopo sama koro Ramogi TV yango hike mar ariyo e yamo. To mae ok nyal timore ka ionge kaka jahera marwa. Tarik 1 dwe mar 12. Koro wachwake to mana maber chuth. The Garden Bondo. John Junior kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai. The Garden Bondo, Kapiyo Junction, sama chon. Nyakwar Mgajwang' machiegni kendo okang' mar 2 dakika osekadho 5 tok saa 2 mar okinyi machiegni. Po nono nok iriwori kodwa kaka TV mar Ramogi. Okinyi ma kawuono e twak marwa e chenro mar Rupiny wagoyo mbaka kaluwore kod dwaro mano mar bero sekta mano mar weche mag limbe e, e, e kuonde mopogore opogore. Ahinya ahinya kaluwore kod dwaro mano mar piny owacho mano mar juogo osuru mwandu ma bende donjo e pacho ka kowuok e pinje moko maoko. E studio antiere ka gi Kevin Owino ma bende en jatelo Keitan Safaris e kaunti mano ma Mombasa. Bende antiere gi Julius Owino jata tije mano mar duol mar Kenya Tourist Coast, Coast Association ma bende pod wagoyo godo mbaka. Kevin, arwaki ni machiegni okang' mar 2. Erokamano. Awinjo mana pachi nikech kinde ka kinde ka bende imedo go omenda nikech ok en kata mana wuoth kende mago joma timo limbe kata mana jo Kenya modhi timo limbe pinje maoko kaduogo tijuogo osuru. Nitiere kata mana e pacho ka nyocha nyocha ka kanineno kata mana milome ma bende piny owacho nochiwo. Duol mar Kenya Railway Corporation nochiwo bende siem ni chakre Januar higa manyien. Nyakwar Mgajwang' economy class ichulo ga siling 1000 mano mar gach okolo kidhi Mombasa. Sani nomede gi kwan atamalo 50. Ibiro bedo kichulo siling 1500 mano mar bedo economy class. Wang'eyo bende jo first class machulo siling 3000 gi sani chakre Januar gibiro bedo ka gichulo siling 4500. Kevin intiere e achiel kuom kembe ma bende iwacho ni kelo jolimbe kata mana tero jolimbe gwenge mopogore opogore, obed pacho ka, obed pinje maoko. Bende wach ma kamano ose affectu nikech pok awinjo kata mana duol moro amora. Bende Julius biro bedo ka nyisowa. Pok awinjo duol moro amora kosebiro kata mana moywak. Kosa sekta mar limbu un mana sawa. Nikech ang'e ni sani isechako kata mana timo bookings kata mana Februar, Januar gi wiye. Inyalo mana nyisowa. Osuru mosebedo kimedo to gi wach kaka bei mar mafuta ka idho. The moment bei mar mafuta oidho to bei mar gimoro amora dhi medore, dhi idho. To sani ok en mana bech mar mafuta ma idho kende. Koro bech mafuta koidho, bech transport idho. Koro wan wabedo affected in a way that ka nitie safar ma wapango madhi timore maybe in 3 months time, by the time ma idhi safar no, kitieke ti iduogo kionge pesa. Yeah, iyudo ka idhi loss. Masani kibuko nikech sani ang'e ni usetimo kata mana kepo nikech ang'e ni mar mondo mi ng'ato plan limbe itime ga chon. Sani usetimo kepo mar dwe mar 12 donge? To wan nyaka gi wendo welo moko mosetimo booking mar nyaka higa mabiro. To ikia ni before sani nyaka December en tax mane mabiro bedo introduced. Tapenji Kevin, nikech ang'e ni in bende itiyo gi machiegni gi kembe mamoko mago mag nyamburko ma bende samoro dhi bedo ka kawo customers magi kawuok e paw ndeke katero kata mana e magawa mopogore opogore kata mana ka kawogi kar gach okolo kacha station mar gach okolo. Sani to ineno kata mana jatend migawo mochung' ne weche mag teko nobuogo kata mana nolieko nengo mo mano mar petrol nyalo medre gi siling 300. Duol mar EPRA jalando nengo ma kamago chieng' tarik 14 dwe ka dwe. Ka koro osetimo nyaka kepo customer nosechulo to pok o factor in weche kata mana ka fuel bo kata mana chopo 500 e dwe mokwongo kata dwe mar 2 utimo nang'o? Mano dhi bedo asara kuomwa joma local tour operators nikech koro wan ema wabro absorb the heat nikech iyudo ka bech mo omedore ok wanyal duoko ne mteja pesa to ok wanyal nyise ni koro bro chuno ni med pesa nikech nengo mar mo odhi malo. Ok wanyal timo kamano nikech wan e service industry. Gima wauso en promise. Ki promise ng'ato ni pesa modhi chulo ni ibo kawe ka itere godo Mombasa miduoge Nairobi, to mano e agreement ma un go. Ma iseyudre e okang' ma kamano mar dhi asara? Aseyudra okang' ma kamano nikech wa organize group tours. Wawach ni wawach kaka dhi Masai Mara. Ndalo mokadho, like one month to the peak season, nitie ndalo ma migration timore. Koro iyudo ka one month prior nomed park fees from 1000 within 12 hours, within 24 hours to 1000 within Mano mar dhi 12 Masai hours. Mara koso? Masai Mara. Nikech eh. ang'e ni higa mabiro Higa bende park mabiro fees bende kendo odhi omedre. medre. Koro iyudo ka safar manapango ni anapange maber, ang'e ni mae bech park fees, lakini kachopo chieng' ma wadhi safar to bei ni oidho gi almost 100%. Manyiso ni koro adhi chulo kuom ng'ato ang'ata madhi donjo e park, adhi chulo ne 1000 extra. Ng'ato ka ng'ato. Ng'ato ka ng'ato. Ka in gi ji 20, mano 24,000. Ka gin ka gidhi 2 nights, mano 50,000 ma ok ni factor in e costing manitimo, nikech ing'e ndalo ka ndalo bech park fee en 1000. Koro bei ni koidho o affect wa sana sana nikech wan ema absorb the hit, wadhi loso. To nitiere nitie KATO, Kenya Association of Tour Operators, nitie TOSC, nitiere Ang'e nitie several duonde other. mopogore Gintiere opogore. duondego mang'eny. Akene achiel kuom gi en achiel kuom duol ma bende Julius wuoke, mano Kenya Tourist Coast Association. Julius, kiwinja e kaunti ma Mombasa kanyo. Nyaka sani pok wawinjo kata mana duondu. Kinde ka kinde dinen kata mana migepe mamoko. Didwa neno ka gisechako ng'anyo, samoro gisechiwo nyaka oboke. Mano makwedo. An pok aneno, po nono ni an ma pok aneno kaka Sharon. Akia ni in bende iseneno kata mana oboke moro amora ma bende kwedo okang' ma kamano. Nikech bende wang'e ni nengo mar SGR omedre chakre Januar. Park fees bende omedre e kind mamoko. Mafuta bende ka medre bende ang'e ni kelo achiedh nade, ahinya ahinya ne kembe ma bende Kevin gi lange bende samoro nyalo bede. Anya pachi kotenore kod mano. Pok awinjo ng'ur moro amora, Julius. Erokamano Sharon. Wan kaka watiyoga as tourism association, wan business membership organization. So gimwatimoga en watimo gimiluongo ni advocacy and lobbying. Advocacy gi lobbying mwatimo involve a lot of engagement. Wan ok wating'o oboke, wan wadhi e round table, we discuss, we agree, disagree, gik matim kamago. Koro tek mondo ine kaka business organization ka, kaka wan KEPSA, KATO, wan e barabara gi oboke. Most of the time watimoga a lot of negotiation kod engagement. Mar ariyo, wasebedo wasebet piny, wasendiko ne waziri, waziri mokalo bende wawuoyogo, wadhi bet piny e wach matimre e airport, SGR be wasewuoyo kodgi in a way informally, but wang'iyo kaka wanya wuoyo kodgi e round table, because king'iyo Kenya sani, wan wa survive e domestic market. Covid nopuonjowa matek ni kara nyocha wa treat jowa mantie kae mopogore, kara kae mantie pesa. King'iyo otende sani, kibiro Mombasa kae kata coast, the whole coast, ibo ng'iyo nyocha an Watamu tang'iyo hotel, 90% hotel manantie Watamu, all of them ne gin jomowuok Nairobi, moko owuok Kisumu, nyaka Homa Bay ne nitie kanyo. Koro sani the golden goose en domestic market. Koro gimwatimo ni domestic and our locals affects nyaka industry. Kata ing'ado msachgi mang'eny, kata ing'ado taxes gi mang'eny, mano affect industry. To kaluwore gi gima Kevin ne wacho cha mar contracts, king'iyo most tour operators gisign ga contracts gi international travel agents earlier, maybe a year before. Ing'iyo kata inya yudo ni sani giseuso 2024. In fact, ka government ne dwa biro gi changes, onego bed ni o skip one year, maybe odhi 2025 mondo eka obi gi changes. Kata gik matimore e park, aneno Masai Mara, the governor chiewo okinyi to loko gik moko. Most of them don't even understand kaka industry work. But ise sign contracts gi travel agents and the AU regulations are very strict as a tour operator kata travel agent, local travel agent. Kise sign contract ok inyal change. That means next year most tour operators dhi yudo asara maduong' because one, park fee oidho malo, two, wabiro gi gik ma other more taxes ma are not factored in e contract ma next year. So emomiyo awacho ni most of the time before serikal obi gi these things, dwarre ni gibed piny, we discuss with tourism stakeholders, and then they also understand kaka tourism work. And I still insist Economic Council ma president onego bed ni kawo this sector very seriously to ging'iye critically so that any policy mabiro, any regulation mabiro, any increase mabiro e taxes, ging'iyo ni effect mare e industry chal nade. Will it affect? Kodhi affect, is it something minya time progressively other years mopogre gi sani? Katieko mogik, ang'e ni time be dhi mang'eny. Counties wa makaluo nigi potential sana. An atiyo coast, an jo coast gi ero dhiala oketa kae atelo nigi tourism makae. But counties wa ma coast ma Nyanza nigi potential. King'iyo Kisumu, Kisumu sani timo maber sana sana MICE, meetings and conferences. Gi attract nyaka international conferences. Sama wagi welo biro Kisumu mang'eny cha, that means otende ma Kisumu opong', pesa nitie Kisumu gi alworane. Homa Bay nigi potential maber. Migori nigi potential, Siaya nigi potential. But our jotendwa ma kaluo nyaka wake up mondo ong'e ni gini nya kelo pesa mang'eny kendo nya ndiko ji mang'eny. Mondo kik wabed ni tourism wa en aena cultural event, ni wabo bedo gi cultural event to mano watieko. And then even kata joma gindiko as professionals ma lead the sector, let them bring professionals. We have jowa madongo dongo man gi experience oko ka in tourism. I would want to see jogi kantie governors kata mae gweng'wa Siaya, Migori, Homa Bay tap into potential mondo jogi okonygi build the industry mondo industry no obed maber. Erokamano. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. Ka wan na ote ma bende jopiny osebedo ka oro nyakwar Mgajwang' ote yore lai magwa mag ote machuok 23600 mbui mar Facebook, YouTube bende yudowa achiel kachiel. Jano marwa iwacho ni Kindiki olando wach motamowa. Kipande owuok siling 100 nyaka siling 2000. Kama wachomi maonge, wacho ni jokipo lewo. Kapok ikepo tilewo. Iwacho ni nyingi nyakwar Olweny. Erokamano ahinya. Lokruoge ma kama nyakwar Mgajwang' bende wabiro bedo kwa nyisi kaka nitiere. Kennedy Odede iwacho ni Sharon, ka jatend piny Kenya oketo osuru mang'eny to jopiny hinyore. An Kennedy Odede. To wach mar osuru ni bende nyaka walose. Osuru kokete, osuru to ok rach, kaka itiyo kode ema samoro nyalo bedo marach. Protas iwacho ni Kenya Kwanza government is really doing wonders. Ituoni haki, I can't believe where we are heading to. Donda nyiso unu rido kanda mbele pek. Koko mano Kevin, mago moko kuom ote ma bende joneno magwa oro. Spencer iwacho ni neno TV kintiere ka buoch, Homa Bay. Iwacho ni winjo e yo makare. Pinye matek ndi jowadu, wadeuru mana nyuok. De nyuok ema koro dhi chuno. Nyaka wadade anyuok. Kevin, osuru ka osuru, wacho ni piny ka piny dongre kaluwore gi osuru. Dong kineno kata mana KRA bende wacho ni wachulo osuru tujitegemee. Dong mane iwacho ni motion margi tulipe ushuru tujitegemee. Ka osuru to ok rach. Kaka ikawe maparo ni jopiny bende koro ywak nikech koro ikawe mathoth. Ahinya ahinya e sector mar weche mag limbe ka koro kawe. Ber mane ma koro biro no nikech ka koro parks kacha okawe osuru. Kuom ranyisi Kenya Wildlife kuom medo kata mana osuru margi ma bende gidonjogo. Osuru ma kamano giloso godo ang'o? Ing'e ni japiny bende dwaro winjo. Nderni madhi, awach kata mana kadhi Masai Mara, kata mana kadhi e paw ndeke, nderni chal nade? Arita chal nade? Diwach ang'o kotenore kod mano? Asebedo gi opportunity mar dhi e piny Tanzania e limbe to be e wach tich. To anya wacho ni e piny Tanzania giketo facilities maggi e yo maber sana, especially mag limbe. Kidhi e gate kama ichule park fees, kacha iyudo nitiere wifi ma welo moro amora mobiro limbe nyalo tiyo gi wifi ka in e gate. Ok ochuno ni nyaka ing'iew sim card, ibed gi bundles, ibed gi hassles mago te. E gate kacha kama itime chudo nitiere wifi. Kuonde mag sightseeing kaka viewpoint Ngorongoro nitie wifi. Tiyudo ka facility no en welcoming nikech choche ler, olosgi e standard ma ni malo, to gin gi ample space and good facilities. Sadly, kiduogo korwa koni, nitiere parks moko ma kidhiye to ok inyal yudo kata facility kaka amenities kaka cho kende. Kata ka iyudo gi, tibo yudo gi ka ok gin a very good state. Ok obedo maintain Ok obedo maber. Maintain maber. Yeah. To ndeche moko be mantiere ei parks be ok ber sana. Iyudo ka geche kethore, maintenance cost dhi malo nikech kata bei gari dhi malo nikech ng'ama bro miyi gari, for example, kodhi hire gari ni, odhi nyisi ni bei nengo mar dhi Masai Mara abo medo nikech sani kaka koth ochwe ni, ndara rach. Nitie kuonde ma ndechni ok ber. Manyiso ni gari bro dhi need a lot of maintenance koa safar ni ma cost no nyaka duog ewi mteja. Koro ka sirikal kawo usuru, to usuru ni tiyo ma waneno ni ukawo usuru lakini waneno ndechni olos. Ukawo usuru to waneno facilities obedo improved. Ukawo usuru to waneno services obedo improved ma joma rwako welo e piny tiyo ka gimor, ka gin gi that hospitality, ka gin gi the spirit of service. Kendo mano wabo neno ni ber kata ka ukawo usuru to at least nitiere gima timore ma wanyalo wacho ni ber. Lakini ka onge gimoro, onge lokruok moro amora ma waneno, to kata wan wabro bedo gi shida mang'eny golo usuru ni ka wang'e maber ni ok wadhi neno dongruok. Lokruok gi dongruok ema bende oganda dwaro nikech ka bende koro kata mana mauta mar taya mauta mar taya, obed diesel, obed mano kata mana mar petrol, ka osemedi, japiny dwaro ng'eyo ni ka koro omede kata mana gi 300 kuom ranyisi, ndara chal nade, ochal na, bugni nitiere koso nang'o? Julius, akeni magi gin moko kuom twak ma bende ubedo gi jodito, ma bende ubedo godo e rombe magu kaka jogo eko ma bende ochung' ne duola, nikech ka wan koro osemedi kuom ranyisi park fees, bende osetimne maintenance kata mana renovation, bende osegundhe e standard mowinjore, bende nitiere gi amenities, otende, chope bende nitiere, to bende giler? Magi moko kuom gik ma bende jopiny dwaro winjo. To yore mantiere e parks chal nade, madhi e parks, mawuok e airport chal nade? Dong magi gik manego bed ni samoro un bende ung'iyo ka koro imedo kata mana usuru maket kod mage. Bende magi gin e twak ma bende ubedo gi jodito ma bende samoro be ujabedo godo gi e romo? Sharon, solo osuru ok rach, lakini sama imedo osuru cha, nyaka ing'i gik mathoth. Gima timore ni osuru ka ng'eny ahinya, compliance bedo matin. Koro kane un ji 100 machulo osuru, sama imede mang'eny cha, inya yudo ni kata maybe ji 80 kende ma koro chulo osuru. To mano ok i achieve mang'eny. King'iyo KRA last month ne gi hit target gi 50 billion. And mano is amount mang'eny sana. 50 billion en pesa mang'eny. So what happens en ni nyaka wang'i kaka wanya kelo ji mang'eny within tax bracket as opposed gi golo jo gi kete mang'eny to wa lose jok moko within that bracket. King'iyo wach hotel, wan gima wasebedo kwawacho as tourism stakeholders, wadwaro ji kaka even Airbnbs on board so that we have a seamless experience. Ka wendo biro, experience monya yudo Airbnb cha, there are some regulation, the same monya yudo kodhi serviced apartment ma chulo taxes. Now, Airbnbs ka, ok, iketo nigi gimoro tax moro, moro matin tu, ok mang'eny ahinya nikech kanyo be ema jowa yude gimoro. But iketo nigi gimoro matin so that pesa ma oyud kanyo no, iriwo gi pesa motende chulo ka. Then maybe for the counties and national government, kanyo ema ginya yudo pesa mas water services, ginya yudo pesa mar roads, because the same guest madhi Airbnb cha, gidhi hotel, chulo tiyo gi barabara, tiyo gi pi, ma is serviced by pesa mowuok e ushuru ma ng'ama odhi hotel chulo cha. Koro ka gite ginya chulo that, ginya bedo within that tax bracket. That means ni pesa yudore mang'eny, so you don't have to increase. So what am I saying? Gima wawacho ni expand the tax bracket, lakini kik imed ushuru ahinya existing ushuru mantie. Mano miyo biashara dok piny. To mano e shida ma wan go Kenya ka sani. En ni taxes idho malo, but then we wa drop taxpayers along the way. Wa drop gi along the way. Erokamano ahinya. To wach ma bende napenjo kata mana Kevin mane wan godo e studio kapok nariwore kodi e twak. Kotenore kod jowuoth matimo limbe pacho ka, obed mago mawuok e pinje mag wagunda kata ma pacho ka kowuok otimo limbe kawuok e piny Kenya kadhi e pinje mamoko. Nitiere dwaro ma bende jood bura mano ma pacho ka kokalo e kamiti mano mochung' ne weche mag omenda. Gidwaro mar mondo mi KRA o revise chik act margi mano mar higa mar 2004 mar mondo mi mwandu manego bed ni ijuogo ne osuru obed mwandu giwacho ni owuog dola alfu mano dola 500, siling 75,000 nyaka dola 1000. Mano ka koro idonjo gi mwandu maromo siling milion 1.5 ema onego bed ni ikawoni osuru. Gidwaro ni lokruoge ma kama otim. KRA bende wacho ni nikech en chik mantiere pinje mago mag East African Community, nyaka pinje ma kamago bende losi giduok osuru ma kamano eka duoki. Wach ma kamano urwako koso? Wach kama ma kamano ma wamor ni gine bad sirikal miluongo ni parliament oneno ni nitie shida kanyo. Nikech wendo kabiro Kenya, wendo ni oting'o laptop, wendo ni oting'o camera, wendo ni oting'o sim. To gigi are very expensive. Aya, wendo ni oting'o bag, obiro kata 2 weeks. Oting'o bag, oting'o moko biro kata one month. Oting'o kata suitcase adek ang'wen madongo. So, gigi ka obiro go, magi gik ma support his experience sama en e destination. Wendo ni ok bi uso gini, ok obi ohala. Even these charges, for me, I think ni they are not even that necessary mondo charge gi even kamano. In fact, jogo onego ket or extend gino even up to maybe goods worth 2000 to 2000 dollars. And then gini onego bed ni ka en ng'ama biro e holiday, ka en ng'ama biro e holiday to wang'iyo gigi. We don't need to charge anything. I don't think ka onego bed ni wa charge wendo ni. Because wendo ni is already coming to spend here. Pesa mobiro kae mospend modhi oidhogo oidhogo tuk-tuk, oidhogo taxi, oidhogo en kae odhi e restaurant ni nikech wendo masani ok en wendo mabet e hotel. Wendo masani en wendo mawuotho, mawuotho interact nyaka gi community. So they are spending money directly for community. So for us, we are looking at numbers. Kwa look at numbers, nyaka wang'i gima nya attract numbers other than gima nya discard numbers. Gima nya attract numbers, waket donjo e country wani not mayot, no, ok ni wakete mayot ahinya, lakini wakete gimoro manya attract, manya miyo welo donj maber, mok onego bed ni chando gi gik mang'eny. Koro mano is welcome, although as tourism stakeholders, wan pod wabo timo our memorandum kaka watiyoga, wabo timo memorandum wa wabo miyo parliament to look at our memorandum on that issue and see if they can have a legislation kamano. Erokamano ahinya. Ang'e ni sa osekadho dakika 27 tok sa 2. Kapok watieko twak makama, ok wanyal tieko twak makama kok walose bende achiel kuom weche ma bende thiro limbe, obed e pacho ka obed e pinje maoko. Mano nengo mano mar dola kipimo kod siling mano ma pacho ka nyaka chop sani. Bende wang'e ni Kevin aneno kata mana nyaka sani siling kinyiewo dola mano e nengo mar siling 1 en siling 151.50. To ma e okang' ma bende koro osemedre godo mamalo nikech wang'e ni nitiere jolimbe ma bende chulo gi dola owuok e pinje maoko kata mana mago mantiere pacho ka. Chal ma kamano osethiero weyo machal nade weche mag dola nikech dola kaka ringo aneno koringo speed? Wawach ni en gi two sides. One, especially ma wa kawo chudo joma chulo chule gi dollars, onya bedo advantage kuomwa nikech pesa ni ka waloke into Kenyan currency odhi bedo pesa mang'eny. Lakini king'iye in another way, pesa ni odhi bedo mang'eny in Kenya currency, lakini value mare dhi bedo mapiny, yeah? Nikech iyudo ka koro Kanikawo, for example, kani hire gari Land Cruiser gi 20,000, bei mar dola koidho, jo Land Cruiser gi be dhi medo bech gari nikech depending gi kaka bei mar dola oidho, yeah? Koro iyudo ka pesa miyudo cha en pesa ma koro value mare ni piny as compared to before, ma kaniyudo pesa kiyudo kaka $300 ki translate to Kenya shillings to in gi pesa mang'eny, lakini en gi value. Mane disadvantage ma en go kendo sana. To be dollar rate koidho, bech gimoro amora, mana kaka mafuta, bech gimoro amora idho, idho nikech wan a country that depends on imports a lot. Gik mang'eny ma watiyogo e Kenya ka ea pinje maoko. To ka iusonwa gi, to iusonwa gi dollars, manyiso ni wachiwo dollars mang'eny molo ma madonjo ei piny. To koro onego wa encourage tourism mondo wayud dola mang'eny madonjo ei pinywa, mondo wa balance shilling wa, pesa wa obed gi value, nikech pesa wa sani, kata kidhi Tanzania, iyudo ni value mare o reduce. Chon ne wa dhi Tanzania, 1 Kenya shillings ne en 25 kata 24, sani en gimoro 17 16. Manyiso ni value mar Kenya pesa dhi piny. Pesa mana nyalo dhi go Tanzania matim go gik mang'eny, sani abotimo go gik matin sana nikech value o odok reduce, chien. Odok chien kabisa. To ok mana ne dola kende, Ok kata mana mana ne ne pinje dola kende, mamoko. Kata ne pinje mamoko. Lakini onego wa encourage tourism mondo eka wayud dola mang'eny, mondo eka wa balance the equation. Ang'e ni Julius bende ok inyal koso wach kotimre kod wach mag dola, kaka dola osebedo ka ringo. Sani en siling 151.50. Wach ma bende osebedo kata mana ka thiero weche mopogore opogore, koriwo nyaka mo ma bende ioro e pacho ka, nikech mo bende wanyiewo gi dola. Ka koro wasenyiewe nengo mamalo, koro achiedh nade biro ne oganda ma pacho ka. Unyalo na pachi kotenore kod dola ma bende koro oidho. Achiedh nade ma bende okelo ni weche mag limbe. Wachoga ni tourism is a foreign exchange earner. Sama wayudo more foreign exchange, that means economy wa wayudo pesa maber. But kaka owadwa Kevin owachono, en adier ni gini nigi two sides. One tourism industry, sama wayudo kamano to wang'e ni wa exchange gi Kenya shillings to wayudo pesa mang'eny. But the effect en ni sama economy is not, ok tim maber cha, mano it's general, o affect wa. In fact, sama chal kamae be means ni cost of operation marwa ni malo. Sama cost of operation ni malo, margins ni tin. Koro even other local goods mwanyiewo, kata for example for the hotels, for the tour operators and all that, iyudo ni gino sama dollar ni malo no, our cost of operation ni malo, to ok wayud margins maber. King'iyo domestic market mabiro, gin ginyiewo in Kenya shillings. Sama dollar ni malo, that means ni peswa, the value ni piny. So that means ni even the cost of travel, sama gibiro gi ndege from Nairobi, Kisumu, sama gibiro gi taxi, fuel prices, that means ni gigo ni malo. And that means ni industry sechego ok tim maber. Wayudo domestic tourist matin. Nikech sani kaka awacho cha, our golden goose is the domestic market. Koro anything ma affect domestic market really affect tourism. Erokamano ahinya. Adwaro mar mondo mi watiek adwaro mar mondo mi watiek twak ma kama. Asomo ote mogik kesa abiro bedo kaka paro mogik ma bende untiere godo kotenore kod thor weche ma bende wantiere godo. Recommendations ma bende untiere godo, nikech ok unyal ng'e ng'ama neno TV, donge? Boniface Kanyamwaya, iwacho ni Sharon oyawre. Deputy President Rigathi Gachagua nyocha wacho ni boma ma Mombasa jolimbe osepong' dabal this Christmas. Koro wadoguru kaluo mondo wabed kod our ancestors. Mago moko kuom ote ma bende donjo. Nelly Samuel wacho ni Ramogi TV, dak usenekonwa duoko mar Senate. Ne githiche koso notonya. Mana geno ni en kotenre kod bura mano mar gavana e kaunti ma Meru, mano Kawira Mwangaza. Notonya. Cleophas Oluoch dhi bedo ka kelo ni wach makamano mane chala mano mar fwambo. Ka bende kore okang' mar ariyo, senators ma pacho ka noreso Kawira Mwangaza. Adwaro mar mondo mi koro walor chenro makama. Kevin, achak kodi kaka jal kata mana jata tije mano ka kambi mar Kaitan Safaris. Kwatieko, king'iyo lokruoge mopogore opogore ma bende osebedo, ahinya ahinya e sekta mar limbe ma bende intiere. Wach mane ma diwachi samoro ne migepe mopogore opogore, wantiere gi migawo mochung' ne weche mag limbe e kinde mamoko, kotenore kod thor wach ma kawuono. Anya wacho ni gima wa need en a conducive environment. Mano mabro miyo joma biro limbe gi feel at home nikech jatend piny wacho ni gidwa ni Kenya obed visa free. Yeah? But ka Kenya bedo visa free, kendo sani nitie visa fee be nomedi, lakini ka wacho ni Kenya odwa ni obed visa free, mano en free marketing for Kenya. Ji mang'eny bro ng'eyo ni nitie piny miluongo ni Kenya ma ji nyalo dhi e limbe. Lakini ka on the other side ka gibiro to to visa free mag pinje mago mag Afrika. Nitie pinje. Neno jatend piny bende noselando. Mano be konyo. Mano bro konyo. Lakini ka environment ok en conducive, wach ni visa en free, lakini kichopo e airport tibedo mishandled, then mano watimo Chal ka gima iluongo ni gima imayi. Imiyi timayi. Imiyi timayi. Ma ok en gima ber sana. Koro onego wabed waket a conducive environment mar joma biro limbe biro bedo gi yo mayot ma ginya donjo go Kenya gitim limbe to gia. To kendo jo biashara wanya wacho ni at least ka sirkal dhi medo usuru, onego gimiwa a good notice. Ka park fee dhi medore, at least one year, 12 months notice, mondo eka wajipanga, mondo eka kata ka watimo quotation ne joma biro limbe, wa factor in the new charges mabiro bedo introduced, nikech ka mano ok otimore to wan wamabo duogo ka wadhi asara newach gigi biro medore all of a sudden to kendo wadhi asara. To kendo anyalo wacho ni a Ministry of Tourism be nyalo invest in a lot of training of the staff, especially joma rwako welo e pinywa ka. Joma rwako welo onego gibed gi a lot of empathy, onego gibed ni customer service, onego gibed gi good wawach ni gi team spirit, onego gibed ni girwako welo gi smile, girwako Mago welo joker. To airport jo kata neno customs. Mana ka ji buonjo koso Eh? customs. Customs kanyo ma ji gere. Ji ger kata marach, onego gibed ni gi welcome ji e yo makare, ng'ato feel ni enyewe abiro Kenya to jogi orwaka e yo makare. Yeah, koro mago e gik manya wacho ni onego tim. To be gimiyowa notice in advance, at least one year notice, mondo ka gigi dhi medore, at least wajipanga. To bende ka gi introduce new taxes, onego time e yo mamos, yani in a systematic way, ok ni gite gibiro all at once, nikech e higa ni kende kaka ne wachako wacho ni omed gigi every week nitiere tax momedi. Yeah, to mano dhi bedo burden kuomwa to kuom jopiny be te. Erokamano ahinya, weche maliw ahinya ma bende isomo. Geno marwa ni migepe mopogore opogore, kata mana jogo eko mana tiyo migepe mopogore opogore winjo chenro ma kama. Julius, kintiere e kaunti ma Mombasa, wachni mogik dibed ang'o? Kaluwore kod thor wach mane wantiere godo, bero weche mag limbe pacho ka. Erokamano. Mokwongo atiyo gi thuolo ni mar rwako jowa mabiro coast kata pwani. Otendewa pok opong'. We are doing 80-90%. Wadwa ni wachop 100 kendo warwako kabisa. Pod inya book. Inya book through travel agent, inya book hotel directly kata inya biro. Otendewa pod ok opong' kata kuonde mag nindo pod nitie. Mar ariyo en ni akwayo sirikal ni oti gi stakeholders machiegni kata decisions ma gimake, even from the county level, kata decisions ma gimake, let them involve stakeholders. Kamano eka wanya bedo gi industry mwatayo karachiel. Mogik en ni nitie wach mwasega wuoye mar open skies Mombasa kae. Waneno ka sirikal oseyawonwa ndege karibu ariyo, Ethiopian Airlines second flight, Dubai, Fly Dubai biro January, but pod wakwayo sirikal ni giyie ndeke mane nitie kaka Qatar, kaka Turkish Airline. kaka KLM makwayo, kaka Emirates makwayo mondo gi land directly Mombasa kae. Sama gi land directly Mombasa ka, eka wanya yudo welo mang'eny to eka uchumi nyalo losore. Mogik en ni nyaka wawuo about youth opportunities e tourism industry. Tourism space duong' to nitie a lot of innovations matimore. To innovations gi nya timore mana gi paro maliw mar kijende mantie e piny ka. Koro akwayo jowa ma vijende ni these are, kae they can take advantage of this industry mondo gibi gi a lot of ideas ma ginya loso go kata new experiences to gi invest ma welo tigo. Erokamano. Erokamano ahinya kuom wach maket kon mano. Geno mara ni jowetena mano Joyce gi Cleophas owinjo otende pok opong' e gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi. Julius Aguni, erokamano ahinya kuom bedo kod wetwa odiochieng' ma kawuono. Mana kamano, mano na Julius Nyakwar Mgajwang', Julius Owino jatatije mano mar Kenya Tourist Coast Association ma bende watudre kodo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Mombasa. Kanyakla kod Kevin, in bende Aguni erokamano ahinya kuom mondo nikech ang'e ni buore Nairobi ka lwasi bende ok ber ahinya okinyi ma kawuono. Abe ago erokamano sana kuom luonga. Anya kwayo jo Kenya, especially jo Luo ni wawuothi nikech nitie joma wuotho Kenya ka sana. Gidhi e kuonde mopogore opogore to joluo percentage mar joluo ma travel thin. Tin. Yeah, anyalo encourage Joma gi. gimohero traveling, king'iyo kata mana kita safaris kanyo. Wayudo wateja mang'eny lakini most of the joluo ma wayudo, most of them travel wach tich. Lakini wach holiday Dong samoro gidhi dala, gidhi gedo, gidhi puro. Lakini piny duong', piny duong'. Yeah, koro nitie gik mang'eny ma wanya neno to wadwaro encourage gi ni gik moko biro bedo maber. Christmas biro, anya kwayo gi ni gibed gi a good Christmas. Wanenre higa mabiro. To erokamano kendo kuom Ramogi TV kuom rwaka kae. Ken Muga aneni, Sharon madhe nena e TV kacha e dala Rangwe kacha. To adwa na aornegi mos gin be kata gi owetega mantie Nairobi ka. Yeah. Geno mara ni gikawo. Yeah. Wan bende wagondi erokamano ahinya. Erokamano. Nyakwar Mgajwang', mano bende ne en Kevin Owino jatelo mano Keitana Safaris. Kok mano, sa neno koseromo dakika 41 tok sa 2 mar okinyi. Gi kanyo bende makelo e giko mano mar twak ma bende nwantiere godo. Geno mara Nyakwar Mgajwang' kipango wuodhe magi, obed e pinje maoko, obed e kor gwenge ma pacho ka, ipange e yo makare. Bende ing'i ni lokruoge mage ma bende oseneno nikech lokruoge chal ka gima piny Kenya wachiewo okinyi kokinyi to lokruoge nitiere. Osuru ma koni kod kocha oseketi. Passport sani, kidhi kawo passport, ng'e ni nengo ok en macha. Ka en pages madirom en 32 donge? 32. Kaka nichule nengo mar siling 400, 4,500, par ni nengo oseidho nyaka 7,500 e kind mamoko. Ka koro ichano wuodhe magi, ng'e ni ing'iyo nyaka chike moketi, osuru moketi e kind mamoko. Kokamano, mabiro en chenro mano mar pok opogore, chenro ma bende ajakelo ni chieng' tich ang'wen. Kete mana ka mar mondo mi ine kit pok ma bende adhi keloni. Orituru masani, nyinga Sharon Ong'awo. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? Yeah, nimeamini. I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante Mungu sana. abariki Mama. nini kabisa. Asante. Kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100K daily, 500K weekly and 3 million on the grand draw. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore, Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. lony, tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage gicha sama idhi moye to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta mana e Ramogi TV. Next on Shambala Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face. Say it to my face. But you know I don't have any land to sell. They can't take the box. What are you doing here? Or a boy even. You know consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. You'll die alone. The church is broke. I'm not. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Nyakwar Mgajuwang'a chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Chenro en mar pok opogore. Chenro mikelo koda an Sharon Ong'awo. Omiyo okinyi ma kawuono antiere achiel kuom dukni ma bende ilose wuoche e kaunti ma Nairobi. Antiere chiro mano ma Makina mantiere kar chung' od bura ma Kibra. Nying duka kaka ineno ong'ere kaka Hazard Comfort Wear. Pok ma bende biro bedo kwarango okinyi ma kawuono en pok mano mar loso wuoch kido mopogore opogore. Omiyo arwaki ni machiegni wadhi walos kod wuod Luo ma bende osebedo ka loso wuoche maket kod magi chakre higa mar 2010. Higni en 13 chakre nochak loso wuoche. Machiegni bed kodwa nyaka giko. Nyakwar Mgajuwang'i sani koro asebedo piny. Okinyi ma kawuono asenyisi ni wabiro bedo kwarango pok mano mar loso wuoche kido mopogore opogore. Toka ineno wuoche kido mopogore opogore. Antiere ka gi jal ma bende en wuon kambini. Arwaki ni machiegni. Ma en chenro mar pok opogore. Kwachak wacha gi nyingi ija kanye to be inyalo yango ne Nyakwar Mgajuwang'i gino ero ma bende itimo Makina ka. An iluonga ni Hezron Busolo, an jabutere kama iluongo ni Shatsala. To Nairobi ka adak Kibera ka, atiyo tich mar loso wuor manyien to osebedo katiye for a while. Esbonga nyalo penjo ni pok mar loso wuoche ni to nichako nade? Nichake higa mane? Nochakre nade? Okay, tich mar loso wuoche nachako during the time mana last before nadonje wuoche natiyo tij mar electronics. So when ka ji ne dar ka gia e analog gidonjo e digital, namwa natim gimoro mopogore gi electronics. So nadonjo tij wuor achako tiye. Esbon, ang'o mitimo ka? Nikech samoro ng'ato koneno wuoche kido mopogore opogore kaka gineno sani, ng'ato nyalo wacho ni samoro iwaro to iuso. En ang'o mitimo? Gima watimo kae mokwongo, wamanyo raw material, wamanyo pien, wanyalo manyo gum, wamanyo all raw material mar loso wuoche ma nyaka ibed go e workshop. Aeto i design, kise design ikete lasting, then wuoche obedo tayari mondo ius ne ji. Mana kaka tich moro amora, loso wuoche bende en tich mano ma itimo gi lwedo. Dwach ni gin tije ma nyaka ng'ato tiegre. Akia ni in mari nobedo nade? Loso wuoche kanichako, dibed ni nitiere tich manitimo, koso sigandi chal nade Hezron? Mokwongo gima nomiyo nahero tiyo tich mar wuoche na neno joma ne loso wuoche by then ne gitiyo gi material moko moko madwarore mondo olos wuoche mabeyo mondo last long. So nadonjo e field mar wuoche gi idea mopogore gi joma ne field chon, nikech gin basically ne giloso wuoche for just moko nyalo dum muda malongo, but for now wuoche maloso e field mara kirwako an gi guarantee ni biro budho kodi mang'eny, especially weche mag officials, mag school, mag mon be waloso nitie maber, kinyi dwaro achiel nyalo kawo. Ohala ka ohala ng'ato kachako nyaka obed gi omenda moro moketo tenge, dho ngere dendo ni capital, mar mondo mi ichak kari mano mar loso wuoche ka. Inyalo mana nyisowa wuodhi mar ohala chakre nichak? Nachako gi siling 36,000. Mano ok en loan. To ng'ato mane introduce tij wuoche ni, waloso wuoche wauso, wayudo profit, wachako wamedo. But kaka ne wasesudo matin, wasechopo almost 100,000, ng'acho ochako timo ang'o? Oringo gi pesa mane wachago go cha. Koro gima atimo, adhi mamanyo ng'ato, osiepna moro onyisa ni jo Equity chiwo loan, to loan nyalo konyi mondo itim ang'o? I boost tiji. Mana dhi mokwongo, nakawo pesa mokwongo achulo atieko, akawo mar ariyo achulo atieko. By the time asebedo kakawe since then, to for now there is stability business mara. Ezron, kiwacho ni bengi mar Equity osekonyi mano mar kit ohala ma bende itimo. Wuodhi gi Equity samoro ni nyakwar Mgajwang' makia kaka bengi mar Equity samoro ber miseyude. Osebedo nade? Oh, mokwongo giseterowa e class, gin gi seminars megi jo business. To gisebedo ka giterowa e seminars go gipuonjowa kaka wanyalo timo marketing mar products ma wan go. Gipuonjowa kama wanyalo timo our banking and our savings. At least gipogo profit gi capital, then you must have your own savings manyalo gwedhi sama in gi shida. Ang'e ni bengi mar Equity bende kinde ka kinde jasiro jo ohala kod hola. Akia ni ka hola gisekonyigo, na gikonyi ka intiere group koso ka in kar kendi ni iwuon? An gigonya konya ka an kenda kamae. E group ne tek na nikech joma ng'eny ne, ka in e group, joma ng'eny default chulo. Ka default chulo then inyalo yudo loan kuom muda mabor. But ka in kendi kamae, in iwuon ibiro pangri kaka ibiro chulo loan no, to osebedo kokonya nikech once an gi problem e pok ayudo pesa madwa chulo, adhi mbele tawuoyo gi I say abiro chulo ndalo ma kamae. Gin ga very flexible. Bende wacho kanyo ni Equity bende jachiwnu tiegruok kinde ka kinde. Akia ni tiegruok ma gin bende Equity chiwo ni, iseneno lokruok moro amora ma bende osekelo samoro ni nyakwar Mgajwang' makia inyalo lero ne? Kabisa osekelo nikech chon ne onge buku mar sales chon. But kaka gipuonjowa sani wan gi buku mag sales every day, every month, every week. Gimoro amora mauso waketo kanyo iyudo ni by the end of the month gimiyudo as per the sales gi profit minigo no inyalo boost go business at the same time nyithindi biro somo school fees yudore kanyo. Kopogore gi mano bende aneno toki kanyo nitiere kod till number mar Equity. Ne nyakwar Mgajwang' customers magi gitiyo gi till number mane ma bende itiyo godo? Before ne waketo paybill ni, ji ne oro pesa through M-Pesa. Then ng'ato nyalo reverse pesa no immediately kosewuok e duka kanyo. But for now, reverse through Equity Bank tek. Mano osekonyowa seriously kar business for now. Bende wach machielo, inyalo mana lero negi till number gi account number mar mondo mi ging'e, gibed gi ng'eyo. 247, 247 mano paybill. Then an gi account number 0740 83 68 12. Mano e mara ma jatiyogo e tij kae. Ezron, kwadhi nyime gi pok ma bende intiere godo, bende ok nyiswa ni kambi ni niluongo nang'o to nichake higa mane? Kambi iluonge ni Hezant Comfortwear. Nachake the year 2010. 2010 manachake to for now and almost 13 years old. Kasebedo katiyo kato osetera maber. Higni iwacho ni en 13 nikech chakre higa mar 2010 nyaka sani. Kiny mana Makina ka koso? Makina asebudho more than that nikech nabiro kae kapod an young, kapod awuotho matek, but for now Makina asechako ti. Husband higni 13 akia ni gin ber mage moseneno kitimo ohala mano mar loso wuoche mano Makina e kaunti ma Nairobi. Gima anyalo wacho kuom jo maybe youth ma pok oyudo tich to pok gimanyo maybe gin e school, gin e college, no gidwa manyo ni tich nyaka gibed abeda gi tai. Girwakre kot ka giwuok okinyi, mano tijno ok bi konyogi. Giwuok ka oko gipuonjre tich manyalo konyogi in their future nikech gimokwongo tich miseng'eyo, ming'eyo inyalo tiyo kamoro amora, inyalo town moro amora titiyo. Lakini tich mar andika, indiko kawuono to kiny oriembi e tich, onge kama ibiro yuto. Lakini mari lweti misomo biro miyo chiemo nyaka chieng' mithoe. Tich ka tich nitiere kod ber mare ma bende iselero. Achiedh nade bonde ok dekos. Akia ni gin challenges achiedh nade mage ma bende iseyudo e tijni? Challenges mantie like kama wantie sani ni, especially economically, dhano ywagre nikech wan e kijiji. To joma biro nyiepo kae mang'eny gin jo kijiji. Koro challenges en kaka inyalo reduce the price mondo obedo obed manyalo favor joma ok e kijiji to jomoko mowuok loka be. But for now waketo at least somehow gimoro manyalo be mok rach ahinya kuom joma nyiepo, especially school shoes. To government be ng'eyo okelo shida nikech taxes. Iyudo ni gimoro amora oidho malo mondo iyud raw materials e bei maber kaka noyudo ga chon sani onge. Tax ni malo to koro miyowa tich matek mondo walos walos wuore manyalo tero e market maduong'. Ka government nyalo wacho ni maybe ginyalo keto tax moro manyalo favor business, the clients, then onyalo loso even there is no need of importing shoes moa loka. Achiedh nade moro ma bende samoro kilose ma akia ka in achiel kuom jo ohala ma bende yude nikech iyudo ka mwandu molos e pinje maoko kikelo e pacho ka nengo gi ni piny maloyo mago moloso. Kuom ranyisi kiloso wuoche ka to samoro agolo kata mana wuoch marwako e pinje maoko nengo gi bedo e nengo mayot. Lakini mano en achiel kuom achiedh nade muyudo. Gimokwongo wuoche moko ma oa loka gi most of them ok en pien. Joma nyiepo gi gimoko mowuok oko ka kaka meke China gi other markets iyudo gin rexine whereby by the end of the day ok onyalo last ahinya. Mekwa gi gin wuoche mag pien original whereby kitiyogo obiro miyi service maber. To kaka country moko maloka gin gi masin mang'eny magiloso tich bedo mayot. Lakini wan nyaka use just our own force, our own energy for that we use that enough production madwarore market. Ezra, no okinyi ma kawuono kapenji ni customers magi gin jomage, diwach nang'o? Customer meka generally gin jo Kenya most of the time, nyithind school, parents ma Kibera kae osebedo joma ber nikech most of them ginyiepo kae. Gimomiyo napenjo penjo ma kamano nikech kaneno kata mana thoth wuoche ma bende iloso moko bende nitiere toka kaende gin mag joma chuo kopogore kata gi mago mag nyithindo mag sikul. Dibed ni joma chuo kende milosore gi wuoche, mon mine to? Nyaka mag nyiri nitie, although nyiri ibiro yudo ni most of the time gidwaro gimoko ma cheap. To cheap iyudo ni wan kiloso gi pien nyaka ing'o nengo malo matin. Emomiyo maybe magi nyiri tin lakini magi chuo ng'eny. Hezron, kiwacho ni nengo mago mag wuoche ma jindendi samoro rwako nengo gi ni piny, dibed ni kaluwore kod kaka ikelo gi pacho ka gi nengo mapiny koso nang'o? Maoko nikech ging'iyo gi mtumba, ging'iyo gi moko mag rexine mag Asian countries go magitiyo ga aminga. Hezron, kaluwore kod pok ma bende intiere godo, samoro okinyi ma kawuono nyakwara Mgajwang'a ma bende neno chenro ma kama, wacho ni an bende dagomb timo tich ma Hezron timo. Mar mondo mi ng'ato los wuoche, requirements gin ang'o gini ma bende dwarore? Ng'ato magombo bedo ka an, gimokwongo nyaka obed focused ni openjre ne owuon mokwongo ang'o miyo odwa bedo ka an. Nikech kaka nachako, nopogore kaka odwa chako, maybe nigi pesa mang'eny oyudo loan or oyudo pesa moro e company oweyo tich odwa chako tich mar gi pesa no. Nyaka obed piny ong'i yie ni tijni en gi market gimokwongo. Gimar ariyo, quality mobiro loso biro bedo ni ng'at mabiro nyiewo kanyo obedo satisfied ni quality ber. Another issue maybe sama client obiro, okay, sama odwa chako tijni, the site modwa keto nyaka ong'i ni is it preferable. Anyalo dwa miyi kata mfano, inyalo wacho ni idwa dhi yawo like a butcher mar nguruwe kama msikiti nitie, ibi uso at all. But ka iyawo kama jomoko nitie, ibiro timo ang'o? Ibiro uso. So kidwa keto any business at any given time, nyaka gimokwongo ing'i site, availability mar clients mani kanyo, and then security wise is very important be, so that by the end of the day kata kiweyo duka mari, ikibi yudo ka ng'ato okwalo. Chiro mano mar wuoche ahinya ahinya buore Nairobi, obed kata mana e pacho ka, chal nade ne jogo eko ma bende loso wuoche e pacho ka? Market mar chiro mar wuor generally e Kenya gima negowa nikech ka be ni government nyalo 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 weyo kelo gik moko ma oko kaka maka China gi mtumba gi, then we have a very big potential mar ndiko joma ng'eny e tich. Nyithindo mani oko kae maonge tich mang'eny ginyalo yudo tich nikech by the end of the day wabiro keto gi busy kae. To to gibiro yudo gimoro ma gichamo. But ka government pod insist ni ok import gimoko ma oloka kaka Asian countries gi mutumba gi, then growth marwa pod biro bedo matek. Takeni karika iloso wuoche kendi koso nitiere joma konyi e loso wuoche miloso? Kae an gi joma konya loso tijni nikech an gi funde mag pien matimo lasting, an gi joma timo finishing, joma timo sales kae, so an gi ji madhi 7. Bende ang'e ni sani nitiere ote ma bende donjo kotenore kod jogo eko ma bende dwaro tiegruok, nikech sani kaka nasenyisi ochumi tek, to ko ochumi osebedo matek, ji manyo tije mago mag lwedo. Lakini karika bende ichiwo trainings, tiegruok ne jok ma deher timo tij loso wuoche? Training onyalo train nikech ka ng'ato ni willing, mokwongo nyaka ng'atno kele field one gima timore e field kanyo, nikech inyalo chako puonje to miye bedno kosechopo e diere to oweyo. So ikele mokwongo en owuon obedo kanyo kata a week or 2 weeks, oneno I'm able now chako tijni, anyalo puonjore. So ka en puonjruok nyaka omiwa, ka en a student nyaka ochul fee matin ma so that onyalo sustain yo material mare mar practicals, because majorly wadili gi practicals mang'eny. Ote machielo ma be ang'e ni Nyakwar Mgajwang' oro en kotenore kod nengo. Nyikwar Mgajwang' oseneno pichni mago mag wuoche miloso. Nengo ni to chalo nade? Nengo na mostly an gi category mag wuoch school gin an aketo gi category 3, ma gin nyithindo mathindo, ma middle, then gi large. Kaka nyithindo ma dhi school mar secondary mago form 1s wauso siling 1700, middle class 1500, then nyithindo machako school siling 1200. Bende naneno wuoche rang'iny kido mopogore opogore mintiere godo, samoro bende inyisgi nengo mag official kanyakla kod mago mag sikul. Officials tegemea nikech wan gi soles mopogore, momiyo koro nengo nyalo bedo mopogore. Type mar pien ma otiyogo be en pien mopogore. Nitie nyaka wuoche mar siling 3500, wan gi wuoche mar siling 1800, 2500. Yeah, tegemea gi ng'ato kaka odwaro. Wadak e piny mantiere gi lony manyasani. Akia ni bende nitiere mbui ma pacho ka? Social media ne Facebook, Hezant Comfort Wear. Kidhi kanyo ibiro yudo wuoche te man kanyo, ibiro yudo wa kanyo, gimoro midwaro through that Facebook wantie Hezant Comfort Wear. Hezron, ma ik thuolo mar nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' namba ni mar simu, nikech ang'e ni nitiere moko kuom jopiny ma bende samoro deher mano mar nyiewo wuoche, tiegruok bende nisewacho ni ichiwo. In thuolo mar chiwo negi namba. Ok, ka ng'ato dwa yuda, an Kibera, Makina Market, stall number 169. Waloso wuoche mag school, best class in the market. Kidwa yuda, namba mar simu en 0722 78 49 11, 0740 83 68 12. Mago kigocho tiyuda. Dibed ni jok modak e alwora ma Makina, Kibra, Nairobi kende ema nyalo yudo wuocheni, koso kata mana joka Nyamkago wantiere gi wuotho gik gi gwenge mamoko bende ginyalo yudo wuoche? Joma ni oko, so long as ni inyalo afford pesa mar parceling, abiro oro ni wuoro kama intie kamoro amora. But within Nairobi city center, free delivery. Nikech chenro en mar pok opogore, to kinde ka kinde chenro ma kama wawacho ni en puonjruok ma bende wajiwo oganda magwa. Wachni ne Nyakwar Mgajwang' samoro man gi pok mare, dinyise nang'o? Anyalo wacho ni talanta mar ng'ato ng'eyo opogore, but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Nitie joma ng'eny mobedo talanta gi to gikia. Kisefwenyo ni talanta manyalo konyi e ngimani, wuok oko mondo okonyi e ngimani gi nyithindi te, nikech mano kende kama Nyasaye biro gwedhigo. To an talented loso wuoche. Nitie jomoko mane talented maybe tugo mpira, moko nitie maloso electronics, wan gi carpenters, wan gi welders, lakini ka ng'ato kisekawo kine focused kamoro achiel ni idwa tiyo gino, ibiro itiyo to the best, Nyasaye biro gwedhe to ibiro dhi mbali. Bende kinde miloso wuoche nyaka ibede kata mana gi raw materials, pien, nitiere kata mana kaka sole mag wuoche, nitiere kamba, mago laces ma bende itiyo godo. Akia ni magi choko kanye? Igolo gi kanye? Soles wagolo e company miluongo ni C&P man e Mombasa Road, to pien wanyiewo ga Athi River Alfarama company. Kanyo ibiro yudo pien mwatiyogo gi soles wagolo Mombasa Road locally manufactured. Ezron, wachni mogik kaluwore kod pok ma intiere godo ne nyakwar Mgajwang' ma bende naneno chenro ni dibed ang'o? Gima anyalo wacho en achiel, ng'ato ang'ata kik lose focus e ngimane. Kise focus ni idwa timo gimoro e ngimani, kik iwinj wach mar ji, kik iwinj ni ng'ato wacho ang'o, ni gibiro wacho ang'o kuomi, lakini kasa kasa ni gimidwa timono en ma Nyasaye omiyi e lweti, to Nyasaye Nyasaye biro gwedhi en gimoro mitimo, obiro miyo mondo iyud gimidwaro e piny ka. Bende wach machielo ma bende kik wiyi wil godo samoro ne piny owacho jonyiepo jopacho ka kata mana jo Kenya mano mar nyiewo mwandu ma bende iloso e pacho ka made in Kenya products. Wachni dibed ang'o kaka jal mosebedo ka loso mwandu e pacho ka? Generally, sirkal mar Kenya anyalo wacho ni nikech mano sirkal na e momiyo an kae. Sirkal ka nyalo bedo ni to give value joma tiyo tich mar jua kali. Dobedo ni gi value joma tiyo tijgi mag lwetgi, talented ones, talent. Giwere gi brokers nikech ibiro yudo ni sama gidwa chopo e one, nitie brokers in between. Gibi direct to the traders matimo wuoche, wabed kod piny, wanyisgi ni in my company, kaka government nyalo miya maybe pesa machalo kamae, kata ka siling moro matin, to abiro hakikisha government ni kimiya 2 years, 3 years, abiro ndiko ji madhi kata 30 e company mara. To mano is a plus to the government, joma biro kwe, madhi wacho ni miya gimoro matin, koro gionge. Number 2, government already use the taxes mondo wati tich e yo ma dwarore gi price mabiro miyo ji mang'eny timo ang'o nyiewo our products e Kenya kae. Ka gibiro timo kamano, Kenya biro dhi mabor malich. Lakini ka gitiyo gi brokers mani koro wan wabiro mana sijui 6th class kucha piny kucha, to gi we gidwa tiyo gi wan man e field, pod Kenya ok kama biro dhiye. Gibiro mana chandre gitiko files 2030 vision gitimo lakini kama gidhi gi files go ok wabi chopo. Wach machielo bende e kinde thuolo mar higni 5 inenori kanye? E kinde 5 mabiro mbele, an gi vision nikech nachako gi duka matin piny koni, kona abiro koro an gi duka maduong' to pod adhi mbele. I believe by next year anyalo yawo branch moro Kakamega kata Kisumu. By next year June, July kubiro koni biro yudo ka an kama chielo. Puoch gi pak Hezron nikech bende kata mana kopogore gi mano, mano bende ne en thuolo mano mar ndiko ji e tich. Po nono ni iyawo bada kambi nini kata mana kaka e counties mamoko isechopo Kakamega gi Kisumu. Aparo ni en okang' makare. Sama ayawo branches go, nyithindo biro yudo tich. The legislature, the executive, gi make sure ni the youth of this country nyalo yudo tich mondo kik konyre nikech sani Kenya kae tich ngima tek seriously. Idhi dalawa kucha sani nyithindo mang'eny osebedo jokuo nikech gionge tich. Nairobi kae nyithindo kwelo nikech tich onge. So ka ginyalo create that space mar employ, ma ginyalo employ nyithindo mang'eny, ma youth mang'eny ok yude tich. By the end of the day, wabiro yudo nafuu dala kucha gi Nairobi kae wabiro yudo peace. But kapod ni ginyalo create that environment mar business, affordable pricing mar products e Kenya kae, pod wabiro mana chandre to Kenya biro dhi marach. Yeah, gin manyalo wacho. Just the president executive and the legislature, the parliamentarians. Kokamano, wagoni erokamano ahinya kuom yienwa mar mondo mi wanyisi kata mana watang' pok ma intiere godo ne nyikwa Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono. Kok ma nyakwar Ramogi Ajwang' mane pok ma bende nwantiere godo okinyi ma kawuono. Nwarango pok mano mar loso wuoche mopogore opogore. Naloso ka gi Ezron ma bende osenyisi kit pok ma bende nitiere godo ma bende nochako e higa mar 2010. Higni en 13 koloso wuoche. Namba ne ochiwo kanyo, tiegruok bende nowacho ni ochiwo koro ne jogo ek ma bende diher mar mondo mi opuonjgi tij lwedo. Un thuolo mano mar ywayo ne tol. Nyakwar Ramogi Ajwang' chenro ka chenro mano mar pok opogore. Geno mara ni ijayudo puonj 1 2 3 ma bende inyalo dhi godo nyime e kit ngimani. Nikech kaka pile awacho ni pok ma intiere godo nyalo keloni lokruok e ngimani. Kokamano dong warad kendo e chenro mar pok opogore juma mabiro, chenro mitayo kod an Sharon Ong'aw. Chenro ma kama biro chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 mar okinyi nyaka saa 3 mar mar okinyi. Warituru masani. Naivas Kikwetu Fiesta. Nakuru ni kwetu, Limuru ni kwetu, Ruaraka ni kwetu, Naivas ni yetu. Oyo, oyo, oyo. Naivas saves you money. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Asante Viusasa? sana. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Higni ariyo nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Chenro mar Injili kalo biro iri e alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi Jokristo mag Anglican Diocese Mabondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma Mabondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiochieng'. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Huku akaongea na mkubwa ndo nini tukasuggest ni tufanye DNA. Hebu tueleze nini ambacho kilifanya bwanako ashuku kwamba mtoto si wenyu? Alikuwa amekaa sana. Na alafu alikuwa anakaa mbaridi mbaridi. Bwanangu ndo aliona hivyo. Sasa ndio maana alisuggest hivyo. Sasa ndo nini tukapewa nini ruhusa ya kuenda huko City Mortuary, ndo tukapigia DCI Juliet. Tukampigia tukamwelezea hivi na hivi, akakuja sasa tukafanya samples, hata si tuchukuliwa samples ya mtoto na mimi. Ambapo mlifanya DNA ilionyesha results ni nini? Mtoto si wetu. Sasa nini tukaanza. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' e chenro ma okinyi ma kawuono mar mbako romo machako kaka kod chal mar fwambo. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokiewo nyakach sango kawuono damana koni gik mwaluwo ni achiel kachiel e kor gwenge nyaka ang' ochop kacha weche manyien ma odhiambo ma kawuono. Kor gwengewa nitie gik mathoth ahinya ma waikoni to sani wachagi magi mantiere e chenro mar mbaka oromo nyaka Ramogi Jwang'. Chal mar fwambo chalo kama: jatend piny Kenya William Ruto bedo kod romo odiochieng' ma kono kotwak kod jood bura mane od bura mamalo kod mano mar Senate ka twak ma kacha odhi bedo korango chal mar piny Kenya, weche mag arita kwe chal nade, weche mag tudruok mag piny Kenya kod pinje maoko to kete pim mane, osetiyo machal nade thuolo mar higa achiel mokalo kod dweche ariyo. Nyakwar Ramogi Jwang' obedo koluni jofwambo magwa nitie kar kacha Chris Owino, Walter Nyambaga, Eric Owenga dhi biro ne achiel kachiel Ramogi TV kod nyakalondo mar Ramogi Radio bende dhi bedo kacha ka iluwe. Mago weche madhi bedo kwaluwoni. Twak ma kamano chako saa 8:30 seche mag Afrika ma Ugwe dhi biro ne achiel kachiel kawuok e od bura mano mantiere e kaunti ma Nairobi. Nyakwar Ramogi Jwang' wamedo luwo ni mano bende kamachielo senator mano nyoro mano kane gintiere kar kacha e Senate kata od bura ma Senate, gavana ma Meru Kawira Mwangaza koro otony mano bang' senators goyo ombulu kendo kuom gi 19 puodho thicho oko mare thiche oko e apisi ka mamoko maromo 28 bende koro ne okwedo wach makamano ma koro sani wacho ni gigo abiriyo duto mano donjne godo ok ni kare kendo nyaka sani entiere thuolo mano mar dok timo tije kendo nonyiso mor mare kaluwore kod ng'eto makamano mar od burano mano mar Senate mano kane gibedo kanya kotieno manyoro. Kendo kawuono wadhi bedo kacha ka ang' waketo itwa e kaunti ma Meru mondo mi wawinj ane kacha to gipange e yo machalo nade. Ma en tielo mar ariyo ma Kawira Mwangaza koro tony ka koro bende osekwayo od bura mar Senate mondo mi omiye thuolo machielo mondo mi otine jogo manoyiere e kaunti ma Meru mano mawuok kacha e kaunti ma Meru. Nyakwar Ramogi Jwang' jiwo UDA kaluo. Nyakwar Ramogi Jwang' tego duond bura mar UDA rombe mopogore opogore dhi bedo kacha ka koro gitemo rango niere kaka ginyalo bero wechego mago mag grassroot mago ka gintie e kaunti ma Kisii kod kaunti mano ma Migori odiochieng' ma kawuono. Wamedo luwe kendo jofwambowa mantiere e kaunti mopogore opogore dhi bedo kacha mondo mi gikonwa ne chal mar wach. E kaunti ma Kisii Crispin Otieno, kaunti ma Migori Joe Juma luwo weche machalo kamago. Kendo ang' wakoni mathoth kotenore kod wechego duto mwamedo mana luwo Nyakwar Ramogi Jwang' ma Meg Whitman ma bende en jambetre mar piny Amerka mantiere pacho kae kawuono timo limbe mare e kaunti mano ma Homa Bay kama bende jafwambo mar Ali Abich medo luwo e sigana ma kamano mondo bende ane ng'eyo ni tudruok mar kaunti ma Homa Bay kod mago bende matimore e aluora ma Kaluo dhi bedo nade ka limbe ma kamano dhi bedo katimore e kinde ma wantiere sani. Meg Whitman dhi chopo kar kacha kendo Ali Abich medo luwo sigana no bende mondo wayudi e yo makare. Kamachielo Nyakwar Ramogi Jwang' riwruok mag jofwambo mano KUJ pacho ka kawuono bedo kod twak ka girango deko mar osara mano mag jofwambo matiyo e od fwambo moro mantiere buore Nairobi kae ma bende wachore ni pok ochulgi kuom thuolo mag dweche 6 mosekalo. Twak ma kamano bende ang' wakelni e weche manyien mag migago ka gikacha kod mano mar ang'ichwelo mano ka girango deko chulo osach jofwambo mano waluwo ni kacha e yo makare. Jagoro margi maduong' mano jagoro margi maduong' mano Eric Oduor bedo kacha mondo mi ang' konwa gigo matimore kar kanyo. Aya, aya koro wantiere kar ka mondo mwakoni ni Beldin Odemba mano kocha mano mar Rising Starlets odiochieng' ma kawuono bende koro landa yanga jomage madhi bedo e squad mare mano mochomo Cameroon mano moting'o World Cup qualifiers mano madhi bedo kar kacha ma gintie tielo mar 3 kendo gichomo Cameroon mano World Cup madhi bedo kacha mano under 20 mano idhi bag chieng' qualifier tuke mag qualifiers makamago dhi bedo kacha ka ibago chieng' ngeso tarik 11 mano dhi bedo Yaounde e pinyno ma Cameroon kendo kacha wacho ni gikwayo hawi maber ne nyidendigo. Akoni mana ni squad ma wuogno oting'o jomage. Oting'o Scovia Wuore goalkeeper kacha kod Christine Omolo, Yvonne Minangi. Defenders gi oting'o Rebecca Kwoba kaachiel koda ka Rachel Adhiambo, Dorcas Glenda, Judith Nandwa, Ruth Akinyi, nitiere Ann Brenda Uchieng, Tabitha Amoit, Redempta Masi, Sharon Vida Okeyo. Midfielders gi kacha oting'o Clotilda Auma, Elizabeth Muteshi, Ellen Mito, Sunira Mandawere, ka jogo ma idhi gin kacha mondo mi olo e tuke makamago igeno kanyo Valerie Valerie Lea Nekesa, mano Valerie Nekesa, mano Wembe, liet ka pas, mano dhi bedo kar kacha, mano e striker margi ka gintiere kar kanyo. Charity Midewa, nitiere Anna Nabwire Arusi, nitiere Elizabeth Mideva, nitie Charlene Opisa kod Fasila Odhiambo kod Emily Okute. Mago dhi bedo kar kanyo koromo gi jwang'. Ka kinde ma wantie sani, nitiere jopuonjre maromo 8 mantiere Rising Starlets, ma bende wachore nyakwa Ramogi Jwang' ni nyaka sani timo penj maggi mag KCSE, kendo ok gidhi bedo kar kacha. Gima nitie ni kocha Beldin Odemba dhi bedo gi thuolo machalo nade mano mar tiego nyidendi ma koro nitiere kar ka, ka koro mako wuoth ma koro ochomo pinyno mano mar Cameroon mondo mi gidhi rakre kod Cameroon e tukego mago mag goyo okang' machielo ka gichomo tukego mago mag World Cup ma under 20. Wabedo kanyo kod Ramogi Jwang' mondo mwakoni ni gin gik mage ma pod nitiere kar kae. Wach machielo ma bende nitiere ka watieko chal mar fwambo nyaka Ramogi Jwang', waduogo kae mbaka oromo to ma tucho bende ma aora kar kae kod jachung weche wacho ni wakoni nyaka Ramogi Jwang' ni kawuono to odhi chalo nade e wechegi mag thieth. Riwruok mag lakteche pacho ka mano KMPDU dhi bedo kod twak kod jofwambo odiochieng' ma kawuono ka girango ni gin gik mage mathiro nyayo wechego mag thieth e pacho ka, to ahinya wechego mag chike manokal mag omenda mag chwalo thieth mano ma Social Health Insurance Act 2023 en achiel kuom ohinga ma giwacho ni ok dhi miyo oganda thuolo mar chwalo tije mopogore opogore mago e sekta no mar thieth. Penjo maduong' ahinya ma wapenji, kinde mane yango gigi duto ne gintiere Kericho, ne gipuoye okang' maber, ang'o otimore kendo sani ma gintiere kae? Twak ma kamano wawinj ane kawuok kuom jagoro margi maduong' mano Davji Bimji Atela madhi bedo kar ka ka twak kod jofwambo. Mano twak madhi bedo kacha kachakore okinyi ma kawuono saa 5 mano mar Onyango ka ang' waluwonige achiel kachiel. Mano ema kelowa e giko. Nakelo ni chal mar fwambo Joyce Oduor donjo kae kod twak mano mar mbaka oromo. Twak mano mar chal mar piny Kenya ma jatend piny Kenya dhi bedo ka chiwo odiochieng' ma kawuono. Koro wakete mana kar ka mondo mi ang' wami mathoth ma bende wamedo luwoni kuonde ma opogore opogore. Anyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwar mokewo nyaka Sango. Wabedu kod odiochieng' maber. Oriti masani. Wekelea na shabiki kaende kaende. Niliambia kijana mimi sasa siendi na gari, nitengeneze. Nimekujia ndege mpaka uwanja ndege. Nimekujia taxi mpaka hapa. Mimi kwa majina naitwa Samuel Juma Kiboi, natoka Kitale. Na ukipigiwa hii simu ulikuwa wapi? Nilikuwa kazini. Nakwambia nilipopigiwa simu ilianguka mkononi. Hata nimechukua loan na sijakamata 1500. Yale nilikuwa nimepanga. Yote yametimia. Kama nini hivi? Niko napeleka mahari ya kijana. Ala. Na nilikuwa nimeweka tarehe 18. Mimi ni mgeni kama good. So nilikuwa nauliza pesa itatoka wapi. Lakini sasa Mungu amepitia shabiki wakasema bwana wacha tukufungue minyororo. Bas. Na ninaambia wale ambao hawajacheza wajue ya kwamba chezo hii ni ya ukweli na nimeiona leo, na hata wale walikuwa wamekataa wakiwa mapasta wanasema utapeli, jana waliweza kusema, walitubu wakasema sasa hata nao wanaanza kucheza. Kama last week tumefanya tena this week. Juma Kiboi 500,000 kaenda jackpot ya shabiki. All he did was very simple, ni kunisikiliza tu na kufanya. Chukua simu yako, SMS KJP kwa 29063. Kaende jackpot is a guaranteed jackpot. Lazima kila wiki tupatie mtu. Na sio lazima upate game zote. Juma alipata 11 out of 13. Ako na 500,000. What about you? Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Higni 2 nyaka ne wabi e yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo, Free Medical Camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena Level 4 e Chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony e thieth mabiro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore saa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwakou duto. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi jong kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'e ni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakura magajuang sukus kamwatime mana kama. Kite mana e ngoma wake nyinga en Papa Vic wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo warom. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuth. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okuongo kama niluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi oduong' ni kit mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiechone tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Next on Shambala Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say to my face, say to my face. But you know I don't have any land to sell. They can't take the box. What are you doing here? Or a boy even. You know consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. You'll die alone. The church is broke. I'm not. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Book your festive holiday now View Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Unaona ni how much iko hapo juu? 100,000. 100,000. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? Star 487, then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na Asante ndio hiyo sana. matokeo. Tupange ushinde na View sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 31 tok sa 3 mar okinyi mana kaka ineno wasedonjo e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Ka bende odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma bende jo Kenya duto rito gi liyo mar winjo kaka jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka chiwo twak ewi chal mar Kenya. Twak ma bende obiro bedo kochiwo e od bura mamalo kaachiel kod mano mar Senate. Matiende ni gibiro bedo ka giriwore kumoro achiel mar mondo mi jatend piny Kenya William Ruto ochiw chal mar piny Kenya. To mae bende ema dhi bedo twak mokwongo ma jatend piny Kenya William Ruto dhi chiwo koleronwa ni piny Kenya ochomo kanye. Ahinya ahinya to e tielo mokwongo kaka nyaka ne obed jatend piny Kenya mar abich. To magi duto timore kaluwore kod pend chike ma pacho kae. Mano e bwo article 132 mano kare mokwongo ba kaachiel koda ka. Mano ema bende omiyo jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar lerone ni jo Kenya ni to piny Kenya ochomo kanye. Ahinya to e sectors mopogore opogore ma jo Kenya nyalo gombo mar winjo. Ahinya ahinya to gi sani ma bende pek mar ngima bende nitiere. Ponono sirikal dwa timo ang'o mar kedo koda pek mar ngima to ponono gin okenge mage ma gisegoyo nyaka sani. Mago duto warito mar mondo mi kango chopo kar sa 8:30 kata kar sa 8 mano mar odiochieng' ma kawuono. Jatend piny biro bedo ka chiwo ler ma kamano achiel kachiel e od bura mamalo odiochieng' ma kawuono. Mano emomiyo nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono wabago twak maket kod mae mar mondo mi watwagane wawinjane ni to en ang'o hie ma jatend piny Kenya William Ruto onego bed ni twake e od bura kacha. Onego bed ni onyiso jo Kenya ang'o ahinya ahinya kotudore kod sectors mopogore opogore, obed sector no mar arita, obed sector no mar tudruok kod pinje maoko, kaachiel kod sectors mopogore opogore monego bed ni omulo ewi twak mare. Okinyi ma kawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod welo ariyo mondo bedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi watigane nyakwar Ramogi Ajwang' gibed kod geno ni magi e gik monego bed ni onego bed ni wawinjo odiochieng' ma kawuono kowuok kuom jatend piny Kenya. Ponono kok omulogi to akia kumachielo ma koro onego bed nomulogi. Antiere kod welo ariyo, antiere kae kod Professor Fred Ogola, jalony weche mag uchumi. Machiegni ahinya e studio marwa, ichiew nade okinyi ma kawuono? Wachiew maber, watero mana mos nyikwa Ramogi duto kuma untie, mondo ung'e ni to piny ni dhi kanye. Ofuko ni biro bet machal nade bang' koseloso. Bende wach nyalo loko ofuko ng'ato? Yes. Machiegni ahinya. Wendwa mar ariyo nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kae kod Rachel Omolo, jasiasa. Machiegni ahinya Rachel, ichiew nade okinyi ma kawuono? Erokamano Joyce, achiew maber kendo amoso nyikwa Ramogi duto kuonde ma gintie. Takwayo ni mondo iyiena mondo kendo akel kuyo mara ne jowa manowito ngimagi akala maket nyoro gotieno. Wagonegi mos kendo wan gi geno ni sirikal mar county nitie kaka nyokonyo kendo dhi mbele gi konyo. To e wach ma wan go kawuono, warito mana kaka jopiny bende rito mondo wawinje ni ker dwa nyisowa ang'o mopogre gi mwaneno. Bende odhi chiero hopes magwa ni Aya, kata rach make magi to dhi kanyo bet Recho, maber. kik iringnwa e ng'wech kaluwore ni ponono in bende kaka jasiasa ang'e ni ponono nitiere gigo kaluwore kata kod historia mar piny Kenya. Ma en jatend piny Kenya mar 5. Wang'e ni ma en wach ma bende katiba oyango ni onego bed ni jatend piny Kenya higa ka higa ma podi en jatend piny Kenya e pacho ka onego bed ni ochopo e od bura kacha mar mondo mi onyiswa chal mar Kenya. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende kamoro amora mitudri kodwa okinyi ma kawuono, inyalo chwalonwa pachi kata penjo moro amora kitudri kodwa kokalo e nambwa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui marwa mar Facebook kaka pile inyalo yudowa Ramogi TV X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e mbui mara mar Facebook, ibiro yuda Joyce Oduor X, ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Recho ang'adi kacha, in ema isechako ring kwalonwa ng'wech. Nyaka sani koro ang'e ni jo Kenya rito gi liyo mar mondo mi saa 8 chop achopa kama to ponono ji duto biro bedo kobedo e wang' jowi kacha mar mondo mi giwinj ane ni to jatend piny Kenya William Ruto biro wacho ang'o. In kaka jasiasa Recho, kendo ang'e ni isebedo e pacho kae kuom thuolo malach, kaluwore kod kata historia mag jotend pinje mosekalo, jotend piny Kenya mosekalo, ang'o maduong' kata gin weche kaka mage madongo ma jatend piny onego bed ni mulo odiochieng' ma kawuono ma koro otwak kod jopiny kata otwak e od bura kacha kong'isowa chal mar piny Kenya? Erokamano Joyce. Mokwongo, mae e twak mar ker mokwongo gi piny kata gi both parliaments. To wan kaka jopiny, nikech aba japiny kopore ni an jasiasa, en ni watemo ng'iyo ni to gigo ma hinyowa ahinya sani, ang'o ma ker onego bed ni wuoye kaluwre gi pend katiba misewacho, Article 10 in particular. Tiyudo ni ker onego nyiswa ni piny orie kure. Nyaka nyo chak tich nyaka sani en dweche madhi 14. Ang'ono moseneno kaka nyo wuotho kuonde ka kuonde in regard to security mokwongo. Owuotho e piny, waneno kaka Lamu nyocha oneg ji, banditry attacks pod dhi mbele, nyocha wan kode Sonu kucho bende ineno ka dhawo nitiere. To achiel kuom gigo ma ker onego bedi ni timo en oriwo jo Kenya kendo kelo kwe. Matiende ni jo Kenya dwa ng'iyo ni to ker ni wachonwa ni security issues mwaneno gi en gi mpango mane mondo either otiekgi or mondo gi reduce. To moloyo mano duto, uchumi mar Kenya sani ok ni maber. Kendo dhano ywak ni kata keto chiemo, kata ne po ni koth ochwe, to keto chiemo ok en mana kuon kende. Nyaka idhi nyiew alot, nyaka ing'e ni dak nade. To dhano ywak ni sani ngima odhi malo ahinya. Omiyo achiel kuom gigo kendo ma dhano dwa kete itgi, odwa nyisowa ni ang'ono gang'ono modwa timo mondo oduok ngima piny, mondo obede kama dhano nyalo afford. Mok ni kichiewo kawuono to mafuta odhi mbele, kichiewo kiny to gima kamae. To kendo dhano bende rito mondo winje niya, fuel ma seche duto inyisowa ni medo mana dhi mbele. In fact, CS Kuria when he was in trade, nowachonwa ni by next year, fuel dhi bet at 240. But koro CS masani, chir to nyisowa ni it could even go to 300 even before that February. Magi weche ma jo Kenya dwa ng'eyo nikech seche ma fuel odhi mbele to matiende ni ngima dhi mano bedo ka dhi mbele nikech we will not be able to afford nikech that is one of the cost of production. Koro ka ker nyalo wuoyo gi jopiny monyiswa ni to fuel ni wadhi time kama kama mondo waduoke. Seche duto waywak wanyise ni onge richo duoko subsidy on fuel. As a short term measure mondo wane ni you caution our people mondo dhano yude gik moko ka nengo gi dhi piny. To kendo dhano rito ka gidwa ng'eyo ni sirikal Ker Ruto niendi osiko kowachonwa niya we inherited dilapidated government. We inherited a lot of debts and yet public debt to waneno ka timre nade medo dhi malo. Ang'ono gang'ono mikakati mage moketo kata moseketo nikech pok ato pok aneno really moketo Mondo gi reduce the public debt. We wawinj ane pacha Fred Ogola okinyi ma kawuono. Ang'e ni kinde ka kinde jopiny jathoro neno ka jatend piny Kenya William Ruto loso to moko wanyalo wacho ni o skip, anyalo wacho ni osiko kochiwo singo koloso kod jopiny e od bura kacha. Bende singo moko idhi chiw kose ang'o hie monego bed nong'iso jo Kenya? Erokamano Joyce. An kaka ang'eyo William Ruto to kaka jo Kenya be koro sani useng'eye ne wawachonu to ne kuwinjowa. William Ruto en president mar singo. Nitie ng'ama iluongo ni promising president. Koro obiro singo nu malich. Koro sani an gima adwaro nowach ni jo Kenya en nu wawe singo to wadok e tich kose wadhi singo nikech asetimo analysis nyaka ne okaw obed ker mar piny osetimo singo milion 3 600 gi gimo. Nikech kila siku ng'ano chiwo singo 50. Kawuono adwa ni mondo ibed ibed abeda i wang' jowi ikwano osingo adi ibiro nwang'o ni kosingo matin to singo 25 to anyisi ni biro bedo between 25 gi 50 to kowuok kanyo bende nitie kamo ma bende obiro dhiye to obiro singo gimo koro singo mang'eny gi ng'eny nikech osewacho ni tich idwaro tich dhi loka donge wach tich idwaro nwa loka donge to onge tich moloso Kenya koro sani passport bende beche osedhi malo koro an mar ariyo adwa ni mondo pimnwa to nitie kaka ing'en kaka iwacho Mrs. Omolo ni idwa neno to nyisowa ni Kenya dhi kanye an to mano ok arit nikech wang'e kuma Kenya dhiye. Kenya wadhiga i tho wadhiga i dhier mano mwadhiye kila siku donge koro wadwa ni onyiswa ni to kaka driver mar piny odwa loko direction mar driving koso odwa mana drive kaka osega drive nyaka nokaw piny nikech mago waseng'eyo ni en ng'at materowa kuma rach nikech nyaka nokaw piny nikech ka nadongo e gweng' ninyisaga ni nyathi iwe kamoro maber moloyo kaka ninwang'e donge koro en sani chakre nokaw sirikal sirikal ne maber moloyo kaka nonwang'e Kibaki nonwang'o nomi sirikal ka sirikal rach Kibaki noweyo sirikal kaber moloyo kaka nonwang'o mar Uhuru to kadwa wacho nikech iwacho ka ni wan jo Azimio wabiro wacho ni Uhuru noweye maber donge to koro en to wang'e ni kaka chakre nokawe kuom Uhuru sirikal osebedo marach nikech ji maisha marach vijana tich onge ogolo gimiluongo ni HELB chande kaka nyithindo dhi skul onge sani koro charges mag passport parie ni mondo kidwa ni mondo kendi ama ikend nyaka ibed gi siling 100,000 mano pok ichulo kata gimiluongo ga ni pok inyombo ing'e ni kinyombo bitim gigo duto idwaro around 500,000 mondo ibed gi dhako basto mar ariyo an adwa nyiso religious leaders ni gibende gibed makini seche ma president loso mondo ging'i nikech ng'eni ka imiyo kendo i kanisa bedo expensive moloyo kendo akenda i gweng' donge mano biro miyo ka ji weyo bedo wakristo nikech ing'e ni ka kidwa kawo certificate mar religious cha ti ichulo pesa mang'eny moloyo ka idhi ma AG tiweyo kanyo bas kendo iwacho ni kopo ni idak adaka gi iluongo ni come we stay cha to en cheaper koro odwa encourage nyithindwa mondo otum come we stay nikech they cannot afford koro adwa noduok wan to how affordable is Ruto government basto wach mar dola ni wadwa nonyis wan to miriambo manowachonwa nobiro kelo oil kowuok Saudi Arabia mibiro nyiew Kenya shilling no mane ma pod dhi mbele mar adek team ma en go no en team ma nyalo loyo gol nikech king'iyo ang'iya team no mara sijui ni Moses Kura wacho no weche ma kata ok inyal winjo ka ng'ato wacho ng'at maduong' ing'en gipuonjo nyithindowa bad manners nikech ing'en weche ma wachre e Twitter kikawo Twitter handle ma CSB idino nyinge dhi ng'iyo tiparo mani en mana a thug inyalo paro this is a thug this is not a CS koro wan wadwa ni onyiswa to team ma en go no o keep that team to ko keep e gidhi kanye ing'e mago gin gik ma important nikech ing'e ng'at ma itiyogo loyo kaka minister for education ma Uhuru Kenyatta nene en ng'ano nene en professor Magoha donge en to en go Machogu kaw CV ma Machogu ing'e gi CV ma Magoha king'iyo public service Uhuru Kenyatta ne nitie kod Joseph Kinyua Entie kod Moses Kuria. Moses Kuria gu Kinyua chal nadi? Kibaki ne nitie kod Francis Mudhaura. Koro Kenya wan gan wadog chienu koso wadhiga mbele? To an kaka ng'iye sani wadok chien. To wan ok wadwa wacho ni wagoyo mana president gu wach kwabaye gi kite. Wan wadwa nyise ni, Mr. President, bed piny State House kawuono kapok iwuok kidhi e parliament. Ing'i journey mari kaka president. Ing'i ni kuma niwuokie no, wan koro wan kuma niwuokie no. Penjri ni gik midwa wacho kawuono go nyalo golowa kuma ni ae bichopo kumichope no, kose gino duokowa mana chien ma wan already wan chien tiduokowa mana chien ni. Basto mogik, in sirikandi ni pesa ma itiyogo ng'eny moloyo president moro amora mosebedo president chakre ni chak. Koro idwa ng'ado kose pod idwa medo? Nikech iwacho ni wang'ad to in timedo. Koro wadwa ni mondo ibi iwachnwa adier nikech jo Kenya oseol gi mriambo. Wadwaro mana ang'o? Adier. Nyiswa ka mafuta biro bedo 500, ikete 500 tiweri kodo. Wuondo wan kiny ni ibiro loso ni to tapanga. Wach mako panga ok wadwa. Niwacho ni in gi plan. Koro nisepango. Mano bende Koro ma sani koro ti nono. ti we pango. Mano ema pod no jo Kenya nyalo penjore ni sani kodhi od bura kacha bende pod obiro medo wacho ni tuta tuta kose koro onego bed nowacho ni tume. Kata kamano Rech, wang'e ni nyaka sani en ndalo madirom 422 nyaka jatend piny Kenya William Ruto ne donj e apisi kaka jatend piny Kenya mar abich. Kwang'iyo moko kuom gigo monego bed ni omulo, kwachako kod mano mokwongo, mano national values and principles. Kwachako kata kod wechego mag demokrasia, mar ponono jomoko, hero piny Kenya kae kaachiel kod riwo wi jo Kenya duto kanyakla. Magi achiel kuom gigo ma bende onego bed ni otimo kaka jatend piny Kenya. Kwang'iyo weche ma kamago nyaka sani, bende osechopo kare e thuolo mar higa achiel koro ma koro dhi chopo e od bura kacha mar mondo mi ochiw twak mare. Inyalo wacho ni nitie some little bit of progress king'iyo gi twak matimre Bomas. That is, mondo kel winjruok e piny. Having such level of national dialogue miyo kwe bet. Kendo nyocha ineno ka ne wan gi maandamano, koko ne nitiere, to the moment mane baba oyie ni koro wanyalo bet e mesa mondo wane ni ang'ono gang'ono makelo tungni e piny, especially after election. To wanyalo wacho ni nikech ker bende notur moyie ni ji owuo, koro there's a bit of progress in terms of bringing Kenyans together mondo wakel jo Kenya obed kanyakla. To king'iyo sana sana demokrasia, king'iyo political parties kaka gik moko timre as a politician, to mano inyalo wacho ni ok dhi maber ahinya, nikech mokwongo ker nochako kawacho ni en odwaro a very strong opposition. Matiende ni odwaro joma na winjo wach moro kabet ka ni tesre, maketo piny tesre, maketo sirikal tesre. Sirikal tesre. Tiyudo ni owacho gi kama gi the side of this tongue to koni to owacho something totally different. Nikech en achiel ni emoyie ne jo party moko mane ok jo UDA or Kenya Kwanza mondo owuog kucho mondo join. To yacho ong'e maber ni king'iyo parliament the composition tiyudo ni ng'eny jo Azimio ema ne ni oyier e bunge molo jo Kenya Kwanza. Matiende ni kata king'iyo ng'ama nonego bed gi majority in parliament was supposed to be Azimio team. To mano ok nyalre nikech koro osenyiew jomoko or jomoko oseyienegi mondo cross kata kapok giluwo chike moketi ni inyalo mana cross kata inyalo wuok bang' dweche 6. To nwaneno ka mano ok otimre kendo nyoro nineno kata Sabina gini ka gin e joma ne ochung' mbele kacha gin ema ne giwuoyo seche mane oluong mane gin gi PG margi e State House. Omiyo inyalo wacho ni kaluwre gi demokrasia mondo oket piny ayanga mondo ji oti ng'ato ka ng'ato obed e political party mare and the freedom. To ineno kowache gi dhoge lakini timo to koro pogre. Nikech ineno kata ka party secretary general mar UDA dwaro ni jomoko o fold up their parties mondo gi join UDA. So where is the democracy in that aspect? Omiyo ok en gima ber ahinya kaka ker mar Kenya onego yie ne ji nikech we really fought for multi-party. Onego yie ne jopiny mondo ng'ato ka ng'ato madwaro bet e chama modwaro bete obedi. Let them come up with a coalition in formation of any government. But kik gibedi ni gigag ni ok wadwar ni wabed gi political parties mang'eny. Nikech ka in gi political parties mang'eny, mano matiende niya, Idhi wacho pachi, ng'acha dhi wacho pache, ng'ama chielo cha dhi wacho pache. To seche mawacho ne ji ni un adwa nubede e ogula, agula achiel, matiende ni wawacho dhok achiel kendo gima wase pass, koro onge ng'ama nigi gi teko mar kwero ni gima timre ni ok en gima ber. To kendo ineno ka kata ka kaka wa relate bende gi pinje moko, ineno kotemo sana mondo odhi China. Osewuotho moloyo, apani osewuotho moloyo president mosekalo go te ndalo duto mane gin e mane gin e they were in leadership, kotemo mana ni mondo okel oriwwa gi pinje mamoko go eko. To in the quest mondo oriwwa gi pinje moko go, to we are incurring cost. Mano e gima kendo sirikal ni is not keen on, and I dare say that, nikech iyudo ka giwacho ni ok wadwar ni jowuoth mang'eny ahinya. Kanyocha ochiwo austerity measures mage last year, to wacho ni achiel kuom gigo ma sirikal timo mondo oduok garama piny en ni wadhi ng'ado wuoth ma ooyaye ma nono nono gi. Tiyudo ka gin kende ma giwuotho ma in a month inyalo kwano ndalo ma president ni kodwa, literally ochalo president mar jopinje ma mamoko as opposed to president marwa. Wan wadwaro ni rais obed kodwa Kenya ka. Dongo osebedo kowacho ni kodhi e pinje maoko go bende otego mana osiepe e kind piny Kenya kaachiel kod pinje maoko go. Mano Wawinj adiera. ane Just a Ogola second, bende. nikech adwa wacho gimoro mane professor wacho bende earlier on. Mano en gima ber. Tiyudo ka seche modhi oko no, appetite mar kwecho bende nitie. Koro seche ma appetite mar kwecho nitie kendo medowa garama, ema niwinjo kawacho ni achiel kuom gik modwa winjo niya, sirikal ni timi ang'o about public debt? Nikech seche modhi China okwecho, seche modhi Saudi Arabia nitie gimikwayo, seche modhi kama kama you are tempted to ask for something. To magi duto bet garama ne jopiny. Ema ang'o mine ni koro wacho nang'o? Tax ni wa increase kaka wadhi chulo garama kande. Omiyo wuotho to onge richo. To ber mar wuotho itimo, iwacho ga ni cost what benefit analysis. Cost benefit analysis. Nyaka watim niya, wuodhni endi, yes, wadhiye. To berne ng'eny moloyo garama mar dhi kacha. Magi gik ma sirikal onego bed ni temo ng'iyo ahinya ahinya mondo kik wabed ni wawuotho mang'eny to ber mwaneno kaka oganda to timre nadi onge. Prof nowacho wach moro about promises and promises and promises. Ndalo moro nan ka to nakwayo mana gi muolo ni one of the ways ma ker nyalo reduce godo promises, this many promissory notes, obed kata ni on a Sunday owacho ni only once in a month owuok kodhi lemo e county machielo. Let him identify with one particular church. Mwang'e niya, kerwa ni endi to en japefa. Perwa ni en ja-Catholic kata en jopere. To nikech kiwuok kae kata in ema iwuok kawuono idwa limo nyimineni duto, to chuni ni nyiew skari kaka iwuotho ka idhi limo wayu, idhi limo wayu, nyaka ang' itere gimoro kata ang' ipo ki promise something. Nikech idhi limbe, in e wuon piny, nyithindo duto biro iri ni baba ochopo kaka ne iwero ga chon, baba ochopo, baba okelonwa ang'o. Chuni ni nyaka ang' idhi promise. Ema professor wacho ni koro ose promise machopo 3.6 million. Tibo yudo ni out of this 3.6 million, we are not even at 100. Onge. Not even 100,000, 100 promises done. Nikech ang'o? Idhi Makueni, inyisogi kaka idwa kunyo dam. Kiwuok Makueni, idhi Taita. I promise gi kaka idwa kunyo dam machielo. Pesa gi idhi golo kanye? Were they also factored in the budget? Mondo eki promise gi bende. Nikech you only promise that which you are able to deliver. To delivery here means national resources. Finances must be incurred. Omiyo, onyalo joma advice nyalo advice mana kaka Uhuru ne timo kata Kibaki. Waduto wang'e kuma ne Kibaki leme, waduto wang'e kuma ne Moi leme. Omiyo seche moko okonyi bende mondo ipunguza garama. Ineno kata koro there's this notion kendo mosechakre ni kuonde duto ma ker odhiye, odhi gi CSS. They are going to have a cabinet meeting. This is cost on us. Omedo hinyo jopiny. Omedo hinyo jopiny. Nikech ng'ato ka ng'ato chiegni dhi gi chopa. Who is catering for that? Transport. Jogi kodhi kucho, ok giwuoth kaka Recho biro ka kende. Jogi nigi aides. They have people. Jogi nyaka, joma giwuotho go gi ben nyaka ibook hotel for the period ma jogi nitiere. Koro, the advisors of the president, I feel, are misleading him. Ok gitere e yo Ok makare. gitere e yo makare to I Go hope winj ni ane e wuoyo Fred ne mondo. odhi bet the second truthful man after prof kwaweyo Riggy G. We wawinj ane Prof Fred Ogola. Nyaka sani mana kaka achako gi penjo Betty ka nani Recho. Nyaka sani koro wang'e ni gino ma jatend piny onego bed nomulo, onego bed nomulo gigo manitiere machiegni kod jo Kenya, mago national values. Kwang'iyo weche mag demokrasia, wechego mag kedo kod mibadhi, wechego mag ponono riwo wi oganda duto kamoro achiel, kaachiel kod wechego mag sirikal mar loch gwenge. Bende osetime yo makare kata osetimo ang'o monyalo chwalo e od bura kacha ma inyalo wachi kata kanye ma pok otime makare monego bed norekebisha? Yeah, Joy, ing'e gima timre. Napenjo, ing'e ni penjo mipenjo ng'ato determine duoko minyalo nwang'o. Kipenjo penjo marach, tinwang'o mana duoko marach. Gima ne waduoko kane wadhi go kura, ok ne waduoko penjo mane openjwa. E yo machalo nade? Nikech ing'e ni nopenjwa ni idwaro mondo Rigathi Gachagua kod William Ruto ama Raila Odinga gi Martha Karua obed president maru. Mano ema ne waduoko, to mano ok en penjo. Noripo wapenjre ni japiny kin gi wallet mari, sani kin gi wallet mari ka ni Joy, tidwa wuok oko kama tin, inyalo wena wallet no, koso inyalo mi Betty wallet no? Koro noripo bed ni wamiyo Rigathi Gachagua William Ruto wallet ma pinyni kaka coffers ma tax no, kose noripo bed ni wawenega wasiro wachno wamiyo Raila Odinga. Gimomiyo awacho ni kamano en ni iwacho na wach mar national values. Kinde mane William Ruto timo campaign, niwinje kowacho wach mar national values. King'iyo manifesto mar Kenya Kwanza, fighting corruption ne onge kanyo. Awacho ga ni William Ruto ok no campaign on the platform of anti-corruption. Koro we don't want to evaluate him on that one. Kata sani gima chandowa ka ni en corruption ema chandowa, mibadhi ema chando jopiny. Nikech pes jopiny dhi mibadhi. Ema an ang'eyo maber nu king'iyo gima William Ruto osetimo nyaka nobedo president, nitie gik mane otimo ne morne. Nokawo wach ma omenda ma police cha, owacho ni mondo gin bed gi omenda margi ma independent. Donge mano notimo? Mago No achiel appoint kuom singo man bende nyaka sani wanyalo wacho ni osechopo kare. No appoint judges mane wadwaro, lakini ka penji nyaka ne polise omed omenda, security odhi security improve ama security reduce, nikech ng'en jopiny ok gidwa police, jopiny dwaro security, jopiny ok dwa ni judges ochul, jopiny dwaro justice. Sani kata mama moro ka nitie gimo mochandi e gweng' bidhi i court, inwang'o justice nikech notim mano ok oseko notim. Nikech kaka jalony i wach mar uchumi iluonga ga ni people's economist, donge? In gima ing'iyo en inwang'o ing'iyo services, ok ing'i gima ng'ato timo. Nitie gima iluongo ni leading variables. Leading variables en gima idwaro, economic growth, donge? Employment, donge? Yuto, income level odhi mbele. Access to healthcare, access to education. Gik mane otimogo okelo those basic needs to wananchi. Mano e gima ang'iyo. Basto wach mar travelling ni, gima William Ruto osetimo maber, ma pok waneno berne lakini osetimo, Kenya is visible. Kenya is visible in the global map nikech ing'e ni the African Climate Summit mokwongo otime mana Kenya. The King Carson osebedo crowned the first Commonwealth member mo visit en Kenya. Lakini visibility is not important. Ing'e ni when you are visible, to koro ji ng'iyo ni, seche ma koro in visible no, ang' ma en ere, nikech sani ka en e TV ka, to nende kiluoko wang'i. Donge rach moloyo kata ka ok ibed e TV kabisa. Koro Kenya is visible, but gima waneno kuom Kenya en mibadhi, waneno ka cost of living in the issue, ma kata Tanzania temo correct wa, Uganda bende Yoweri Museveni temo correct wa, parie ni pinje man ga chienwa koro correct wa. Kata Juba sani ochako correct wa. Internet nobedo hacked kod Juba. An aneno ni visibility marwa ok konywa. Oripo bed koro president otan visibility no mondo koro chak konyowa. Nikech kineri, tineri mana ng'at ma ok oikre mondo onene. Koro oik Kenya mondo koro kineno Kenya in the global space, ineno maber nikech ng'ato no mock the visit of the king. King wacho ni, I really regret what happened. Ing'en I was in London. Kidhi London binwang'o kuma the queen lives. They have All the history manyiso ni they are very proud that they colonized Kenya. Ing'e sani kibiri oda banwang'o no, I was very proud that I slapped you. Bas tanyisi ni I'm very sorry for slapping you. Donge awuondi? Koro wan ok wadwa kata ni the king biro kata wacho ni we are sorry. The king is coming from England. England nitie kod Premier League. Premier League ma Kenya nitie kod problem. Ang' momiyo ne ok okelonwa some collaboration between Premier League man in UK to kod ma Kenya mondo nyithindo nwang' ka nyalo tugo mondo ginwang' tije, ginwang' ka ginyalo keto kuon e mesa. Ok en ng'ama ni the king koro i travel gi king ma escort nyaka king nyaka Mombasa. Anyiso ga jo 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 joratenge wadwa, ok joluo kende. Kidhi Ulaya, kidwa dhi limo ng'at ma okuro mzungu no, timiyi door number. In oromo mana kise press bell number to yawo tidonjo. To kendo weyi mana i dhoot iayo. Wan man king obiro, mara idhi kode Mombasa, yani ichal bodyguard ma king and you are a president. Ing'e mano is demeaning Africa. Koro according to us, ng'ato nong'iyo diplomacy, the what you call the Kenyan foreign policy, on we don't have one. Nikech in some countries, the host who is the king will look powerful, will show you he is above you. In koro iwuotho ng'ato ma koro ikunjri mana matin kama in head of state. No, we have to show the pride of Kenya. Koro the visibility is okay, but not the right image. Ing'e, you can be visible But with ok poor onyis picha image. makare. Picha ok wuog maber. Basto an gima adwa kwayo jopiny. Sani onge gima wanyalo timo. Nikech nene Kenya Kwanza odonjo e government kowacho ni gin kod plan. Azimio nowacho ni gin to gin kod deep state to kod system. Donge? Plan ema nokawo piny. Koro wacho wacho ni ng'an manokawo ng'an mane en jatelo wawerego nikech Raila bende ne wasenene kochopo kanye State House. Donge? Koro sani en ni wadwa ni president to succeed kawuono to kik wawe wach weche mag bayo weche. Kik wabed divided man, jogi gin joka Ruto, jogi gin joka Raila. Nikech nan Kisumu, nantie Homa Bay, nan Siaya. Jomoko orwako t-shirts mag UDA, jomoko orwako t-shirts mag ODM, to ji wacho ni un jo ODM un mane uusowa, jo UDA ni un mane ukethonwa. Sani Mano koro ji wawerego. onego bed ni Mano, riwore kanyakla. Sani en seche ma koro jo Kenya biri wach achiel. Nikech ing'e ne Joy, an ga jatelo mar Linda Jamii. Wan sani wadwaro solution makonyo jopiny, weche mabayo kid ok nyalre. Basto mogik, ng'ato ok wadwa joma remind wa ne watimo gima rach. Ing'e sani Sharon, ka, no, Joy, ka nitie gima watimo kodi, to nitie kuma timo marach, donge? Inyalo nyisa ni Fred ma itimo marach, donge iweye kanyo? Kiny kendo, ing'e ni itimo hama, kata kin gi dhako e ot, donge mano iluongo ni dondruok, dondruok nyiso ga ni gima nyoro tum nyoro ikelo kawuono to en oruye. Koro ok wa weche mag dondruok kod jatend piny, wan wang'in to wanyalo tiyo kode nadi mondo kwasegowo. Koro kwasegowo wang'e ni ng'ani to wagowo kode lakini ma ng'ama rach. Adwa ni mak Koro parono gi kanyo. Walok weche. Rachel bende aneno ka ndiko wiye seche ma iwuoyo chal ni nitiere wach moro ile kata kamano Wach moro adwa ni ile, yes. wadhi e yueyo marwa mokwongo mondi aneno kanyo ka en dakika 2 tok saa 4 mar okinyi wakawo yueyo marwa mokwongo nyakwa Ramogi Ajwang' waduogo wadhi mbele kod twak kotudore kod jopiny kaka odiochieng' ma kawuono warito kod liyo mar winjo kaka jatend piny William Ruto biro bedo ka twak e od bura mamalo odiochieng' ma kawuono waduogo bang' yueyo matin kik idhi mabor. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Haleluya, pak Yesu. Iluonga ni Christine Otieno, kata kihero Yesu nyale, ponono ni hero wendni, kidwa keti kaskisa timari kuom ng'wono mar Nyasaye, bonyeza star 812 star 784 hash. To par ni yani Ramogi TV en e od jower duto te. Nyasaye ogwedhi, otimi malo. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana sana sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Yes. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Okay. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono e twak marwa mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo. E kinde ma bende watwak otudore kod twak ma jatend piny Kenya William Ruto onego bed ni chiwo e od bura mamalo odiochieng' ma kawuono. Twak otudore kod chal mar piny Kenya higa achiel koro nyaka ne odonje telo kaka jatend piny Kenya mar abich. Kendo katiba ma pacho kae kata pen chike ma pacho kae yango ni en kaka jatend piny kinde ka kinde bang' higa achiel onego bed ni ochopo e od bura kacha kaeto chwalo lipot mare en kaka jatend piny, en kaka jatelo motelo ne jo Kenya duto mar mondo mi onyiswa wan kaka jo Kenya ni wachomo kanye, gin sectors mage ma nyaka sani sirikal mare oseketo makare to ponono gin mage ma podi omedo bero e pacho kae. Pod antiere twak kae kod welo ariyo, antiere kae kod Rachel Omolo jasiasa kaachiel kod Professor Fred Ogola ma en jalony e wechego mag uchumi. Nyakwa Ramogi Ajwang' anyisi ni in bende inyalo bedo kodwa e twak kichwalonwa penjo, paro moro amora kotudore kod twak marwa e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma bende uchwalonwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wabro bedo kwasomogi achiel kachiel mana e TV kanyo. Ote mokwongo mano mar George Benja wuod Koduogo wacho ni warito sana gi sironyo. An agombo ni kawuono ka jatend piny William Ruto wuoyo to wach ne jodong gwenge mago clan elders chieng' ma gichako yude pesa kaka community health promoters bende koro nigi geno. Machielo Owachnwae ni jodongo kod kidienje mamoko ma nyocha ondikre e Inua Jamii chako yudo pesa karang'o. Mano ote maliw ahinya kanyo mar janeno marwa. Ote machielo mar Engineer Lazaro owacho kae ni president mondo odhi o address ever rising cost of living. Kik opondie to pod njugu mar handshake. He was the principal assistant to Uhuru. Gowi mowuoyego his part and parcel margi. Ka bende odhi mbele kowacho kanyo ni Ruto nyaka were kod useless promises mondo concentrate kod implement his campaign pledges. Then orange emotive issues of inclusivity agenda and youth unemployment. En Engineer Lazaro Kanyambok mar Kerubangi, Jamaguye Kanyada East. Ote machielo mar Ruth Nyathi Ochieng'. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kae ni onge gima wendo ma Ruto dhi wacho. Ahadi ni zile zile. Achielo wacho kanyo ni tumetenga bilioni 20 ya uchumi. Mar ariyo wacho kanyo ni tunataka kupanga ajira ya hawa wangwana. Mar adek wacho ni mama mboga na bodaboda tunawaletea Hustler Fund. Kaka jopiny wa expect mondo Ruto o address uchumi, arita kwe to gi wuoyo e weche mamoko. Ote ma ahinya mar Ruth Nyathi Ochieng'. Wilberforce Otieno bende ng'isa kae ni oyawre Joy mosna osiepna Rachel koda prof. Awinjo chenro ka an e boma kae. Owacho kae ni an ok arit presidential address to arito presidential apology. Owacho kae ni omiyo owach ni owinjo apologies en nikech weche adek. Mokwongo owacho kanyo ni ne oyiero incompetent cabinet secretaries kaka Kuria Owalo, tinde mana village mobilizer e kind joma moko. Aya, odhi mbele kowacho ni mar ariyo, education sector is on limbo nikech former DO as the former DO as the cabinet secretary of the docket. Mar adek owacho kanyo ni Ruto ok omiyo office of the presidency luor. Tinde jo Kenya te ong'eyo ni en Mr. Promise kod miriambo ma ok rum. Ong'isa kae ni kon prof ni owinjo warom. Aya, kata kamano, mano ote ma koro chwalo ne prof kanyo no owinjo warom mondo wabi walos jo Kenya for impeachment motion mar jatend piny. Mago ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Pod wayawo gi thuolo 3 6 0 0 Ramogi TV, Twitter bende ibiro yudowa kata X at Ramogi TV. Wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Adwa ni wamula ne joneno magwa bende ochwalo paro mopogore opogore kotudore kod gino ma bende girito. Ng'ato omulo kanyo nyaka weche mag jodongo. Gidwa ni giwinj ane ni jogo ma nyocha osendiki e Inua Jamii gin to gichako yudo pesa karang'o. Recho, be iparo ni mano e achiel kuom gigo ma onego bed ni omulo kaluwore ni mago bende gin weche mamulo jopiny? Ing'eyo ni seche ma jopiny chiwo pachgi kaka gichiwo pachgi no, en gima giseng'iyo matut gineno ni mae achiel kuom promises ma nyimiyowa ma seche moko populist talk, let me say it like that. To ok apar ahinya ka rais dhi wuoye weche machal kamago. To gima achiel kuom joneno go wacho ma en adiera makende is about guarding presidency. Presidency is not the president. To iyudo ka seche moko rais wacho weche mok chal ka gin ma gin weche mar adiera. Kik anen nago rais, but kaka nyocho wacho ni waselemo kendo koro El Nino timre nadi? Onge. Adwa ni make mane kar El Nino kanyo Recho. Pile ka pile, make maka gi kanyo. Parono kik lal. Asayi, adwa ni watudre kod jofwambo magwa. Nitiere jafwambo marwa madwa ni wadhi ire gi sani, Millicent Adhiambo, ka entiere kaunti ma Kisumu. Millicent, ageno ni chiew maber e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono jopiny rito gi sironyo mar mondo mi giwinj ane gino ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka wacho e od bura mamalo odiochieng' ma kawuono, mobiro bedo kochiwo twak mare ewi chal mar piny Kenya. Inyalo mana bagonwa twak e kaunti ma Kisumu kanyo kod jopiny mar mondo mi wawinj ane to gin to gigeno winj ang'o. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu kaendi e kar timo ohala machichwa kuma bende wan kod jopiny, jo ohala kaachiel kod oganda mopogore opogore mawuok Kisumu kaendi ma bende geno winjo twak jatend piny William Ruto ma bende odhi chwalo e nyim od bura mamalo odiochieng' ma kawuono kaka ogen ga ni tok higa achiel ka tok higa achiel jatend piny owinjo chwal ga lipot ewi kaka osetiyo ne jopiny nyaka odonje e ofis kata kaw telo mar kom tend piny Kenya. Ka ok kamano, adhi dhi achiel kachiel ir jopiny mondo ginyiswa ni to e twak ma jatend piny ogeno mar twago gi jopiny e nyim od bura, gin kaka jopiny ma Kisumu gigeno winjo ang'o, to ka ging'iyo kaka jatend piny osetiyo, ginyalo wacho ang'o kata ginyalo mi kete e ratil e yo mane kaka osetiyo nyaka ne okaw kom telo ma pacho kaendi. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera, ichakna gi nying monisa niya, jatend piny ogen mar chiwo lipot ewi kaka osetiyo ne jopiny tok higa achiel nyaka nodonje apis kaka jatend piny. In ang'o gini migeno winjo mondo rito otwake kata king'iyo kaka osetiyo, iparo ni osetiyo e yo machalo nade? Erokamano ahinya. An iluonga ni Nicholas Ariyo. An jadak ma Kisumo ka. Kendo amor godiochieng' ma kawuono kaneno ka Joramogi ochopo ka mondo okaw pachwa kaka jo-Kenya. E twak ma ker dhi bedogo kawuono, kaluwore gi higa achiel ma ker osetiyogo, pasent manyalo miye en 30 ewi 100. Kaluwore ni kaka wan jopiny wawinjo ngima matek. Ker nonyisowa ni ngima ne dhi dok piny sama no campaign, to nyaka sani gik manokwanonwa onge mosetimo kata achiel. Kawuono ni eka japiny gwonyore gi pado. Kidhi kata ng'iewo mogo, mogo king'iewe kawuono kiny en malo. Kidhi e mo, mono e gima moro amora moro amora Kenya ka, nikech mono en ema nyalo miyo kawuono gima nadhi kawo Nairobi, adhi akawe e yo mayot. Johala hinyore nikech weche mag mo. En mo mimedo gotieno, en mo mimedo gokinyi, en mo mimedo gotieno. Koro waol kaka jopiny, omiyo wakwayo Ker William Ruto ni ka gik manosingonwa ni ngima dhi dok piny, ang'o mosebedo to gigi medo mana idho. Ka nong'eyo ni gigi ne dhi idho, owe ketowa ni gokinyi gokinyi kin kidhi e duka iyudo ka nengo omedore. Kiwuotho kidhi ohala e gik mane kaka wan jomitumba, sana sana jomitumba gihinyo kabisa nikech wan pok wabedo gi kambi ka to osechako loro gik mitumba mondo kik donj ka. Wahinyore. Jogo mwawero kuomgi be konowa ni wan be nengo mar mo obaro wa ndasi. Mono ok wang'eyo ni kaka Ruto gi chir chir, Ruto gi chir chir, tafadhali wakwayi ni kiyie wek bedo ni iringo gi ndege oko di 700 to jopiny to hinyore kendo gwonyore kod pado. Koro lipot mar twak neno igeno winjo ang'o? Ang'o idwa nowach ma? Mokwongo gima adwa nakwong winj, adwa nawinj ni mo odok piny. Mano namba 1, mo. Namba 2, mogo adwa nawinj ni odok piny. Namba 3, wach mar sikul fee ma nyawinjo ni dhi medore cha odog piny. Namba 4, agombo ni kamoro amora ma diang' poe ni time ohala, gik mwatimo godo ohala, nengo gi bende odog piny. Nikech gi ohala go ema konyo majority mar Kenya odak gohala to gidak mana gohala mag mitumba. Machiegni. Kuom nyinga iluonga ni Edith Ojwang'. An jadak ma Kisumu County, tatiye e Ichichwa Market. Wahinyore kabisa. Kendo wahinyore Kisumu kabisa. Taparo ni gini entiere Kenya mzima. Akwayo ni mondo jatelo William Samoei Ruto duoknwa bech gik moko piny. Wantiere gi single mothers modak kendgi. Piny sani tek ma kata single mother nyalo tho e bath yo. Sani jonyuol dere. Nyathi ja nursery tachulo school fee ka siling 6,000 e dwe achiel. Achalo ng'ama timo gimoro amora to onge pesa moro amora ma an go. Koro twak ni igeno winjo ang'o mondo mi lipode ogolni okony piny? Oduok gimoro amora piny mondo okony ji kaka wan machandore. Kik omed ng'awonwa ngima malo nikech wahinyore ewi ngima mong'awo malono. Oduoknwa gik moko piny. Erokamano mana mapiyo piyo ng'ama Erokamano. An iluonga ni Christopher, an be ajohala Chichwa ka. Jowetego osewuoyo kuom weche mabeyo ahinya. An be ok adhi wuoyo mang'eny, awuoyo matin ni ker owinj duond jopiny, oduok bech gik moko moti piny, o subsidize gik mane ker manokalo, no subsidize mondo wakonyre. Sani bech gik moko odhi malo te, nyaka kibrit nyaka chumbi. Gik mane bechgi ne ni silinge silinge. Sani gik moko medore te, ji nigi stress, dhano wuotho ka kwano lwetgi. Koro an percentage mamiye to en 10/100. An ok anyal ok apande. Tong' dek ng'a owinjo dholuo to do owinjo wachni maler erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni ungeke weche mag pur bende. Bane obuting'o matin. Erokamano, an mawuoyo ni iluonga ni Marcos. Ne jatend piny, piny tek. An kaka johala karwa ka wazunge mana nyiewaga. To wasani sani wazungu luor biro ka. Nang'o? Sani ka gibiro gi goods ma worth 75% or 75,000 to bedo tax. Koro jogo luor biro. Sani koro gima watim ka onge, piny oridore matek ta. Ne Mr. Taxman, mbeke gini mapiny. Mr. Osuru, mbeke gini mapiny, owinjo matek sana. Konye jopiny. Koro twak neno igeno winjo ang'o kotenore kod kata weche pur kod somo gi gik mamoko. Gi fertilizers mano nyisowa ka, oduoke gigi piny. Twak ne modhi bedo go ni, wawinjo gombo koduokonwa bech gik moko piny. Skari mano wacho sani bei lich. Unga bado iko juu na fertilizer tupati hapa Kisumu iko tu huko Eldoret. Koro wan konyalo losonwa gima maber, tunashukuru tu Mungu. Erokamano ahinya. Katieko mana mapiyo piyo. Gikacha. Okay, an Alfonso Nyango Koth, an wuod Kisumu kae. Gima timre gi sirikal ni ma sirikal mamayo ji gaching'. An nyocha gimiya nyaka pesa miluongo ni Hustler Fund. Nadi na default dichiel. Gin gi savings mokadho 2,000 to gituona pesa. Mano sirikal mane? To en sirikal mane ma imiyi loan moingo, ma pesa ni ng'eny moingo loan? Sirikal ni onego go piny kabisa. Twak jatend piny igeno winjo ang'o athiri matin. Gima dugombo gima dhi winjo kuom jatelo mar piny tumetenga tumefanya ang'owa onge gimoro kata achiel motimo iye wang' kabisa. Erokamano ahinya. Atieko mana mapiyo. Ama kodi. Erokamano, an William Odhiambo Mundi. Mokwongo, manifesto mar president mano promise jo Kenya pok ochopo kata achiel. Miyo kawuono ni twak mare, gima nyalo wacho onge nikech o president ma jamiriambo ma mikora. Kata ang' oketo promise, onge gima odhi timo. Number 2, nengo mar ngima ne malo. Ka yande jo Kenya ng'anyo e street ka, president no ok owinjo. Polisi ema nopuoyo kuom nego oganda mag jo Kenya. Nengo mar somo ma nyithindo e skul ong'awo malo. Tinende ni wachako wawinjo niya, ni ID ma yande wakawo nono ni en odhi bedo dhi chulo, wadhi chulo siling 2,000 ni koro eka wakawe. The more mwaparo ni gima onego bed mayot, e the more ma president wamedo medo go ngima ma. Koro tinende ni tang'o modwa dhi discuss, modwa dhi keto go Kenyans mondo mi owinji. An anyalo miye percentage 3 kende ma ba timo ne mana favor nikech gima osekonyo go Kenyans onge kata achiel. Osegolowa mabor. Weche mag security. Security ber. Kata mana MP na mana yiero Central ka Joshua Odongo Ron. Osema security kanene ng'anyo mana because of my right nikech ngima ni malo mondo oduok japiny ngima piny. Raila Amolo Odinga jatend security. Jok momayo security gi to gin jotendwa mane wayiero kaka jopiny. Odwa ni jogi osurvive nang'o ka onge security. Tiende ne en ni ama nego gi. Koro gima nyalo dhi chiko ne ita nawinje twak ma president dhi wacho kawuono onge. En president ma jamiriambo ma gima nyalo miyo japiny onge. De ni nyalore gi e sani ni. De wagone ombulu owuog oko ka nitie means minyalo gole go kanyo. Ng'ama ogik, ng'ama ogik. Iluonga ni Eliud Ochola, aja ohala mag Kisumu. Gonyo wachiewo wayudo ujumbe ni ker gini omed ma Kenya kotelne gi ker ma Uhuru ma gima ok ber ma wanya wacho. Onge kaka ID ma nyocha wawilo 100 Kenya shillings 100. Sani odok ni iwilo ilose ID mari to ni nyaka ichul mana 2,000 yaka miyi ID moro. Onge kaka inyalo golo gimoro 100 to dhi 2,000. Mano jakuo. Koro onge gima ker osetimonwa malong'o. Wamedo mana hinyre. Ngima medo mana idho. Sani mahut marwa omedo to mar oganda to lor. Koro ka nwawero kure. Wakwan mondo wakonyre uru kaka jo Kenya. Gonyo kata kwa winjo news to waneno wadhi mana medo, wadhi neno mana ka ker omedonwa mana gigi. Nikech Kindiki Kithuri nosechwadowa kod tong' motho e wang'wa gi gik manowacho nyoro, to gima timre ber dawe. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kamano Joyce, mago paro mopogore opogore kowuok kuom jodak ma Kisumu. Iwinjo ka giwacho kendo gichiwo ratil mopogore opogore ne kaka jatend piny osetiyo nyaka ne odonj e kom telo kaka jatend piny ma pacho kaendi. Ka iwinjo ka pod giywak ni gigombo mana winjo ni e twak jatend piny odiochieng' ma kawuono modhi chwalo lipot mare kaka osetiyo e nyim od bura mamalo. Gima okwongo ng'i maduong' en kaka onyalo duoko ne jo Kenya ngima ma osebedo ka idho okinyi kod odhiambo piny mondo jo Kenya oyud fuong'ruok. Ka mano to aduoko ni e studio e thor wach ma wan go mondo idhi nyime kod kawo paro mopogore opogore kowuok kuom wendwa ma wan go kaachiel kod jogo mawuok e counties mopogore opogore. Joyce, an kuomi. Senta Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu. Wawinjo kanyo paro kowuok kuom jopiny e kaunti ma Kisumu. Kata kamano pod warito mar winjo gino ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka wacho odiochieng' ma kawuono e od bura. Nyakwar Ramogi Ajwang' kowuok e kaunti ma Kisumu, adwa ni wadhi kendo nyaka e kaunti ma Homa Bay. Wawinjo ane ni to jo Homa Bay rito winjo nang'o kowuok kuom jatend piny William Ruto. Ali Abich, ichiew nade ka intiere e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono? In bende kaunti ma Homa Bay kanyo, inyalo mana bagonwa twak kod jopiny mar mondo mi wawinj ane ni to Homa Bay, jo Homa Bay gombo winjo ang'o kowuok kuom jatend piny William Ruto higa achiel koro nyaka ne odonj e telo. Abich. Erokamano ahinya. Wachiewo makare e kaunti ma Homa Bay ka, kendo kaka inyalo neno wantiere e chuny boma ma Homa Bay ka, kama wadwa twak kod jopiny, twak ma chal mar piny Kenya ma jatend piny Kenya William Ruto biro timo e od bura sa 8 odiochieng' ma kawuono. Ka kaendi obiro bago twak kod jopiny mondo onyiswa ni to osebedo ka chalo nade, to gin ang'o gini ma gigeno yudo ka owuok kuom twak ma koro jatend piny Kenya dhi golo e od bura kawuono, bobiro nyiso godo kaka chal mar Kenya osebedo higa achiel nyaka nokaw telo. Ka wang'eyo ni ywak osebedo mopogore opogore, ka jopiny osebedo ka golo ng'ur kaluwore kada midhiero ma samoro giwacho ni osebedo ka kwako piny Kenya kaendi. Omiyo kawuono wabago twak kod jodak e kaunti ma Homa Bay kaendi ma gidwa nyiso ni to gin ang'o ma gigeno kaluwore kod twak ma jatend piny Kenya William Ruto biro chiwo ayanga e od bura sa 8 ma kawuono kaluwore kod chal mar piny Kenya odiochieng' ma kawuono. Achiel kachiel achako ibiro chako gi nyingi ting'iso ni kaka in achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi, geno mari en ang'o kaluwore kod twak ma jatend piny biro golo manyiso chal mar piny Kenya odiochieng' ma kawuono machiegni. An Walter Opiyo, geno ma an go maduong' monego ja monego jagono mobedo e kom mar president e Kenya ka kaka ogai maduong' mar Kenya ng'i ni Kenya kuom pinje mamoko nigi chandruok mang'eny sani e yor dak. Gik moko duto bechgi idho kendo idho kendo idho. Koro geno na madang' abedgo ni ong'i malong'o ni to bei mag gik moko kadhi malo, ang'o ma dotimie kaka president mondo bei odok piny, mondo japiny obed kod geno kod sirikal mantiere nogono. Mar ariyo, dwagen nyise ni gima nowacho manosingo ni bottom up approach, tiende ni chako tich gi piny kabiro malo, okete e chik mondo obedi mondo jagono maa piny oyud ni okonyore e yo maber. Machielo mar adek, ka president nigi joge mang'eny ei cabinet, kwang'iyo cabinet manochaki mar koloni, ne nitiere jogo manochung' ne constituency ne gin ji 19 kende. Sani kidhi ng'iyo tiyudo ni gin 290, and therefore jogi chamo musara te, jogi keto garama mamalo, to kendo dwaher ni wuoth mar president gi team modhigo oko gi taxpayers money, pesa jopiny, opungusa mondo piny odhi maber. Chakane gi nyingi ting'o sani kawuono jatend piny biro golo twak mare e od bura kong'iso chal mar piny Kenya. Ang'o ma digen mondo owuog e twak ma kawuono niendi? Nyinga iluonga ni Opiyo Soso, an jadak ma Homa Bay kendo an jakom mar boda boda ma Homa Bay sub county. Kawuono adwa nawach ni kuom ndalo te ma ker osebedo go, our expectation kawuono kapok owuoyo ne waneno ka gima osebedo kohinyowa kabisa en wach mar fuel mosedhi malo. Fuel no osemiyo kawuono jowa matindo kabisa ma sekta mar apiko kata sekta mar transport mane ging'iyo osemiyo kawuono ng'eny jowa sani koro mon osewegi kendo moko sani koro ok nyal manage themselves nikech sani koro fuel ni malo. Akwayo kendo mar ariyo ni no promise wa kaka jo boda boda ni nitie gima obiro miyowa. Ne wakwayo ni fund mane biro mondo mi okony jo pikipiki mondo okelnwa mondo wang'iye kaka wanyalo konyo go jowa mondo uplift go the sector mar boda boda. Magi e gik ma wanyalo kwayo gi sani, kendo mogik to wakwayo ni wawinjo ka ker wacho kaluwore gi chik masani ni kawuono sani ka adwa manyo wach mar ID kata opande mara to ni nyaka agol siling 2,000, to koponi nolal nyaka agol siling 1,000. Koro mago gik ma wa expect onego bed nobiro wuoye, nikech mago gik mosebedo ka ni nono, nikech kaka an japiny ok dayud mano sani siling 2,000 to kata manyalo chame manyalo tama ot. Omiyo akwaye ni kodhi wuoyo to ng'iye maslaha mar jopiny. Ji hinyore, mine ok nyal, jodongo ok nyal, yudhe ok nyal. Aparo ni mano e gima anyalo wacho ni ka ker dhi wuoyo to owuonwa mago. Erokamano ahinya. Kawuono piny biro golo twak mare e od bura konyisogo chal mar piny Kenya. Kaka in jadak ma Homa Bay kaendi, gin kuonde mage kata sectors mage monego bed ni ibiro chike iti monego bed jatend piny biro golo e twak mare mobiro chiwo e od bura saa 8 ma kawuono machiegni? Gi nyinga iluonga ni Evans Otieno Osore, an ajadak Homa Bay ka, an head of security mar Apiko sector. Gi pacha kaka Kenya ringo aneno kaka sani piny dhi, piny tek. Mokwongo fuel kane jatend piny nyalo duokonwa piny kaka ne kuma ne Kibaki owenwago e 120 e 120 nyalo bedo maber kabisa, nikech ineno ka sani ochomo kode e nengo mar siling 300 ma baro by Friday en siling 300. Koro an kadwa dhi go mafuta, koro sani kata an kadwa go mafuta kata e apiko na 300 ne adwa yude kanye to wadhi chamo to adwa yudo kanye. Koro Ruto odhi ong'iye ne wach mar mafuta to gi wach moro mochako duogo bukorego mar ni ka ji dhi kata Huduma Center nyocha itimonwa services nono. Sani koro idwa dhi yudo kata kidwa dhi kawo kata mana good conduct tidwaro idwa ni chon ichule 1,050, idwa ni double go didek. Koro matiende idwa ni idwa dhi chulo 3,000 gi 150 gi 150. Koro Ruto otemo ng'iye mago be. Jo Kenya hinyore, kech oingo jo Kenya, garama oingo jo Kenya. Sani kata nyombo ji ok dhi nyombo, mon gi idwa dhi tergi kanye, idwa dhi puki gi kaka na min dada puko ji, koso idwa tergi kanye. Ruto mondo ng'iye gini. Wan en osebedo president marwa, ok wanyal ringe, en ng'atwa. To owek neno ni kaka gichiemo gi Murkomen gini kaka wan be wachiemo. Wan sani kinenowa kama wantiere, inya yudo ka odiochieng' ng'ato nyalo mariyo gi nyuka. To en ing'e ni ok onyal riyo gi nyuka Ruto nogo kata tek ne to nyaka omadh mana chae to kendo gi mkate gi blue band. Koro miyo piny tek. Ruto ing'iye wach mafuta ni. Wach mafuta ni kidwoko to gimoro amora dhi dok. Kata an adhi rwako wuoche ma jaber. Erokamano. Erokamano ahinya. Pod wadhi nyime kod kawo pach jodak ma Homa Bay kaendi ka wang'iyo ni to kawuono jatend piny Kenya biro golo twak mar chal mar piny Kenya. Tiyo gi nang'o mopogore kod wach fuel ma jowetegi oseywak kaendi. En jas mage moneno ineno ka jatend piny onego bed ni mulo kaluwore kod chal mar piny Kenya sani? Erokamano. Mokwongo en adier makende ni ker mar piny Kenya dhi address the National Assembly gi the Senate. Geno maduong' kaka jo Kenya kata kaka jadak ma Homa Bay, wadwaro ni ka president dhi golo twak, mokwongo nyaka ogol twak makelo geno. Wadwaro president okon jo Kenya ni to ang'o ma jo Kenya nigo, geno mane monyalo duogo e chuny jo Kenya, nikech gi sani jo Kenya geno gi osedok piny. Mar ariyo, wadwaro ng'eyo ni ker ni kodhi golo twak to odhi kono jo Kenya ni to ere kaka onyalo manage ochumi mar piny. Adier makende ochumi mar piny gi higa achiel mosedonjo ni rach. To wadwaro ni mondo wang'e ni to odwa kono jopiny ni to ere kaka ochumi no odwa dhi gure, to odwa dhi gure gokenge mage. Mar adek, wadwaro ni president kagolo twak okon jo Kenya niya, ere kaka tax misologi, ere kaka gidwa oyudo gi nang'o, to gitiyo nang'o, to gi nang'o, nikech jo Kenya hinyore. Hinyruok gi biro kaluwore ni oshuru ng'aw malo to japiny ok nyal yudo gima osoyo ofuko gima onyalo chamo. Okon jo Kenya ni to tax ni ere kaka onyalo duoke piny. Aparo mago weche madongo ma ker nyaka kony jo Kenya kawuono. Erokamano. Kapok aduoki e studio aneno ka jopiny odhuro kaendi, wakawo pach ji ariyo kende mondo waduok achiel kachiel studio marwa mondo idhi nyime kod twak mwadhigo nyime okinyi ma kawuono. Kaka jadak ma Homa Bay kaendi, geno mane ma in go kokalo kod twak ma jatend piny biro golo e od bura manyiso chal mar piny Kenya? Erokamano. Gi nyinga iluonga ni Isaiah Ogola, jadak ma Homa Bay ka. En adieri ni president marwa mar Kenya dhi wuoyo kawuono saa 8 gi jobunge kaachiel gi Senate. Dwaro marwa maduong' kata geno marwa maduong' wan gadieri ni odhi wuoyo e wach mar living standard masani. Ngima masani rach kendo tek, ok wanyal afford go. To president magi weche mane owachonwa ni kochamo achama muma ni oketo muma piny ni thup to ngima ochako lokore. Koro sani waneno koketo ngima piny ni thup, ochamo oketo muma piny ni thup to ngima kipande kata nengo kipande emomedo. Koro kang'eyo ni magi to e weche mane otimo, e mane owachonwa ka notimo campaign koso en mane. Watarajia wach maber, odhi olandwa wach maber kendo wan gi geno ni mondo onyiswa gima owinjore. Ka tek to wabiro dok e ndara. E kwa tieko wachane matin kaluwore kod pachi, ang'o migeno kaluwore kod twak ma jatend piny Kenya dhi golo e od bura kawuono? Erokamano. An iluonga ni Brian Odhiambo Agutu kata Jangoma. An jadak ma Homa Bay ka. Mokwongo gima dang' aher mar kwayo ker ka wuoyo en wach mar sondu. Jowa tho sondu. Kendo wan ema wan gi PS mar security Raymond Omolo. Wakwayo ker ni wach mar sondu ni sani nosepog leaflets moko ni ka penj rumo to jowa mondo dar. Wagombo ni wachno kawuono president owuoye motegno nikech ngima ok yud diriyo. Namba ariyo, wach mar osuru. Mine wa sani hinyore nikech iyudo ka mama moro waro sukuma siling 100 to osuru mong'ado en siling 50. Onge ohala ma mama ni yudo. Oduokne osuru piny. Weche mag rent ji dar kapango nikech rent obado ji ndasi. Koro wakwani mondo ker odhi ong'i magi to gi wach mar fuel kaka ja bodaboda ahinyora sani koro kata kenyna osekethore. Erokamano. Okay. Erokamano ahinya. Mano ne wabago twak achiel kachiel kod jopiny e kaunti ma Homa Bay kandi ka gin kod geno mathoth ahinya kaluwore kod twak ma jatend piny Kenya William Ruto biro chiwo e od bura mamalo odiochieng' ma kawuono ka onyiso godo chal mar piny Kenya. Ka iwinjo ka thoth jogo eko mogolo pachgi ywak mokalo kaluwore kod uchumi mar Kenya ma sani koro giwacho ni obembogi kendo nengo mar mafuta ma giwacho ni osemeno ka hinyo sekta mar wuoth kaachiel kod sectors mamoko ma bende ogeno mafuta e pacho kaendi. Ka ok kamano to abiro duoki achiel kachiel nyaka studio mara mondo idhi nyime kod twak ka wato wabiro dhi nyime kod luwo weche manyien ma wan godo e kaunti ma Homa Bay kaendi mabiro nyiso joneno mag Ramogi TV ka ang' ochopo sama okete weche magwa manyien. Achiel kachiel nyaka studio marwa. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay. Wawinjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay, ahinya ahinya to gi sani ewi gigo ma girito winjo ka jatend piny Kenya William Ruto biro wacho odiochieng' ma kawuono e nyim od bura mamalo kama obiro bedo kochiwo twak mare mokwongo e nyim od bura nyaka ne ocham muma kaka jatend piny Kenya mar abich. Nyakwar Ramogi Ajwang', adwa ni wakaw yueyo mar ariyo mondi. Tok yueyo aduogo wadhi mbele kod twak, kik idhi mabor. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikia uko na 2 million? Nimefurahia sana sana sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Yes. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Okay. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Higni ariyo nyaka ne wabi e yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo, Free Medical Camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena Level 4 e Chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony e thieth mabiro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore sa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwakou duto. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke, kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso, sa 8 odiochieng'. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? Yeah, nimeamini. I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante Mungu sana. abariki mama. nini kabisa. Asante. Kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100K daily, 500K weekly and 3 million on the grand road. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Gini kendo nyako Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak okinyi ma kawuono. Pod antiere kae kod Rachel Omolo, jasiasa, kaachiel kod Profesa Fred Ogola, jalony e weche mag uchumi. Wadhi mbele kod twak marwa e kinde ma bende warito twak mar jatend piny Kenya William Ruto e od bura. Mano kango chopo kanyo kar saa 8 mar odiochieng'. Recho, kapok ne wadhi e kaunti ma Kisumu, nitiere wach moro ma ang'adi kiwacho mana mapiyo piyo. Aneno kwadong' mana gi thuolo mar dakika 20 kende to watieko twak marwa. Erokamano. Ne en wach mane, I think it was Wilberforce, janeno achiel, Wilberforce ma wuoyo about guarding presidency. To nawacho ni jatend piny en symbol of one of unity, to bende wanene kaka the last person in any discussion or the one with the final say, kanyalo wacho kamano. Koro seche moko kowacho weche moko to jomotiye buoye bende duogo wacho weche mopogre gi mane ker owacho, to ok nen maber. Achiel kuom mago en ni ineno ka nyocha wacho ni waselemo kendo koro El Nino chal ni Nyasaye oduokowa, koro koth mane bet mang'eny ni dhi bet katimre nadi onge. Tineno director to biro wacho niya, kik uchik itu ne weche. Eh? Koro ing'e ni chalo ka gima wabet ni waonge gi adiera kata yie e weche ma ker timo nade. Wacho nikech seche duto onyalo wacho gimoro, tiyudo ka joma luwe, jotende, CSS and PSS bende wacho weche mopogre kata act mok chal ka gima they are working together. Koro en dibed gima ber ka ginyalo have a central command of giving information to Kenyans. Asto kendo wach mar education bende ne achiel kuom gi owuoye, to en gino kendo majority of them. Mano dibed wach maber ka jatend piny wuok to wachonwa ni en oneno ni somo mane Kibaki president, the late Kibaki, nowacho ni obed free ni. Asto Uhuru Kenyatta, president manyokalo, bende duogo wacho ni oyo ok en just free, tadwaro 100% transition. Koro kiketo garama mar somo malo kaka sani en ni, to the transition mane that good policy ok wadhi achieve, nikech nyithindo dhi somo to kata ka gitieko sani iluongo gigo nang'o, CBC, to ok gibi dhi nikech janyuol cannot afford. Ang'o ma odwa timo e sirikande ni? Nikech no promise ni en sirikal mar hustler. Kiwacho ni en sirikal mar hustler, to matiende niya, in sirikal mar joma ni piny. Joma ni piny gi ma nyithindgi seche moko ok nyal dhi e university. Joma ni piny gi ma seche moko nyathi osomo maber kendo en namba achiel even in the county. To iyudo ka mondo nyathini odhi e form 1 en ni jo gweng' ochokone. Kata pono ni iuso dhiang' kata lo. Iuso dhiang' to kapo ni ionge dhiang', kapo ni ionge cham, to nyathi ma dok konyo ogandawa koro en nyathi ma koro kare lal. Omiyo en wach ma is heavy on the heart of many Kenyans ni ang'o ma jatend piny dwa timo mondo ne ni each and every child, and this is one of the MDG goals, mondo nyithindwa oyud education equal to education. Equality to education is a right to each and everyone. To kikete malo matine ni we are not going to achieve that goal as it is, and that is not just for Kenya alone, matiende ni we are also becoming irrelevant in the market. Hai, we wawinj ane pach Fred Ogola. Thuolo ema wantiere godo matin, Rech, okinyi ma kawuono, thuolo marwa chiegni rumo. Wach mar pek mar ngima, Fred, intiere kae kaka jalony e weche mag uchumi. En wach ma bende kata kiwinjo kaka jopiny loso e counties mopogore opogore. Mano achiel kuom weche ma jopiny nitiere kod geno ni jatend piny Kenya William Ruto onego bed ni mulo odiochieng' ma kawuono. Pek mar ngima sani waneno ero oseliekore ni nengo mar fuel nyalo medore nyaka 300. Mano kinde ma bende duol magayo bech modhi e pacho ka EPRA biro bedo ka lando nengo manyien mag modhi. Mano e dweni mar 11. Weche mag ponono osuru mopogore opogore ma sani koro osemedi kwatiyo kata kod ranyisi ka opande nyaka sani koro omedi ji biro bedo ka chulo 1000. Magi duto biro medo pek mar ngima ne ja Kenya manitiere piny. Wach mar pek mar ngima ni onego bed ni Ruto lose e yo machalo nade? Mar ponono ka ang' otieko to jopiny obede kod geno ni jatend piny owacho kama, aya we wamiye thuolo ma kama kendo dipo ka waneno fuong'ruok. Yeah, Joy, kwadwa kwachake amor gima Wilberforce owacho no en president onego no apologize nikech Ne promises jopiny. ma opromise ok otimo. Wilberforce owacho kanyo ni wadwa ni warom kode, wabiro romo nikech mani e solution. Ni neno ka Standard 2 days ago nondiko front page ni you are on your own, un kendu. Koro kosenyisi ni un kendu, koro pod u expect gang'o no? To amor kaka jaluo nitie gima mit na kan sana kaka kiwinjo nu piny nu jatend piny owinj duol mar jopiny oduok bech gik moko piny gik moko dhi malo ngima ni malo duoke piny en jatelo mar piny ok en jatelo mar malo ineno dholuo mit nikech jatelo mar piny jopiny in jatend piny in iwinjo jopiny koso iwinjo gik ma jomalo wachoni nikech ing'e ni sani ibet malo ka State House donge in gi jomalo ka in jatend piny jogi osewacho ni pek mar ngima ohingogi. Onego bed ni koro iduoke piny e yo Mama to machalo nitie nade? singles mother mamoko tho maniyo gino kineno tineno wapenji Joy kata kimeu to joma ni diri duto gin jomodhier donge inyalo bedo ni ok imor kata e ngimani nikech ing'e ni ikwayi akwaya jogweya gweya kin Kisumu king'iyo wantie kod tab koro an adwa duoki yo mopogore kapenjo jo nyikwa Ramogi muwinja ka kampani maduong' mogik Luo Nyanza en mane an mang'iyo maduong' mogik en ODM mano is the largest company mwan go i Luo region mano nyiso ni wasebedo politically liberated to king'iyo central tinwang'o nu company madongo Equity Bank, Cooperative Bank, Jamii Bora is Equity inyalo Centum, Transcentury, Brookside ikwano bi olgo koro gima kidhi Kisumu bichopo nabet bachung' babedo Kisumu market kacha kineno kiuso oduma iuso oganda iuso cabbage iuso skuma iuso nyanya iuso tungu mago ok gin gikwa te igolo gi oko tikelo gi Kisumu koro an kaka osenyisi ni you are on your own no kirito gan jatend piny biro loso to ibed gi kuon e mesa kawuono mano wiyi owilgo ang'o mwanyalo timo kaka nyikwa Ramogi nikech iwacho ka ni kaka Rich wacho ni they are professional we are professional we are leaders ok wanyal bet e television kwawacho ga mana kaka gik moko dhi mbele bende ok wadwar ni mandi jopiny ne gitimo marach mondo giketo ng'ani telo an gima akwayo ni Luo leaders ma are corporate leaders obed piny olos kembni mag private kaka jo central loso Mount Kenya Foundation ok en mar sirikal Mano Mount nyalo Kenya- konyo e chiewo Yes, uchumi walos ma wabende wabed kod Luo Nyanza Foundation Luo Nyanza Foundation no okel investment Kisumu mar ariyo wa position Kisumu as an island of peace Kisumu Nikech wa- kende kose counties moko bende Counties, mayudore yeah. I mean, alwora I mag mean Nyanza. Kisumu awacho nikech ang'e Kisumu moloyo. Ne an Kisumu na ok Nairobi ka ariembo mtoka kachopo Kisumu, achopo something like quarter before six. Kisumu is a desert until 7:45. Kisumu chiew molewo to nindo chon. Mano nyalo timre Homa Bay, timre Siaya, nyiso ni there is no economic activity. Dhier medre, oripo watim nang'o? Nyaka walos wach mar kembe. Kwayo president mondo oduok tax piny ok bi konyi. Wan wakwa kembni midkelo Kisumu mamiyo jowa yuto nikech ng'at mobiro boduoko tax kiny ng'ato biro mede kiny Adwa ni koro mak ok nyal parono gi konyi kanyo. lakini ka nitie kembni mokel mantie gi yuto seche min gi pesa e ofuko ok inyal calculate eka inyiew mkate idhi adhiya tinyiewo mkate tichamo ma ok ing'iyo Ma kata kogoni yes, bei itimo mamalo shopping to kata ok ka ijal. sim ni ofuko ranyisi ni jotend joluo watum economic liberation Luo Nyanza Erokamano. nikech Adwa ni wan mak marach parono gi malich kanyo matin. Mak parono gi kanyo matin inyisa ni wasetudre kod jafwambo marwa manitiere e od bura mamalo mano Chris Owino. Chris Owino kinyalo winja okinyi ma kawuono ichiew nade? Tinyalo mana nyisowa ni nyaka sani e od bura mamalo ikruoge chalo nade? Mano motelo ne twak mar jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono. Chris. Erokamano Joyce, wadwoko ni Nyasaye erokamano oyawonwa piny nono kendo piny dhi e yo makare e alwora mar od bura mamalo kama odiochieng' ma kawuono nitiere nyasi ma migosi kaluwore kod pend chik kare 132 1 C ma wacho ni jatend piny onego bed ni chiwo twak ne piny kokalo e nyim od bura mamalo kod od bura mar Senate dichiel e higa mar lero ne jopiny kaka piny owacho kaachiel kod piny Kenya dhi e weche mag dongruok kaachiel kod weche mamoko mag telo. Koro odiochieng' ma kawuono jatend piny Dr. William Ruto kuom thuolo mokwongo dhi twak kod od bura ayanga ka jatend piny kendo odhi lero kendo odhi pedho rekod mare ne oganda jo Kenya ni e bwo higa achiel nyaka piny owacho mar Kenya Kwanza ne donj e loch. Rekod mare e weche mag siasa chalo nade? Gin chenro mage mag dongruok ma oseketo e tim? Gin midhiero mage ma osekalo ka jatend piny Kenya kaachiel kod chenro ma en go mar bero ngima jo Kenya? Joyce, kaluwore kod katiba kare 132 1 C, e kinde ma jatend piny chiwo twak ne piny kokalo e nyim od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate, onego bed ni oloso e wi chal mar arita kwe ma pacho kae, mano security, onego bed ni oloso e wi weche mag bidhruok kaachiel kod telo makare, mano national values and principles, kaachiel bende onego bed ni onyiso jopiny tudruok ma piny Kenya nigo kod pinje ma oko, mano international obligations. Magi e gin weche adek madito ma katiba omiyo jatend piny thuolo mar loso e kinde ma odhi twak kod oganda jo Kenya kokalo e twak moyiedhi ma odhi miyo od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate odiochieng' ma kawuono chakre saa 8:30 ma midhiambo. Wageno nikech mae twak moyiedhi ma jatend piny William Ruto modhi lero agenda mare ne od bura. Tok yiero mar 2022 Ruto ne ochopo kar kae kendo chiwo twak ne od bura. Kata kamano, mae e twak mare moyiedhi mokwongo ma iwacho e katiba kaka jatend piny Kenya mar 5 ma odhi chiwo odiochieng' ma kawuono. Waneno jatend piny nyaka ne okaw loch, weche ma otenore kod arita kwe osebedo ka mulo piny Kenya. Mokwongo, weche mag njore osemedore e gwenge mag Nyandwat ma Ugwe kata North Eastern part of the country kaachiel kod kaunti ma Lamu kama jonjore mag Al-Shabaab osebedo ka muocho mirutu, gino ma oseweyo ka jolweny ma pacho kae owito ngimagi, mwandu osekethore kendo jopiny bende osewito ngima. Kendo wageno ni jatend piny William Ruto dhi loso e wi chal mar kwe e pacho kae kod chenro ma piny owacho mare mar Kenya Kwanza oketo mar neno ni piny Kenya obedo kod kwe kendo mar neno ni oganda jo Kenya onge kod kihondko moro amora e wi weche mag njore. Kopogore kod mano, jatend piny William Ruto bende igeno ni dhi loso e wi weche mag medruok e wi kuo mar jamni e gwenge mag Hoho mar Okak, to moloyo e counties mag Samburu, counties mag Baringo kaachiel kod county ma West Pokot ma osebedo kod kuo jamni kaachiel kod lal mag oganda. Wageno ni jatend piny William Ruto dhi wuok oko kendo lero ne jopiny ni to en chenro mage moseketo mar neno ni counties mag Baringo, West Pokot kod Samburu obedo kod kwe. Kopogore kod mago, wageno ni jatend piny William Ruto dhi loso kod chenro moseketo mar neno ni piny Kenya okedo aching' kod midhiero mar mibadhi ma bende ogoyo tach e piny owacho. Kanyo ncha e juma mokalo, jalos kata apisi motelo ne loso budget mar sirikal Margaret Nyakang'o ne oyango ni mibadhi otimo ne e migawo mar omenda. Kopogore kod mano, bende odhi leronwa ni to osetimo ang'o e migawo mar pur, osetimo ang'o e migawo mar somo, osetimo ang'o e migawo mar neno ni omiyo oganda jo Kenya tije. Joyce ok an kenda ka kae, an koda jafwambo marwa bende Eric Owenga ma bende wan kodo kakae mar neno to waluwo chenro madhi nyime kakae. Eric Owenga, kawuono en odiochieng' ma en twak mokwongo ma jatend piny William Ruto ma bende odhi yango ne jopiny rekod mare e weche mag dongruok, gigo mosetimo kod gigo ma ochano timo e bwo higni mabiro. Igeno ang'o ni jatend piny dhi wacho odiochieng' ma kawuono? Gin weche mage ma nyaka omul eka twakni obed kod ndhandhu ne japiny. Iwacho kare Chris, giming'eyo ni twak mar jatend piny William Ruto mabiro odiechieng' ma kawuono en mano mabiro mare mokwongo kaluwore kod chike ma pacho ka Article 132 omiye thuolo mar mondo higa ka higa okaw thuolo mare odiechieng' achiel mar chiwo twak mare ni od bura moriwo mano Senate kod od bura mamalo kogon gi mbaka ochiwo report, lakini report mochiwo ni en yor twak. Koro ng'e ni twak mare ma kawuono tarik 9 ni biro seche ma piny Kenya chal kama thembo yore mang'eny. King'iyo weche mag arita, weche mag nengo mar ngima, weche mag kaka sani El Nino koth chwe. Koro gima duong' ahinya mang'eyo ni kata jo od bura ma asago go mbaka, gima gigombo winjo kuom jatend piny ahinya en kaka onya kedo kod nengo ngima ma pro tek i thur ka a. Inya paro ni chieng' tich ariyo ne wan wuok tich ne wan Bomas of Kenya, to jatend migawo mochung' ne weche mag teko mag stima mano Davis Chirchir nolieko ni kinde mabiro chal kama bech nengo mar mafuta biro medre e thur ka a kata petrol. To mano nyiso ang'owa? Nyiso ni komed nengo bende medo medre. Koro odiechieng' ma kawuono wan gi duto terere ahinya jo Kenya ma yuto mag gin piny ma bende Ruto nochiwo ni singo kinde mane osero ombulu ni kodonjo ni ito gibo yudo fungruok e wi yore mag ngima. Odiechieng' ma kawuono bang' dweche 14 bedo e apis nyaka ogo mbaka ahinya motenore kod weche mag nengo mag ngima, ae kendo nyaka obuor weche mag arita kwe. Kinya ng'iyo kuonde kaka North Eastern, Garissa, Wajir kaachiel kod Samburu kod kadho nam chumbi osebedo kod rach mar arita. Mamago bende nosingo ni obiro rakre kodo. Kiparo holo mar okak bende weche mag kuo mag jamni osebedo ka mono oganda makono nindo. Koro odiechieng' ma kawuono an gadier ni koweyo paro ma mare manoketo mag kata kaka nyayo dongruok onego kuong omul ne gigo ma mulo ngima jopiny ahinya, jogo ma onge kod yuto ma gie sani chal kama winjo matek ahinya kod nengo mar ngima Chris. E wi duoko piny pek mar ngima Owenga, wasebedo ka waneno ka jotelo mag piny Kenya Kwanza wacho ni achiel kuom okenge mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar duoko piny nengo mar ngima en miyo jopur mbolea e nengo moyweyo mar neno ni piny Kenya obedo kod chiemo. E kinde mar riwruok mar Azimio wacho ni yo maber mar duoko piny pek mar ngima en miyo jo piny subsidy. Iparo ni chenro mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo en yo maber mar duoko piny pek mar ngima? Gima ng'eyo ni inya ng'iye i wenge mopogore kata yore mopogore Chris. Kech ki ikawo mbolea to ichiwo ni jopur, to jopur yudo ka mbolea jopur mang'eny tiyo kod tinga. Moko bende chuno ni nyaka ti kod gitiyo kod tinga wach kamano. Jopur mang'eny manya puro ma bagol chiemo manya konyo jopiny mondo oduok nengo piny. Kwa mfano ka rango kamoro kaka Trans Nzoia, Kitale, iyudo ka nitie puothe madongo to jogo ng'eny gi githoro puro kod tinga. Ting'e ni tinga ne dwaro mafuta. To mafuta ni ma koro sani jopiny ywak ni nengone ni malo. Koro nyiso ni mbolea ni ndio inya gole, lakini nitie kuma pod nitie kuma japiny kata japur pod bro hinyre. Ai Chris ng'e ni yani kuonde te e thur ka a kamo kaka maybe Wajir kata kamo kaka Samburu miwachono, ing'e ni kocha dhano ok pur to waonde ni omigi mbolea kuom ranyisi. Mbolea no samo pod ok nyal konyo gi monde gine kaka ginya kedo kata ginya puro monde nengo ngima odog piny. Koro onya konyo kuonde mamoko, to kuonde mamoko aparo ni pod duoko nengo ne gini piny kod pod nitie kama pod odhi reme matin Chris. Erokamano nyakwara Mogi, mano en jafwambo marwa mar siasa Eric Owenga ma bende wagoyo go tach kae e laru mar od bura kama wageno ni jatend piny William Ruto kochopo kar saa 8:30 ma midhiambo obiro molo kar kae, obiro chopo mar twak kendo chiwo twak mare e nyim od bura mar Senate kod mano mar od bura mamalo ewi track record mare kata chenro mage mag dongruok kaachiel kod chenro mage ma ochano tiyogo e duoko piny pek mar ngima, e bero weche mag arita kwe, kaachiel kod weche mamoko motenore kod koth mar El Nino. Pod wagoyo tach kaka Cleophas kod Joyce, kan kod penjo moro, kaonge penjo aduoko pap, aweyo tich. tich e lweti Joyce. Erokamano ahinya Chris Owino, ang'eyo ni ibiro bedo kileronwa matut e kinde mabiro mbele. Sani aneno ka thuolo marwa emorumo, wadong' mana gi dakika 3 kende to watieko twak marwa mar chenro mar Mbaka Oromo odiochieng' ma kawuono. Bed mana kicha e od bura kanyo mar mondo mi wabiro bedo kwatudore kodi kata e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono, ibiro bedo kipimonwa chal mar wach. Nyakoro Ramogi Ajwang' wadong' kod thuolo matin kende to watieko twak mar odiochieng' ma kawuono. Recho kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono, kaachiel kod wachni mogik, ang' iriwgi ariwa mapile mapiyo piyo mar mondo mi watieki. Wach mar arita en achiel kuom gigo ma bende jopiny rito mar mondo mi giwinj ane ka jatend piny Kenya William Ruto biro lose. Ahinya ahinya magi timore, wang'eyo ni nitiere jatend piny Kenya William Ruto noketo winjruok kod pinyno mar Haiti mar mondo mi obila 1000 obi ogol e pacho kae kitero Haiti. Bende iparo ni mano en okang' makare? Ahinya ahinya to e pacho kae wantiere kod nok mar arita, obed e gwengego mag Lamu kata e gwengego ma Kaluo, ahinya ahinya to e gwengego mag Sondu e kaunti ma Kisumu. Mana mapiyo piyo Recho. Mokwongo nawacho earlier on ni ker osebet ka wuotho kendo oseneno kuonde ma tungni nitie. Nyocha ka tungni nitie Sondu nodhi Sondu. To pod waneno ka tungni pod nitie. Pod waneno ka tungni nitie Lamu, pod waneno ka banditry pod nitie places kaka Samburu gini. Omiyo kelo kwe, ku, iluongo kelo fear. Fear is what in Kidhaluo. Luoro. Kelo luoro ne jopiny. Ok kata mana jomodak kanyo kende, kata mana aluora, nikech seche ma kaka banditry koro gisekwalo dhok ma kanyo duto rumo. Matiende ni gibo wuok kanyo koro gisudo kuma kendo ginyalo timo ang'o. Omiyo ka ker nyalo tiyo gi CS mare kaka nwaneno kata Michuki ndalo Michuki mane ogolo Mungiki. To wacho niya shoot to kill certain orders manyalo kelo kwe. Ok awacho ni koro gi shoot ng'ata ng'ata mawuotho in the name, but nitie orders ma ker nyalo kelo manyalo kelo kwe mondo kuonde ma tungni gi nitiere obedie. To ang'e ni mosebedo a discussion kiwacho ni idwaro noter police Haiti. To king'iyo katiba, katiba ok oyie. Nikech gimoro amora mwatimo nyaka wang'e ni pend chik mane ma support action ma government kawo. Omiyo mokwongo that would be illegal. Mano adiera makende. To konyo piny machielo mondo kwe obedie, kendo waseneno ka jowa KDF oseti godo mondo okel kwe Somali, Congo and other places osedhi maber. Omiyo onge richo e kaka nene mondo wakel kwe kanye Haiti. To bende kineno matut, kuonde ma wasebet kwadhiye, nitie existing governments. Matiende nitie president. To king'iyo Haiti, wadonjo kacha ni ng'ano moluongowa. Wadhi chopo e lwet ng'a. Ma kapo ni gimoro timre ne jowa mwaoro kacha, to who is accountable? Ng'ano mwadok ire to wawacho niya, nwaoro kama kama, support wa need mondo watim gima kamae kamae. Koso wadhi donja donja to wachako dhaw. So gik moko bende nyaka ket maler orayanga mondo jopiny ong'e ni yes, wadwaro tero polise, pend chik mane moyie ni mondo water polis. Nikech Police Act does not allow that. Recho, wachni mogik, thuolo marwa emorumo. Wachna mogik en mana kwayo jothurwa duto ni sani Nyasaye omiyowa koth. Kendo koth chwe ka ginyalo dok e pur kuonde ma koth chweye. Nikech maduong' ahinya mondo wabed food reliant or food sufficient, mondo kik wabed ni kaka ne professor wacho earlier on ni wan wakwayo nyaka kitungu, wakwayo nyanya e kuonde from sana sana from central or from western region mondo eka jowa oyud kaka chiemo. To ka Nyasaye osemiyowa koth kaka osemiyowa kothni, en kwayo mara ni jowa with the support of the county government, nikech wang'e ni agriculture is devolved, mondo gine county one kaka ginyalo konyo jowa mondo pur. Ok ni tingni kaka wach Siaya, tingni mane governor okelo ka, be onyalo konyo jowa sani kendo mondo timre nadi? Otigo mondo pur gipithi, mondo wambe seche ma ji harvest, wambe wach niya, sani wambe wan gi chiemo motimre nadi? Moromo. Kokamano, to wabed abeda ni wa support government manitie sani. Onge president machielo mapogre gi ker Ruto. Mane ma sani nitie. To ok wanyal bet kodgi ariyo, omiyo wamiye uru support nikech Kenya to marwa waduto. Kodhi marach, tiwacho mana ni jo Kenya sani chandre. Ok wach niya, Ruto chandre. Ok wach ni jo ODM chandre. Omiyo ka nitiere, kata en bende kaka onyalo tiyo gi jo Azimio mondo kel ber manere. Nikech sana sana ji ywago CSS moyiero. Onge richo kawo CS moro mane ni kanyo machon manotiyo maber mondo iti gi knowledge manotiyo godo cha mondo ko ota particular sector no mondo dhi mbele. Koro mage kwayo mara kokamano nyikwa Ramogi Ajwang' an Nyarawila kendo aherou kendo ahero jobondo duto gi Siaya duto. Erokamano ahinya. Prof, wachni mogik kwatieko twak mar okinyi ma kawuono kaachiel kod inyalo mana mulo matin weche mag arita. An mara biro bedo machuok nikech ing'e ni economists are economical with words. Na ago erokamano ne bunge CBD e bunge ma Kisumu ne waromo kodgi chieng' mane King Charles nika bwapimo wach mar national security no rita no. Gima chando ji wach mar Sondu no ondike e Kiumi report. Gima chando ji en mpaka. Ne ji kia ni mpaka ni kanye. To ne wakwayo King ni mondo ogolie mpaka ni kure nikech en mane gin kodgi originally as colonizers mondo ginyiswa ni map ni ne en chal nikech jomoko nokawo map no to gi manipulate koro ji wuondo. Koro wadwa ni onyiswa to mpaka machando ji Akiumi report no obed implemented to kwe biro betie nikech kwe ok nyal betie koket police. Kamoro amora midhiyo ka polise ng'eny ing'e nitie insecurity. Kuma polise tin inyalo neno nyaka bed nitie ka jogi oritre maber ma onge weche mang'eny. To katieko wach mar pek mar ngima, jothurwa, an gima anyalo kwayo to awachonu mana wach madier. Wawe siasa waduok piny, wadog e wach mar uchumi nikech siasa ok cham. Kaka anyisou ni company maduong' wan go nyikwa Ramogi maduong' mogik en ODM. ODM ok chulie dividends, ODM ok nyal miyo ng'ato tich, joma ondiko ondik mana joma tin. Wachakuru loso wach mar economic liberation ni mondo kik wakwaga, mondo walos wawegi, mondo wabende chiemo. Wanyalo kata wacho ni wabende wanyalo luongo jomoko mowuok Central wamigi pesa moro ok ni wan wakwayo ga akwaya nikech in ka itiyo ja Central kisetiyo tichulo ne rent e ode tidok Siaya kucha to pesi koserumo ng'at mowuok Nairobi bodhi Siaya en ng'ama osedhier nikech mondo iwuog Nairobi bichop Siaya pesi oserumo. Ema akwayo ni mondo waket Kisumu mondo obed epicenter mar economy eka wadhi Homa Bay, Siaya gi kuonde moko matindo mag Luo Nyanza. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Professor Fred Ogola kaachiel kod in Rachel Omolo kuom kawo thuolo maru ubi wabed kod twaka maket kod mae. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro magwa mag odiochieng' ma kawuono. Gi sani kendo koro wachopo e giko mag chenro magwa mag okinyi mag odiochieng' ma kawuono. Podi wabed akicha kendo mana kaka iseneno jafwambo magwa kata jofwambo magwa nitiere od bura mamalo wabiro bedo kwamenyo ni achiel kachiel twak ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo godo e od bura odiochieng' ma kawuono. Omiyo imedo mana kete e Ramogi TV. E lo jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, odiochieng' ma kawuono nantiere kae kod Sharon Ong'ao kaachiel kod Cleophas Oluoch. Erokamano ahinya kuom neno ni chenro ni obiro ne nyakwar Ramogi Ajwang' e yo makare. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.